Daily Nation thor wach ma bende gimenyo en masira mano mar mach kinyalo paro higa achiel mokalo chieng' tarik 5 mano mar dwe mar ochiko higa mar 2024. Ne nitiere masira ma bende nomuoch e skund yawuoyi, skund primar mar Hillside Endarasha Academy, kama bende yawuoyi 21 ne otho e masira mar mach ka moko mathoth bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Gazet mar Daily Nation aneno ka penjo ni who failed them nikech nyaka sani nonro pok otim mar yango ni kar nindo kata dormitory ma bende nowang' Endarasha no wang'ne nokel kod ang'o? Dibed ne en arson, ng'ato nowang'e koso dibed ni ne en sitima e kind mamoko? Nyaka sani familia mago mag jonyuol 21 ma bende nowang' e masira ma kamano mowito ngimagi bende pod rito duoko. Kata kamano bende Daily Nation aneno kanyo komenyo nas mawuok e gwenge mag West Pokot ma bende noyudo mich iwacho ni Global Award kaluwore kod dwaro mare mano mar tieko kendo kedo koda tuoche mago mong'ere kaka neglected tropical diseases. Nomiye mich ma kamano e gwenge mago mag Finland. Kopogore gi mano, The Standard jakor Mgajwang'a thor weche ma bende gimenyo en kaluwore koda dwaro mano mar piny owacho mar tiyo gi omenda arietha. Iwacho kanyo ni deceitful spending. Seyo bende nitiere ne piny owacho, nitiere kaka gisebedo ka gitiyo koda omenda arietha, omenda monego bed ni samoro ipuodho kod od bura ok puodhi. Kata kamano tipo gichiwo ka mano mar John Mbadi ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod jatend piny mano William Ruto. Giwacho kanyo ni Treasury oyienegi e kinde iwacho ni mag emergencies mana ka nitiere masira ma apoya such as natural calamities ema oyienegi mar tiyo kod omenda without approval kok opuodhi koda od bura. Kata kamano yangore ni koro piny owacho osebedo ka tiyo aritha gi omenda mago mag piny owacho e kinde ma jopiny to nitiere koda pek mano mar ngima ahinya ahinya ma bende ikelo koda osuru mamalo. Malo kanyo bende gindiko ni Raila loses oversight role to new leaders. Koro yangore ni chakre ne ogai mar ODM Raila Odinga donjo e sirikal mano mar Manywanda mano mar broad based ok osebedo ka oseyo sirikal. Koro wacho ni vibrant youth, political players and civil society have filled the vacuum left by the opposition after joining the so-called broad-based government. Duto te adhi bedo ka keloni e nonro mar gazet chakre saa 12:30 nyaka rom kanyo saa 1 mar okinyi. Bende aneno ka odiochieng' ma kawuono bende piny Kenya ikore ne tuke mago mag World Cup qualifiers mago mag higa mar 2026. Tugo Kenya biro bedo ka rakore gi team mar Gambia kar saa 10 ma midhiambo e alap mano mar tuke mano ma Kasarani. Nyakwar Mgajwang' ka nasewuok gi nonro mar gazet chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. Akelni chenro mano mar rupiny. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kwamulo weche mag siasa ahinya ahinya e kinde ma bende IEBC bende nosechiwo ayanga kalenda mago mag yiero ma adundo ma bende ibiro bed kibage pacho ka chieng' tarik 27 dwe mar 11 mar higani. Omiyo okinyi ma kawuono adhi bedo koda jolar kombe mopogore opogore wang'ene e gwenge magwa ma kaluo. Wantiere koda kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura mano ma Ugunja. Duto te adhi bedo kod jolar kombe ma kamago ma bende wadhi loso godo kotenore kod ikruok ne yiero ma adundo. Kopogore gi mano, chenro mar ng'e jothumbewa Solomon Atito kata Kafaya okinyi ma kawuono odhi bedo kod dayo dho jathum mong'ere kaka Wanga Jakolando ma bende obiro bedo godo chakre saa 2 nyaka rom kanyo saa 3 mano mar okinyi. Mano koro en kidieny mano mar rupiny. Kidieny mar mbaka oromo chako kanyo saa 3 nyaka rom kanyo saa 5 mano mar onyango. Nyaka rom gajwang' chieng' tich abich mano mar juma ka juma wajabedo gi rowere ma bende wajathoro godo weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono adhi bedo gi rowere 4. Thoro wach ma bende wadhi bedo kwatwa gi rowere ma kama en higa achiel mano mar broad base e wang' jo e wang' rowere ma pacho ka. Sirikal mano mar manywanda mar broad base gin mise mage ma gisechwalo to en rem mane ma bende gisebedo ka gichwalo higni achiel ma osekalo. Duto te nyakwar Mgajwang' kintiere koda ote moro amora ornwa lai mago mag ote machuok kar 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda kopogore gi wang' jowi bende inyalo luwo chenro ma kama achiel kachiel. Yudwa e mbui mano mar Facebook, mbui mar YouTube kanyakla kod mbui mano mar X gi nying mar Ramogi TV. Tudri kod nyakwar Mgajwang' mbui mara, Facebook fan page mara ang'era gi nying mar Sharon Ong'awo. Bende antiere koda mbui mopogore opogore kaka Instagram, TikTok e kind mamoko. Atimo mana gi nying achiel. Nyinga en Sharon Ong'awo. Bed koda nyaka giko mar chenro ma kama ma en Rupiny. Mokwongo oe thuond weche manyien. Mi nikitembea hivi nikasikia nimeshi kujaribu kubishana. Nikakatwa hapa. Go na gluve gi pikipiki to mach bende omok tiang' wang'. Mano ok en ohala. Niang'no nitie jok mondiko ma doye, nitie jok mondiko ma biro tong'e. Weche mitiyo kod kijende ni mondo odhi wang' niang', wan waonge. Because when you close a facility, people suffer. It's not the people who make the mistake that suffer. It is the people that need services. Make SHA work for the people of Kenya. Nyakwar Ngojong kamoro amora mintiere dakika en 7 tok sa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni jodak kod jogo malimo boma ma Nairobi medo nyiso luoro mar nok mar arita e chuny bomani. Magi wacho ni sani olokore paw jokuoye machuo ji gi pala kendo mayo ji mwandu mage. Jafwambo marwa Cynthia Onyango otimo limbe e chuny boma ma Nairobi otieno mana piny orugodo odiochieng' manyoro kendo orango chal mano mar arita ma bende ogoyo mbaka gi jogo ma bende osebedo kakalo e midhiero ni. Ma e sigana mare. Obed otieno kata odiochieng', chuny boma ma Nairobi kinde duto dich ka od otenga. Ohala dhi nyime, jowuoth lawo sa kendo jokuoye mamecho kod ang'enge bende chano chenro maggi. E chuny mudho mandiwa, kata obedo ni ler mar taya odiedo e kor yamo, jodak malimo chuny boma ni ywak ni gie sani weche okethore ka jokuoye ma wengegi okolo kudho keto jogo ma gigo gono mondo oyier kind chiwo mwandugi te kata wirgi kod losruok mar dhano kata chuogi kod pala. Hao mamboys wakanianda, wakaanza kunishikashika mfuko. Jamaa mmoja akasikia simu. Nikaona hapa mambo itaharibika. Like jamaa akaambia hao marafiki yake watoe kisu. Huyu mwingine akaanza kumwambia, ama tumpake mafi. Mimi nikitembea hivi nikasikia nimeshi kunjaribu kubishana nikakatwa hapa. Sasa mimi ile kitu ningeomba sahi Nairobi hatuko safe. Tipogi mag wang' dede ma wachoko e moko kuom dukni mayudore e chuny boma ni nyiso kaka jonjore gi monjo jopiny e odiochieng' alanga ma ok gidewo ng'eny mar ji kata obila marito chuny boma ni. Achiel kuom jochiw arita mar magawa moro e chuny boma ni pod ywago dende bang' jonjorego monje kendo rodhe kod boka e kinde manotemo thegogi ka gidhawo ka oparo ni omonjgi kendo bang'e ne gimaye simbe mar ong'we yamo. Wakaanza kupigana. Sasa mimi nikajaribu kwenda kuwazuia kwa sababu walikuwa wanaharibu kazi yangu. Wakanivamia, simu nilikuwa nayo kwa mfuko ikachukuliwa. Simu yangu haikuwa na kiredo, akaniambia ataniwekea kiredo ya 10. Credit ya 10. Yeah? Simu yangu ya 6,000 ilienda hivyo. Jodak ywak ni jonjoregi gin rowere ma Maraga mang'eny ji osebedo ka kwecho e chuny boma to moko bende gin jogo marwakore maler mang'eyo kapo ni gin jonjore magetogi tek ahinya. Ni watu wameng'ara bwana. Ukikutana nao unafikiria ni uka wenzako. Ukitembea hivi bwana unasikia umeshikwa. Wako na visu. Utafanya aje? Ni vijana wadogo bado hawaja below 20 years. Chal ma kama osebed ka ikelo kod nok mar taya makelo ler e moko kuom konde mag chuny bomani ma osebedo ka hinyo jodak ahinya to mago mawuok e tich ka sa oselewo. Ukiangalia kama pale Thuli hakuna lights, so unapata hapa nyuma yake hizo watu wanaibiwa sana. En sa 6:30 mar otieno. Achung' e apaya ma Jogoo Road, achiel kuom apaya mawachore ni arita mare nok ahinya. To inyalo penjori ni kuom ng'ano ma sani korka wuok e tich kendo chung' e bath apaya karito mtoka, arita mare chalo nade? Chal mar monj ma kamagi mag ang'enge osekelo midhiero ma ochuno oganda jo Kenya chiwo ywak margi e mbui mar monj ma kinde ka kinde. My friend, kama unaenda Nairobi kuwa armed vizuri, shika karungu yako mzuri fulani weka mahali. It's not safe in town anymore and kuna watoto wanatembea na visu. Wezi niambia nimetoka kazi Kenya nimetafuta ipotele kwa vijana. Jasho yangu inachukuliwa na vijana. So mimi ningedaka serikali take action kwa hiyo mambo inafanya. Tend county ma Nairobi ka otelnegi kod jatend migawo mar alwora Geoffrey Mosiria korka kore okwayo tend obila ma pacho ka mondo wamalo kendo jiw chenro mag arita e chuny bomani ka onyiso jodak kod jowuoth mondo kik bed kod luoro moro amora. But the responsibility of enforcing, especially on criminals, lies purely with the national police. Ours is a collaboration that as a county government, we must work with them. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kaloso e wach kethruok mar arita e boma ma Nairobi e kinde twak mare mar jukwaa la usalama owacho ni chenro mar arita oseketi mar bero alwora ma Nairobi kendo wacho ni ponono rem nitiere e chenro mag obila marito bomani to sirikal biro keto lokruoge mowinjore. Operations going on those issues in that area. As I told you, Trans Nzoia, even here, some of those complaints are here about small theft and mugging, and we are going to do something to make sure that that is addressed. And if there is any weakness in terms of operational command, we will redeploy. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ne okwaro mga jwang' mana geno mar ni joket arita kata mana jogo ek ma nyayo arita kwe biro bedo kaka okang' makende mano mar nyayo arita e boma mano ma Nairobi. Katere kaunti mano ma Siaya en ni jaket mwandu mar kambi mar Lake Agro e Thidhia Mayala kono lala makore lach bang' kweth moro monjo puodhono kendo tiaye mach gino manoweyo ka eka maromo 19 owang'. Kaka Steve Biko lero, jopiny e alwora ma Thidhia no okwedo tim makochno ka giwacho ni mano yo mar rocho kwe e gwengego. Kuom thuolo mar ndalo 2 moluwore, kambi mar Lake Agro matiyo e Thidhia Mayala koro kwano lal modhuro bang' kweth moro monjo puodhono kendo tiayo mach mohewo eka 19 mar niang' kendo weyo kowang' molokore mirni olilo. Moko kuom jopiny e alwora ma Thidhia no okwedo tim makochno ma giwacho ni geto rocho kwe e kind jodak makanyo kod jaket mwanduno, gino ma giwacho ni ok giniyie ngang'. Idwa ga wang'o niang'no to niang'no nitie jok mondiko ma doye, nitie jok mondiko mabiro tong'e chieng' moko ose machwe monego bed itimo ne harvesting, mabiro kelo mana pesa ne ofuke wan wawegi. I kambi ni mae kambi mokwongo e ndike ji, locals 92% manitiere e kambi ni mondik gin locals. Contractors matiyo ka indiko yor doyo niang' kod beto niang' gin locals. Wanyalo bedo kod chandruok kata kuom tho, to oyie ting'o kawo pi mokele thogno ma pi wayud nyaka wach mar tho rum. Kwa hivyo wan dowaher kata dawakwa jowadwa wenwa uru kambi mosebet matiyo kodwa maber dhi kodwa step by step mana ka jowadwa osewacho ni en kod mpango kata mar kelo niang' kelo mashin mar niang' wenwa go uru wabed kode. Moko kuom jotend rowere alworano bende nokwedo tim makochno ka koro gikwayo rowere wetegi mondo kik yie ti kodgi marach e monjo jaket mwandu nimar dipo ka kuomgi omoko e rot po nono jaket mwanduno okawo ndamo mar duond chik. Wan weche mitiyo kod kijende ni mondo odhi owang' niang' wan waonge sana sana kaka joimbo kata kaka vijende ok wadwar mano. Gima wan wadwaro en puothwa ma joma nyalo puro nyalo puro, joma inyalo ndiki ka kambi okelo sugar industry kata sugar machineries kar kae ibiro ndikgi gibiro tiyo. Koro waduto te gima wadwaro en kuon e mesa to pesa kanye? Pesa e ofuku. Kindeno, jaduong' Daniel Otieno ma en jakom mar jogo manodar e lopegi e alwora mar Thidhiano motisi ni 82 families nokwayo kwe kojiwo jopiny e kaunti ma Siaya mondo mi jaket mwanduno alwora maber mar timo ohala. Wenwa kwe. To ka investor ni ka moro machielo ma bende tiyo ka dhi nyime to en gi ji bende elufe mondiko ka. Wene kwe. Ka moro dwa biro to mana kaka nwawinjo koluongwa Siaya kod commissioners moa Nairobi mondo ji oter malalamishi magi idwa kelo investor moro to nyaka ng'e ni jomage mar gi interest. Wan nwakero, nwatero. To ka nwayudo to mana ng'at manitie ni ema wayudo ni kar idwa kelo ma sirikal ema noke okele, county ema noke okele. Bas to wan bende nwatero malalamishi mawa kaka jopur maka mondo kik golo wawewa wapur apura. Apisi mar komanda mar obila e kaunti ma Siaya osingo maler okang' ma gisego e timo apedha mar manyo jok mitudo gi timno kiny chieng' tich abich. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kopogore gi mano, mi weche motenore kod thieth, kama jood bura seyo migawo mar thieth ewi fuok maneno e okumba manyien mar thieth mano mar SHA, ka gisingo mar chung' motegno kod ute thieth mag ute lamo. Ka giloso e kinde limbe e od thieth mano ma St Mary's Hospital mantiere Mumias. Jood burago mabedo e kamiti mano mar thieth e od bura wacho ni thoth jo-Kenya yudo pek e seche ma gitemo yudo chenro mag thieth e bwo okumba mar SHA, kata obedo ni gisendikore e bwo okumba makamano. Jood burago koro dwaro mondo migawo mar thieth orie lai mar okumba mar thieth no ka gikwedo wach mar loro ute thieth aoyaye kaluwore ni jopiny mamanyo thieth ema yudo pek makamano. And therefore, when it was brought in, and it is expensive, we all know how much expense it was, and it was felt that it will actually do make work so efficiently that we'll not even need branches, that we will register people, we will authorize people. But you've realized we have even tried to go biometrics at times, it has not worked. Whatever corrections are being made, we must ensure that people get service, not only in government services, in facilities, but also in private facilities and faith-based facilities. They were in a hurry to close down offices that were once occupied by NHIF. And so you find that many, many facilities are stranded. They don't know whom to talk to. And that's even why we are here. The issue of delays that leaves a facility like this closing, and now patients are everywhere. Others have even died in the process. That is not what we are envisaging in healthcare system. Kopogore gi mano, en ni aput mabiro tayo chenro mar chulo jogo mane oyudo hinyruok kod familia ma wedegi nowito ngimagi e ng'anyo koro chamo muma mar chako tich ayanga. Aputno nochuog kod jatend piny William Ruto kendo tere kod Profesa Makau Mutua kod jatend riwruog okinde mano Faith Odhiambo. Duto mosingo mar neno ni chenrono oket e lai kendo otim e yo ma adier. Juma achiel tok chuogo aput mabiro tayo chenro machulo jogo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017. Apudno kawuono nochamo muma e kar bago romo ma KICC, gino mamiyogi thuolo mar chako tich ayanga. Profesa Makau Mutua ma bende jakom mar apudno nowacho ni gibiro timo makare ma neno ni gichwalo paro manyalo tayo ng'anyo kaka owinjore mani nitie dwaro mar ng'anyo e yor kwe maonge jal mawito ngimane. I want to say and make this very clear. Protests and demonstrations do not have to turn deadly or violent. The purpose of demonstration and protest is for the people's voices to be heard. Korka kore, jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo mane omi lemo mar jalup jakom apudno nowacho ni ong'eyo ni weche osewachore ewi yiero mare. Kata kamano, osingo ni ting' mare e neno ni tim mar kelo hinyruok kod tho mar oganda e kinde ng'anyo orumo. The tale of forgotten victims languishing in untold pain while holding on to the perpetual illusionary hope can no longer be the Kenyan story. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. Nomedo ni chenrono ibiro tim e yor adier. Paro manosir kod Makau Mutua manowacho ni okang' ma jatend piny William Ruto chuogo apudno en yor siro tij riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Do whatever it takes to reinvent Kenya's victim reparations framework into a model that prioritizes the needs, rights and interests of victims. Such a process does not belong to the members of this panel. It belongs to the victims and the common mwananchi. Jatatije mar bad migawo mar doho Winfrida Mokaya manotayo chenrono mar chamo muma owacho ni chuogo apudno en ranyisi mar keto e tim gigo manie pend chik. This assignment is central to the foundational tenets of our Bill of Rights. And today, by swearing in this distinguished panel, we are demonstrating in practice that the Constitution is alive, that this Constitution has breath and is responsive to the needs of the people of Kenya. Kata kamano, Mokaya olero ni kata obedo ni jogo manoyudo hinyruok kod familia manowito wedegi e ng'anyo ibiro chul, nyaka ng'eyo bedi ni chudo makamano ok nyal dino fuok ma tho noweyo gi godo. My hope is that through your work, we shall carefully exhume the painful skeletons of violent protests, confront them honestly, and finally bury their ashes, assuring the nation that such episodes belong firmly to the past. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom Gajwang' Jambetre mowal mano mar Goma, mano mar boma ma Goma e piny Congo, Dr. Judin Kumiri Onyong'o chuny jokanyo mago mag kamiti mar od bura mochung' ne weche maoko kod chia mare mar telo ne mbetre mar Goma kata doko ni en e japuonj mano mar JSS. Nkumiri mantiere kod lony mar digri e weche mag puonjo onyiso od bura ni oteku mag jopuonj e kelo thek, telo ne ji kod chiwo wach e yo moriere dhi konye e tayo tije kaka jambetre ponono ni od bura opuodhe. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino oluwo chenrono e od bura kendo losonwa ripot machal kama. Jordin Kiarian Kumere, japuonj mar JSS e skund sekondar Madundo ma Adhiru Gaitu e kaunti ma Meru, nyalo keto sigana poni od bura opuodho gwelo mare ka jambetre mar boma ma Goma e piny DR Congo. Kata odoko ni oonge gi lony e weche mag mbetre kod pinje ma oko, Nkumere otoyo jokanyo mag komiti mar od bura mochung' ne weche mag pinje ma oko bang' lero gi chia ni odhi tiyo kod lony mare e weche mag somo e telo ne mbetre mar Goma ma osebedo gi lweny kuom thuolo malach. Every profession, every skill is through a teacher. So through teaching, I have the skills that I can incorporate to diplomatic. This means there is communication skills. A teacher is a clear communicator who can be able to convince, teach, train, and handle things with simplicity. Kaluwore kode, japuonj en jatelo, jathek e kinde lweny kaachiel kod jachiw wach maliw, omiyo odhi tiyo kod lony makamago e kelo kwe e boma ma Goma. In teaching profession also, there is problem solving skill, because when you go to class, you meet various problems, needs with different learners, and as a teacher, you need to cater for that. You need to solve problems that you are meeting. So having this also skill of problem solving, it can help me to handle the diplomatic issues and challenges that are in Congo. Gwelo mare kata kamano nyalo muomore e ohinga maduong' bang' piny DR Congo kwedo okang' mar piny Kenya chuogo mbetre matin e boma ma Goma ka giwacho ne ok okawo pachgi. Nkumere oyango ni jatend migawo mar weche maoko ma pacho kae Musalia Mudavadi dhi nyime kod twak kod piny mar DR Congo mar tieko ywaruok ma kamano. Kaluwore gi chike mag mbetre e piny mangima mong'ere ka Vienna Convention, piny moro ok nyal chuogo mbetre margi e piny machielo ka pinyno otamore. We talk about their priorities, their concern, so that they can understand that Kenyans are in support of their agendas and their sovereignty, because somehow they thought that we are not in support of the problems that they are encountering, and our posting there, my posting there is not malicious, it is constructive, and it is for the benefit of the two countries. Ne osingo mar tiyo kanyakla kod tend DR Congo mar bero osiepe kind Nairobi kod Goma. Nkumere man gi lony mar digri e weche mag puonj kaachiel kod diploma kowuok e kar tiegruok mar jopuonj ma Bondo TTC omoro wang' jokanyo mag komitino ewi ng'eyo mare mar historia mar piny DR Congo kata odoko ni en mana japuonj mar JSS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo John jatend piny Kenya William Ruto oko ni piny Kenya sani dhi nyime kod kedo gi midhieche mosebedo kokwako sekta mar pur e pacho kata chutho kaluwore gi wach oro kod oula matimore nikech lokruok mar chal mar kor lwasi. Ruto mane loso bang' yawo ayanga nyisruok mar pur, pith kod ohala e kaunti ma Mombasa. Oko ni sani piny Kenya osegoyo okang' e chenro mopogore mag siro jopur e pacho kae. Mano mar bero yuto mekgi kendo duoko chien omenda ma kore lach mosebed ka itiyo godo e golo mwandu e pinje maoko. Jatelono ne kata kamano okoni ok obi chiko ite ne josiasa mosebedo ka seyo telo mare. Koramo ni lek mare en chopo singo mane ochiwo mar bero ngima oganda jo Kenya duto maonge akwede. Wa kukuza mazao ya kuuza katika masoko ya nje kutoka ndani, kutoka tani 48,000 hadi tani 60,000, hivyo kurejesha zao la kahawa katika mahali pake sawa kama mojawapo ya mazao ya Kenya ya kujifunia kuuza katika masoko ya kigeni. Wakati huo huo, tunachukua hatua za kupunguza kutegemea uagizaji wa mafuta ya kupikia kutoka nje kwa kukuza na kutayarisha mafuta yetu wenyewe. This year's theme, Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth, reflects our collective resolve to champion resilience, innovation, and sustainability in agriculture and commerce. 2025 Mombasa edition has attracted over 200 trade exhibitors, both local and international, with a large increase in the livestock, farm and dairy sections, among others. Nyakwar Mgajwang' chenro mar golo e bur japuonjre moro ma ja higni 20 mong'ere kaka Faith Kemunto otimore e kaunti ma Nyamira e kinde mobila to pod odino ne achich maduong' e nek mare. Achijno mong'ere kaka Gideon Makori ne en jahera nyakono kendo wachore ni ne onege ma oiko ringre mare. Lydia Okeyo nigi ler. E gweng' ma Maosi e kaunti ma Nyamira, jabero mar sirikal Richard Njoroge notelo ne kweth mare golo e bur ringre Faith Kemunto mane onege e yo magalagala gi jaherane mane ochwe moiko ringre. Familia mar Faith koro ywago ratiro ne nyargi ka girito dwoko mar bero ma idhi timne. Ingawaje kwa sasa hatuwezi kuthibitisha kwamba yeye ni Faith, wametuarifisha kwamba ama wametuarifu kwamba lazima uchunguzi wa DNA ufanywe na kisha wafanye kitu inaitwa postmortem ambayo sisi tunangoja ifanywe. Lakini ukweli ni kwamba kupitia kwa ule ujumbe sisi tunaamini kwamba ni Faith wetu ambaye tumekuwa tukimtafuta. Wachore ni Faith mane en japuonjre mar mbalariany ne onegi gi jaherane mane ochwe oro ote ne anyuonde ewi nek mare bang' iko ringre. Kwa hivyo sasa ni kama tumepata relief kidogo kwa sababu huyu mtoto sasa mwili umechukuliwa. Sasa tutangojea lile litafuata baadaye tujue kama ni yeye ama ni mwingine. Ruoth ma gweng' noyango ne achijno mong'ere kaka Gideon Makori ma jahigni 22 osendhi gi obila kendo ogeng'ne tesend obila. Tunahimiza familia kwamba waweze kuwa wavumilivu ili serikali ikiendelea kufanya uchunguzi zaidi kuweza kujua kana kwamba huyu kijana alikuwa peke yake ama alikuwa na genge ambalo ile genge lingine. Ringre nyano osetere kar kano ringre mar joma otho ma Nyamira kama igen timie bero mare tich abich. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere dakika en 28 tok sa 12 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asemane moko kuom ote ma bende iorona. Jekonayo Yugi wacho ni isedonjo e chenro mar rupiny kintiere e gwenge mag Embakasi Aviation. Intiere kod lera nyar chief. Henry, in bende wacho ni Sharon oyawre intiere county mano ma Homa Bay. Odongo wuod Asembo Jagomba iwacho ni intiere gwenge mago mag Got Bondo mane Asembo e county ma Siaya. Morina Nyango iwacho ni neno chenro kintiere Wathorego mano Kajulu e county ma Kisumu. Celine Dion iwacho ni nitiere Kuoyo Kochia. John Waweru Ouma in bende iwacho ni nitiere Sindo. Odongo wuod Asembo Jangoma in Got Bondo. Aya, Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni isedonjo e chenro kintiere Umoja Inako intiere kodwa nyaka giko. Celine Dion in bende aneno ote maki kiwacho ni nitiere gwenge mago mag Kuoyo Kochia. Nakwar Mgajwang' yieno mar mondo mi amake gi kanya akaw yo matin aduogo kod nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Boogie Night Disco. Kete Manaka. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Thum en juogi kendo en pok. An an gi band mane koro awer gi dhoga to joma go ongeng'o goyo, joma go yieke goyo, joma go bul. E gwenge ma Magunga mantiere Gwasi ei Suba, wamanyo ni ja ohangla maratipo mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo Wanga Jakolando. Jothumbe asekonyo mang'eny. Ng'ama oluwo bang' Grace en Odos. Dos an madhi aomo dalagi. Weche iweyo ji jogweng'. Koro Monday ni, Elisa kwane e simbi ok odonji. Tuesday, Elisa ni odhi kanye? Nyako nong'e ni en gi Wanga. Koro penjo mana Wanga to Wanga ng'o miremo ni ato ng'iewo mana piano gi drums ati gi kiang'o. Nyako nodhi ong'iewo ne Elisa gigi te momiyo Elisa gari miriembego. Tich abichni kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango ei Ramogi TV kitaye gi Solomon Atito Kafaya. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakwar Ngojong dakika osekadho 36 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni nonro mar gazet nyinga Sharon Ong'awo. Gazet okinyi ma kawuono Daily Nation gi The Standard. Thor weche momi pek aneno kopogore opogore. Daily Nation wacho ni who failed them? Ng'ama norem chwalo dwaro mana winjore ahinya ahinya e kinde mana masira mar mach omuoch e skund primar ma Hillside and Russia ma bende nokelo tho mago mag jopuonjre 21 higa achiel osekadho. Masira ma kamano notimore chieng' tarik 5 dwe mar 9 higa mokalo. Nyaka sani nonro makare pok otim. Skul ma kamano bende wachore ni nyinge ne oseloki kendo koro ok en boarding kaka ne nitiere nikech niwacho ni jo grade 5 and above kadhi nyime nanego bed ni ichuno mar mondo gibed e boarding. Sani en mixed day primary school. The Standard oketo kanyo ni deceitful spending kaka sirikal osebedo ka tiyo rietha kod omenda. Kata kamano okinyi ma kawuono kan kenda antiere ka gi jafwambo Eric Okeyo Kizito. Kizito, amosi ni misawa ichiew nade? Sara ahinya Sharon, achiew makare kendo aduoko erokamano ne Nyasaye momiyo okinyi masani ni kiyudo ka Sharon ingima tiduoko ni mana erokamano. Koro wan kae mar mondo mi japiny oyudane ni mage to mantiere gazet. Osewuotho e iye wanene kanyo bende mawacho nang'o ni mach ok nyuol mach, mach nyuolo buru. Koro ng'ama moko mach ni mach nya nyuolo mach to dong' adong'a mach kamano ong'e ni bang'e mach nyuolo mana buru Sharon. En wach mosebedo katimore ahinya ahinya kiloso kotenore kod ngero mano mar mach. Nitiere masira mar mach nyakwar Mgajwang' mano timore chieng' tarik 5 higa mar 2024. Mano chieng' tarik 5 dwe mar 9 higa mar 2024 kama bende jopuonjre 21 ne owito ngimagi. Nyaka sani Kizito, nonro kotenore kod tho mare maggi pok otim nyaka odiochieng' ma kawuono. Kanya sama itimo anniversary kata mana first anniversary wacho ni Director of Public Prosecutions recommends public inquest into tragedy. Higa achiel kosekadho nyakwar Mgajwang' ka nonro bende koro kichako wach kanyo ni mar mondo mi tim. En ang'o mosebedo katimore? Sharon, ma wach malit ahinya. Mana kaka nachako kawacho nang'o mach ok nyuol mach, mach nyuolo buru. Mach kanoliel to gima nodong' ni ringre moko nodong' buru, gik ma nitie kanyo nodong' buru. Koro mana kaka isewachono, koro iwacho nang'o? To obedo nade? En ng'a manoremo jogi? En ng'a manoremo jogi? En penjo mipenjo ka koro jonyuol jopuonjre 21 duto manowang' motho. Kaachiel kod mago Sharon manoyudo hinyruok mowuok kod adhonde mag mach. Koro penjo ni to en nade ma nyaka sani pok giyudo duoko? Ni nonro nosetim ma nyaka pichni mag CCTV Sharon noter e doho to ni pok oyawgi mar mondo mi onengi. Gipenjo ni ang'o miyo kanyo e. Ma wach ma bende kineno kanyo Sharon tiyudo ka jatend migawo mar arita dwe mar 8 tarik 21 higa ma wantiere ni nowacho mano Kipchumba Murkomen nowacho ni piny owacho dhi yawo timo nonro e wi wach ma kamano. Koro ma wach Sharon ma kaka isewache no iwacho ni sani kin ng'ama wendo modhi kama ne skundni nitiere kidhi Hillside e Ndarasha kanyo to ok inyal ng'eyo kama ne nitiere. Ok inyal ng'eyo nang'o? Ok inyal ng'eyo nikech rangach kaka nondik Hillside e Ndarasha cha oseloki. Kidonjo e skul, mano apis ma kamitaye chenro mano administration block bende olok nying. Ma be iwacho ni jotich moko none ka bende rucho nyamburko kaka nondik nying mar skul ni. Manyiso nang'o? Nying mar skul ni koro onge kanyo. Manyiso nang'o? Rapar mar skul gi gik manotimre onge kanyo e. Ma kane dhi kar nindo mane nyithindo gi owang' mothoe, bende wacho nang'o? Gik mane nitie kanyo manodong' go gin gik ma koro oseywe ma kanyo ler. Oler nikech koro anyuola mag jopuonjre 21 gi mano koting'o Brandon, Roy Victor, Mturi, koting'o John Komu, koting'o Emmanuel Maina, Samvi Munene, Timothy Weru, Kent Mungai, Ferdinand Karuku, Kevin Kabogo, Travis Kariuki, Lewis Mishira, Collins Murithi, Robinson Theuri, Bernard Warutere, John Munga, Michael Murithi, Michael Kiragu, Ernest Mwangi, Timothy Wamai kod Success Wanjau. Anyuola gi Sharon pod chunygi lit, onge gimoro amora ma gisewinjo. Giwacho nang'o? Piny owacho kata mana skul Kane giluwo, onge kata kod chenro mar timo nyasi mar rapar mar paro godo gik manotimore. Kane gidhi penjo director mar skul kanyo Sharon ma bende tipo mar chiwo mana kinyalo tang'nwa picha mar director iwacho ni wuon skul proprietor mar mar skul e ite mokwongo mano mar gazet. Ka od fwambo nodhi openje kata ka joka jonyuol bende nodhi openje to nyisogi ni en onge gimonyalo wacho mar mondo mi jogi odhi openj migawo mar puonj ni ema gidhi miyogi duoko makare. Koro jonyuol kwayo sirikal kata piny owacho kaachiel kod josiasa mar mondo mi odonje wachni mar mondo mi otim kata ranyasi mar par rapar nikech wach manotimre ka Sharon en wach malit ahinya. To bende kik wawil Sharon ni wach manotimre mar mach manowang'o skul mar Hillside Andarasha ni. Bende higni 14 kane ma pok otimre maromo ndamo kata kilomita 7 bende nitie skul kanyo miluongo ni Endarasa Boys High School ma bende mach nowang'o higa mar 10,000 tarik 17 dwe mar 10 kanyo e yawuoyi 2 nowito ngimagi. Yawuoyi 2 gi kanowito ngimagi gin bende jonyuolgi pok oyudo ratiro. Iwacho ni nomaki ji 12. Ji 12 gi manomaki noting'o nyithi skul 9 kaachiel kod jomoko mar raia. Jogi noduogo we thuolo kane oyud ni kata dono oyud nang'o onge neno moromo mano pedh kanyo e. Koro magi duto manotimre higa 14 eka mar Endarasa Hill ni bende timre duto te giywago ratiro nikech pok giyudo ratiro margi Sharon. En mana ni geno marwa ni ratiro biro bedo ka yudore iniwinjo kanyo ka jatend migawo mochung' weche mag arita mano Kipchumba Murkomen bende nosingo ni koro nonro bende ibiro bed ka itimo to nyaka rit nyaka iwacho ni memorial tim anniversary mano mar higa achiel tim eka jonyuol yud ratiro margi nikech jonyuol ma kama kisomo ite mar 4 gi mar 5 iwacho ni gisebedo ka gindiko ne DCI okwach kiche pacho ka mar mondo mi otim anena nonro. Iwacho ni in a letter to the DCI parents demanded full disclosure of evidence collected including security nikech nitiere neno ma bende noter e kind mamoko nyaka sani onge gino ma bende osetimore. Nitiere jonyuol ma bende nolalo nyithigi kanyo. Nitiere kata mana kineno familia mar Roy Brandon Mugo. Wachore ni ne en mana nyathi achiel e familia mare, ne en mana nyathi achiel kamano. To kaka nolalo ngimane nyaka sani jonyuol ne osebedo ka dang'ni ir okwach kich e yo ma koni kod kocha. Kizito wach motenore kod somo machielo ma bende naneno komi pek e ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation en wach mantiere e ite mar 8. Wachore ni skunde 1000 nyakwar Mgajiwang' nitiere koda matin ne jopuonjre 10. Kwanyalo mana ng'iyo ite mano mar 8. Mano kaluwore kod nonro ma koni kod kocha ma bende osebed kitimo ne skunde mago mag piny owacho. Nonro ma kamano pod dhi nyime kendo aneno ka obiro bedo korumo odiochieng' ma kawuono. Skunde 1000 jopuonjre 10. Sharon, mano wach ma bende koro miwa penjo ni to weche mag somo gi gin nade? Ma skul mangima koro ting'o mana jopuonjre 10 kende. Koro kikawo klese kochakre playgroup michop nyaka klas 8 kaka ne gin chon kata michop nyaka grade 6 ka gin sani midhie junior. Klese go kaka ng'eny kuom nyithindo 10 koro inyalo yudo ni nitiere kata klese moko ma koro onge jopuonjre kanyo e. Ma koro Sharon nonro ma oyango bang' timo nonro kuom skunde malomo 20,000. Koro ka skunde 20,000 otim nonro to 1000 duto iyudo ni gin kod jopuonjre 10 kende. Ma koro kelo wach ma nyaka koro jogo mochung' ne weche mag somo bende koro nyaka rang aranga malong'o. Magi Sharon koro yudo kata king'iyo omenda michulo kata ma piny owacho tero mar capitation cha. Kotere e skul ne nyithindo 10 bende nitie gima onya timo? Gima onya timo onge. To kidhi e skul ma jopuonjre ng'enye, komi japuonjre ka japuonjre kata ka pesno tin, to kokete kanyakla to onya timo gimoro maber makonyo jopuonjre. To ka koro gin 10 kamae, otere nyithindo 10, bende onya timo gimoro malong'o makonyo kata jopuonjre 10 go. Mano e penjo Mano maduong'. gima onge To bende kanyo. yangore nitiere skunde mago mag junior schools 25 mago kod junior schools iwacho ni 25 each achiel kuomgi each and every one of them nitiere koda japuonjre achiel. Koro wacho ni e klas achiel nyaka orom ga nigi japuonj achiel to skunde gin 25. To nyathi kata japuonjre man e klas ni bende nigi several teachers. Entiere koda jopuonje mopogore opogore ma bende puonje. Chal ka homeschooling mitimo e skul. Sharon ng'e ni kama japuonj nitie achiel bedo matek. Kama jopuonje nitie mang'eny iyudo ka nyathi moro ber e subject moro, moro be ber e subject moro to gikonyore. Kata ma japuonj mapuonjo Sharon ndalo mane intie e skul, iyudo ka japuonj bende seche moko gimoro nyalo inge. To kaka nya inge to sama nitie nyithindo nitie mang'eny cha, nyalo konyo a japuonj en kama. To koro ka japuonj en achiel, japuonjre en achiel, bedo matek. Mano miwacho nang'o, wadhi kaka mano to ng'ane dong' mana answer ne en kamano, japuonj en kamano. To ji dhi adhiya mbele. Koro somo bedo matek kanyo Sharon. Kata kamano iwacho ni verification nonro mag skunde ma kama Nyakwar Mgajwang' biro bedo ka rumo odiochieng' ma kawuono. Ka bende iwacho ni nonro, iwacho ni bende yango ni nitiere skunde 25 mago mag piny owacho, mago mag junior ma nyaka mana gi japuonjre achiel achiel e skunde ma kamano. Kik mana jopuonjre go kata mana to nywande gi kamoro achiel. Lakini Nyakwar Mgajwang' neno nang' pod ono ni Kizito in janyuol to kin gi janyuol nyathini en ja junior school to e klas en mana en kende. Didhi didwar mondo dhi nyime gi skul no koso inyalo mana manyo ne skul kama bende onyalo bedo gi jowetene? Mano koro tij janyuol nikech janyuol in bende ka koro nyathini odhi e skul obet kende. Donge ibe nyaka koro chunyi bede kod dang' ni ah wamanye nyathina ni kamoro kama ji nitiere mang'eny piem bede ema koro miyo nyathi be wiye yawre bedo kod lony mathoth to kama opiem kende opiem gi ng'a? Mano e wach maduong' kanyo. Nyakwar Mgajwang' mago weche motenre kod nonro ma bende itimo ne skunde mopogore opogore pacho ka. Wang'i ane weche motenre kod siasa e ite mano mar auchiel ikruok ne yiero mano mar higa mar 2027 mano yiero maduong'. IEBC wacho ni nitiere jolut ombulu manyien maromo milion 5.7 manego bed ni ndikore ne ombulu. Wang'e ni chenro mar ndikruok ne ombulu ne ochungi bang' tho mano mar Wafula Chebukati mana en CEO kata mana jakoma mano mar IEBC e higa mar 2023. Nyaka sani jakom manyien mano mar IEBC Erastus Ethakon koro wacho ni thothgi gin rowere madirom milion 5.7 manego bed ni ndikore ne yiero e higa mabiro. Sharon ma mana koro ikruok ne yiero mabiro mar higa 2027 kanyo e. Ma koro duol matayo yiero kod yango keyo pacho ka nolando ni chakre tarik 29 dwe mar ochiko ni idhi chak ndiko jolut ombulu. Sharon, wan kod ndiko jolut ombulu mosiko mano timre kinde ka kinde ka samoro be nitiere ga mano mitimo dichiel kata kuom dwe achiel miluongo ni mass registration. Koro giyango kanyo ni gigeto yudo jolut ombulu kata jogo ma gindiko maromo milion 5.7 to kendo giwacho nang'o gin rowere. Koro bire weche mag siasa kiwacho ni ombulu maromo milion 5.7 migeto ndigi ma gin rowere gin ma koro ginyalo yango jaloch kata ng'ano ma idhi lo. Ma koro ka iwacho nang'o? Gin jogo ma bende chien kacha kachop yiero to gin jogo ma koro bende dhi bedo kod ikruok ma kane luto ombulu ma koro gidhi neno yiero gidhi timo kaluwore kaka gineno kaka piny gidhi. Ka gidhi rango weche mag ochumi kaka dhi kodgi, weche mag telo kaka dhi kodgi, weche mopogore opogore nikech waseneno gi kinde machien kae ka ging'ur kendo gijur ahinya e weche mopogore opogore. Bende gisedhi nyaka e ng'anyo kineno kata chakre higa 2024 paro mar chik mar omenda ne gintie wang' apaya. Higa ni bende waseneno ka gidhi kacha ka girango wechego mag ochumi, wechego mag nek ma oyaye ma ka gi kacha, weche mopogore opogore. Koro magi duto gidhi rango seche ma gidhi e debe. Koro iwacho ni ombulu ni migeno ndikni ema dhi yango kaka yiero dhi bedo. Jaloch kata ng'ama idhi lo. Koro bende kanyo ma koro ng'ama nitie kom sani bende koro rango ni to ere kaka onyalo rwako jogi mondo mi olutne ombulu. Ting'e ni kinde bende dhi. Kinde bende dhi. Jogo ma bende koro kete tesre kucho bende koro geto mana ombulu ni Sharon. To nyaka sani kaluwore gi jakom mano mar IEBC Erastus Ethakon owacho ni nyaka sani voter registrar ma bende iwacho ni jok mane oluto ombulu higa mar 2022 ne gin ji milion 22.1 mako nywanda kapo nono ni ji kata mana jok mapok okawo ombulu milion 5.7 po nono ni ginyalo kawo ombulu yiero mar higa mar 2027 Nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kod kwan mag jolut ombulu milion 27. Mano kwan maduong' ahinya Sharon. To bende kata miwacho ni inyalo ndik milion 5.7 ni mano mana paro. Inya paro kinde mane odhi yiero mar higa 2022 kane itimo andika mapek ma dwe achiel cha nonyiswa ni idhi ndik milion madhi kanyo 8 to gima ne giyudo ne en mana milion 4 kende chiegni nus ne. Koro Wageno ni ginya tiyo matek, giseto ombulu, giset ji kon gi koni. Josiasa bende ma lap gi ndong' bende nyalo seto joge ni biuru ndikru ma chop kwan ma kamae. Koro warito neno ni to biro bedo nade, nikech koro to sani Sharon en mana ng'weyo yiero. Nwawuok e yiero to bende wasemana chopo Sharon. Mana kamano, kinde ma bende iseto kata itimo kisera mago mag jokaw ombulu nyaka rom gajwang' IEBC biro bedo ka chako timo iwacho ni kawo jalut ombulu manyien, jogo ma bende biro bedo ka ndikore manyien chakre chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 9 ma wantiere ni. Koro po nono ni in rawera to intiere koda higa 18 gi wiye, kata mana kok in rawera samoro nok itimo yiero mar higa mar 2022. Kisera mar ombulu koro chakre chieng' tarik 29 mar ndiko jogo eko ma bende biro bedo ka luto ombulu e higa mar 2027. Kizito ite mano mar 7 bende weche motenore kod siasa. Jatend piny Kenya nantiere e kaunti mano ma Mombasa odiochieng' manyoro kama nodhi yawo show mano ma Mombasa, ma bende show ma kamano biro bedo kadhi nyime, biro bedo ka rumo chieng' Jumapil mano mar jumani. Kata kamano jatend piny Kenya ka nitiere show odiochieng' manyoro noyango ni economic policies, chike motenore kod reso uchumi ma pacho ka osebedo ka timo makare. Kare nang'o mwaywak ne Kizito ka koro jatend piny Kenya wacho ni uchumi to dhi makare, owacho ni cost of food and other basics osebedo ka dok chien. Jatend piny Kenya William Ruto en kaka onene, oneno ka gima mogo nitie dala ka dala. Oneno ka gima mogo nitie dala ka dala nikech owacho nang'o, chenro manokelo mar bero uchumi pacho ka kanodonjo e telo. Sharon nowacho ni fertilizer osechiw mano ma nengone ogonyore ne jopur. Mama osemiyo koro wacho nang'o, en pur, bando nitiere kata oduma nitiere. Ma bende nowacho nang'o, kindegi ma koro ang'e ni nitie kuonde mosekeye, nitie kuonde mikeye, nitie kuonde be mochan keye kaka gwenge mar Hoho kae Sharon, kacha pod ng'ich, kacha cham pod ng'ich to gwengwa to noseke chon kaluwore kod alwora kaka chal. Koro wacho nang'o, nitiere geno ni dhi ka gunde maromo milion 70. Ma kanyo bende nowacho nang'o, kata higa manyien piny owacho ni kod chenro mar pogo mbolea maromo gunde milion 12.5 ne jopur. Koro wacho nang'o, weche mag pur, chenro ma kamano miyo uchumi dhi makare, ni ka mogo nitie to ber. Ka wuoyo weche bende mopogore opogore, kata kineno weche mag tuke kanyo, jatend migawo mar tuke bende wacho nang'o, wasebago tuke man kod motegno man kod nyinge pacho kae. Mano bende koro nyiso mana piny kaka wadhi, wan piny motegno. Koro mano kaka jotelo nene. Koro to wabed koda geno. Wabed kod geno. Biro bedo godo mabup. Koro japiny to seche moko nene mopogore. Ng'eni japiny nene konyalo yawo store to yudo ka bando nitie, konyalo yawo dero to yudo ka gimoro nitiere. Koyawo ofuku to pesa ni ofuku, pesa nitiere. Chieng' marieny ofuku. Chieng' rieny ywak ema ng'eny. Koro mago ka ywak nyalo bedo maonge ni pesa nitiere. Tije nitiere nikech sani Sharon jogo maonge tich ng'eny. Ma sani kata kiluongo en wuok tich, chieng' tich. Kiluongo romo Uhuru Park kae nyalo pong' mipenji to jogi gin kanye, tich onge adier. Kata kamano jatend piny Kenya to nitiere koda geno ni uchumi ma pacho ka biro bedo katimo makare. Osebedo kotimo rombe mopogore opogore koda grube mopogore opogore kar jot mare mano mar State House. Kineno ka bende wacho ni he will continue. Pod obiro bedo kodhi nyime koda rombe mopogore opogore gi grube ma bende osebedo kotimo e kar jot mare. Ne jopur ma bende nokwa mar mondo mi odonj e lony masani. Wacho ni digital system. Bende wacho kanyo ni millions of farmers registered in digital system. Koro wabed koda geno. Japur ondikre. Japur ondikre. Iwacho ni e yor lony mano manyasani. Bathe kono bende aneno governor e county ma Nairobi man Johnson Sakaja ma bende notony e liet MCAs kaluwore kod thek ma bende jatend piny William Ruto kanyakla kod ogai mar ODM nobedo godo e kinde kanyakla kod MCAs. Sani iwacho ni Sakaja dismisses 2 allies after revolt by MCAs. Nitiere allies osiepege machiegni kode ma bende koro nothi choko. Magi nyalo bedo jok mana MCAs lieko ni samoro tamore mar mondo mi kik gine Sakaja. Kik gine Sakaja. Kind mamoko. Ne gimako Sakaja ma girito ma ok dwa kata none. Mar mondo mi chop kuom Sakaja to dwaro ni chop kuomgi mokwongo. Koro MCAs gi ne dwaro nogol Chief of Staff David Njoroge, nogol jatend migawo mar omenda Asha Abdi kod mago mochung'ne ute mano Lydia Mudhia. To koro Sakaja nowacho nang'o yawa, David Njoroge ne ok aneno gimorach godo kanyo. Koro iyudo ka nogolo Abdi Asha kod Lydia Mathia. Koro Njoroge nodhi mogwe tao. Koro golo ji ariyo to ng'at achiel odhi ogwe tao kanyo. Nwaneno kanyo ka koro winjruok nokeli bang' bedo kod romo ma manokawo seche mang'eny kanyo rod kod jatend piny Kenya William Ruto kod jotend alliance gi. Nwaneno kanyo gai mar ODM bende Raila Amolo Odinga norado kod MCS gi kod Sakaja. Koro weche nolos kanyo. Ang'e ni weche olos Sharon, ing'iyo wechego mag siasa bende kendo kane giwacho nang'o to koro kothich Sakaja oko kod jalupne. Wadhi bedo e campaign ma, mood mar campaign to bende girango ni eh to ba donge nani Gachagua nyalo yudo thuolo mar ketowa tesre gi campaign e Nairobi kae nikech koro idhi lar lemo kanyo e. Koro wawacho Sharon kineno siasa mar Nairobi kae nyaduoko machien mawach nang'o ni to kare Evans Kidero ne nitie gi yawe notieko tende makare mane onge weche mag thichogi. To kata mana Koro Sakaja kendo waseneno counties mopogore opogore MCAs ka dwaro thicho oko governors mago mopogore opogore moko kuomgi bende ireso. Doneno ka governor e county mar Kericho mano Eric Mutai bende norese okang' mar ariyo iwacho ni second impeachment mar senators bende norese kendo. Norese Sharon kiwacho nang'o nokochopo yani kwan manotigodo e gole cha nokochopo. Koro aparo ni mano norese. Koro Nairobi kae wageno agwando kod geno ni Sakaja nyalo tieko mare nikech ok osebedo ga makare. Nyaparo Sonko bende kane obedo go matek kamano modhi adhiya kamano. Koro weche mag thicho gi Sharon bende kothichi to siasa mari orucho mana kamano nikech koro ineno jok mothichi tieko higni 10 ka giduogo gichung' e lemo ma kamagi. Koro bedo matek. Koro en ng'ano ma koro go chonge wacho ni Nyasaye konya duoko ni erokamano. Aya, ogok chonge to bende otine jopiny. Iwacho ni weche seyo mosebed kiseye godo bende opogore opogore. Nyaka orom gajwang' ite mar 2 gi mar 3 bende weche mopogore opogore omul. Kizito wang'e nena it gazet mar 2. It gazet mar 2 nitiere kituo cha sheria nodhi e od mako bura ne osuptal mano mar Mbagathi. Ang'e nyaka orom gajwang' inyalo paro inyalo penjori ni imako ne Mbagathi bura nang'o. Ing'e ni osiptal mar Mbagathi sani koro wacho ni gin mabuse ok githiedhi. Ok githiedh nang'o? Giwacho ni kinde ma bende gisebedo ka githiedho mabuse sirikal ok osebedo ka chulogi. Nyaka sani sirikal nitiere koda gopgi mano mar siling milion 12. To kata kamano kituo cha sheria to wacho ni mabus bende nigi ratiro mano mar yudo thieth. Seyo gwang' tiseyo gweno. Iwacho ni ngima duong' Sharon. Ngima en gino ma nyaka ng'i mokwongo kendo weche mag ngima go iyudo ka gintie e pend chik kare 28, 29, 43 kod 50. Mago weche mag ngima koduogo nywand kanyakla kod ratiro mar mabus ka nitie jela. Koro joked ne ratiro mar oganda kituo cha sheria odhi e doho odhi donjo ne osiptal mar Mbagathi. Mano tamre thiedho mabus nang'o ni e od jela ni kod gopgi maromo kanyo milion 12 mapok ochulogi. Koro ne giramo nang'o ok girwake kendo ok githiedhe. Koro mano emomiyo oteri e doho nikech ngima ratiro mar bedo kod ngima koro irocho kae Sharon. Koro kanyo jogo mokete bura ma kama oting'o Attorney General, oting'o jatend jela, oting'o kanyo jatend migawo mar thieth kod jok mopogore opogore matudre ka Sharon mar mondo mi odhi oduokne penjo kaluwore kod weche go mar rem chiwo thieth ne jajela to mano nitiere e chik marwa kare 28. Mana kamano wach makamano sani nitiere koda nitiere doho maduong' ma pacho ka High Court. Wabiro bedo ka waneno kaka doho maduong' ma pacho ka bura ma bende gibiro bedo ka ging'ado. Kizito saa achiel oseromo. Wamul gi wach mantiere ite mar 3 gi wach mantiere nyim gazet mano mar The Standard. Ite mar 3 nitiere nas mano mawuok e gwenge mago mag mana kanyalo ng'iye gwenge mag West Pokot. Nyinge Luke Kanyangareng, jahiga 51 nyaka orom gajwang' nas ma pacho ka ma bende nomi mich ma bende ojachiw higa ka higa ne nurses e piny ngima. To mich kimiye osebedo kokedo koda tuoche mong'ere kaka neglected tropical diseases. Ahinya ahinya kane otin kane en jahiga 14 ne nitiere koda tuo mong'ere kaka kala-azar mowacho ni nokelo ne thagruok e kit ngimane. En bende kowacho ni kodongo bedo nas koro osebedo kokedo koda tuoche ma kamago. Wach ma kamano nitiere ite mano mar 3 puoch gi pak. Sharon mano puoch gi pak ne Luke Kanyangareng nikech otiyo moyudo mich michiwo e piny mangima ma bende koro wacho nang'e ne ja Kenya mokwongo yudo mich ma kamae. Mae mich Sharon michiwo kod Nursing Ethic Editorial Board kang'iyo rango tije mag nurses. Koro en bende kano rawera kano tin kano en jahigni 14 tuo ma kamae mar karazani ne omake to kane omake Sharon nodhi motony. En tuo miwacho ni thoth jok manomako 95% ne owito ngimagi nokotony. Owacho ni en kinde mar ariya Ithiedhi kuom dwe achiel, imbomi sindan malit. Magi duto nokadh matony. Koro mano nomiye be wacho nang'o mondo mi odogi otine jogweng'gi ma bende koro en jatend nas e kar thieth mothiethe sani mano ka Chileba kucho. Koro mano nomiye mijing'o mar dok tiyo nikech magi gin tuoche mongirore, tuoche ma wengegi tek, tuoche ma koch miwacho ni nitiere kind oganda. Koro lakteche gi koro konyo mar kedo kod tuoche ma kamagi. Koro en puoch kod pak. Iwacho ni gimoro kimako ni tiyo titiyo motegno. Mano bende mipenjo ni to bende in gir tich mogen kamoro amora mintiere. Mano e penjo Koro maduong'. jagoni ma jahigni 51 en gir tich mogen ne alwora motiye, ne jogweng' motiye kendo osiptal motiye no. To mich ma kamago nyakwar Mgajwang' ne ochiwo e mbalariany mong'ere kaka Tuku mantiere piny mano mar Finland. Wadhi nene ite gazet mano mar The Standard saa achiel oseromo Kizito mana mapiyo piyo. Ite gazet mokwongo mar The Standard thoro wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kaka piny owacho osebedo ka tiyo kod omenda arietha. Iwacho ni omenda mag jogo eko ma bende osebedo ka chulo osuru e pacho ka. Iwacho ni nitie kaka od bura bende gisebedo ka mana ka gibuono kadho weche ma kamagi e od bura nikech ing'e ni kinde ka kinde od bura ema osebedo ka puodho kaka onego bed ni itiyo kod omenda. Kata kamano migawo mochung' ne weche mag omenda Treasury to yiene mano mar tiyo kod omenda kapok ka ok giyudo puoth e od bura mana ka gin emergency cases kaka natural calamities po nono ni nitie flooding, oula moro omuoch kamoro e kind mamoko. Sharon koro iwacho ni omenda itiyogo atiya kanyo ma bende onge okenge makare moket miluwo. Sharon inya neno kata sani wantie kod chenro madhi kare mag jiwo madhi mag jiwo dongruok e kor gwenge kata mano empowerment ma bende wapenjo ni to omenda ma itimo godo weche ma kamagi juma ka juma ka bende giyudre e budget kanyo. Koro iwacho kanyo ni omenda mitiyogo go gin omenda ma bende koro ok opuodhi kata jood bura bende ok okadhogi mar mondo mi oti kodgi. Koro iwacho ni gin omenda ma seche moko ilodho alodha gi piny kamano titiyo godo. Ma bende kelowa e penjo moro Sharon nikech nyicha ineno kacha ka jochiw thieth nyiche governors ywak ni dwa ni ondigi to omenda mindikogi godo maromo bilion 7.7 pok omigi mar ndiko jok ma kamagi. To jatend piny Kenya William Ruto kanyo loso kanyo entie e gweng' mag dho wath nam chumbi kucho. Nowacho ni jogi koro idhi ndiki kendo e yo mongirore ni piny owacho mare oseketo omenda maromo bilion 7.7. Koro ka piny owacho mare oseketo omenda maromo bilion 0.7 to omenda ni iwacho ni ne onge budget. Kara to koro oa gi kar kanye. Koro wacho ni omenda moko nitiere mitiyogo atiya ma ok oluw godo chik nikech tiyo gi omenda Sharon iluwo godo chik kaka chik owacho. Kizito gi wach mogik watieko. Sharon wachno mogik watieko mana ka bende wanya paro mana japiny ni gazet ite mar ariyo bende wuoyo weche mag hangover. Tok madho amuna ng'ato kosebedo kod otieno makare mag yawo dho chupa loko koni kod koni Sharon to koro iwacho nang'o ka piny ru koro en dang'ni mar paro ka gi kacha en ich maremo wich mabero koro iwacho ni nonro wacho ka ni ma oseyang kaka achiel kuom tuoche mar hangover ni mano kaluwore kod World Health Organization. Koro wacho ni jok ma kamagi koseyudo tuoche ma kamagi to giringo gikawo yedhe makweyo rem ma ikawo akawa ma bende ok ondik maler kod daktari makweyo rem gi. Koro iwacho ni yedhe gi sama gidhi girakre kod weche mag kong'o gi gikelo rochruok ne chuny kod nyarogno. Kendo bende iseneno ga ji mang'eny kitere kuonde thieth kaluwore kod nyarogno mokethre, chuny mokethre kaluwore kod kuong' ma gimadho asasa. Koro wach ni tok madho kuong' ma bende ok ber kimadhe asasa, modh pi, bed gi chuny mokwe, cham olembe, chiem maber, ilok balance diet. Ae yedhe mikawo akawa e wi Over the bakra counter. ti gidhi ginene. Ma dhi miyo reaction dhi bedo e liver kacha ma metabolism koro dhi to zero. Ma koro kelo rochruok mag del ma koro del bed mokong kong. Koro weche ma kamagi waketo bed makare mondo mi bed jogo motegno. Jogo mako mako rapur Sharon to puro motegno. Koro kanyo wacho nang'o? Geno geno rowa. Rowa ne ogeno chweya jakochia. Koro wagen to wagen makare mana kaka nwasewacho ni jonyuol mag Endarasha bende ogeno ma koro gigeno geno rowa kaka rek jakochia nogeno. Erokamano ahinya. Tholochre thuru mok oyudo. Erokamano ahinya Kizito. Erokamano ahinya. Sa mong'adwa Kizito, kata kamano agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Nyakwar Gwajwang' bende kik wiwa wil. Odhiambo kama kawuono kapo nono ni iikori e yo makare, kapo nono ni inyalo yudo thuolo idhi e paw tuke mano ma Kasarani, odhiambo ma kawuono Kenya Biro bedo karakore koda tim mano mar piny Gambia kar saa 10 mano ma midhiambo e ginero mong'ere kaka World Cup qualifiers mago mag higa mar 2026. Sa osekadho dakika 5 tok saa 1 mar okinyi. Gikanyo bende makelo wa e giko mar nonro mar gazet. Gazet momore kind The Standard gi Nation idhi nyiewo. Standard kinyiewo thor wach ma iye gintiere gi The Pulse. Weche motenore kod dusruok. Daily Nation kinyiewo gintiere koda The Voice. Aya, we akaw yo matin aduogo kod twak e chenro mar Ropiny. Kik dhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thundagma. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, Yeah. because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app. C. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gwang' iwito gi lawe, matiende ni gima rach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Thum en juogi kendo en pok. An gi band mane koro awer gi dhoga to joma go ongeng'o goyo, joma go yieke goyo, joma go bul. E gwenge ma Magunga mantiere Gwasi ei Suba, wamanyo ni ja ohangla maratipo mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo Wanga Jakolando. Jothumbe asekonyo mang'eny. Ng'ama oluwo bang' Grace en Odos. Odos an madhi aomo dalagi. Weche iweyo ji jogweng'. Koro Monday ni, Elias okwane e simbi ok odonjo. Tuesday, Elias ni odhi kanye? Nyako nong'e ni en gi wanga. Koro penjo mana wanga to wanga ang'o miremo ni ato ng'iewo mana piano gi drums ati gi kiang'o. Nyako nodhi ong'iewo ne Elisa gigi te momiyo Elisa gari miriembego. Tich abichni kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango ei Ramogi TV kitaye gi Solomon Atito Kafaya. Ah, look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa, ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Hatutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwarongo jwang' dakika osekadho 15 tok saa 1 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni twak marwa e chenro mar Rupiny matayi nyinga Sharon Ong'awo. Nyakwarongo jwang' kawuono en chieng' tarik 5 dwe mar ochiko mano mar higa mar 2025. Dweche odong' mana matin kende. Dweche iwacho kanyo ni odong' mana matin ne ariyo mar mondo mi wadhi e yiero ma adundo mago by elections ma bende IEBC noselando ni biro bed kitimo chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 11 mano mar higani. Jumani nwaneno ka IEBC bende nochiwo kalenda mago mag yiero mano ma adundo. Ibiro bedo kineno graphics e yamo kanyo nyakwar Mgajuwang' mano dwaro ma bende IEBC dwaro godo jochung' jolar kombe mopogore opogore. Ing'e ni thuolo mag kombe gin 23, wantiere kod kar chung' od bura auchiel, wantiere gi kom senate achiel kanyakla kod wards madirom 17. Omiyo kiny ma kawuono waloso kotenre kod ikruok ne yiero ma adundo. To thor wach ma kama nyakwar Mgajuwang' ber mana gi jolar kombe mopogore opogore. Omiyo kiny ma kawuono antiere kod jolar kombe adek. Wang'e ni gwenge magwa ma Kaluo kar chung' od bura ariyo onego bed ni itimo ne yiero ma adundo. Mano kar chung' od bura mano ma Kasipul ma mjumbe mare bende nowito ngimane kaluwore kod tho ma bende nojuke mano e kaunti mano ma Nairobi. Inyalo paro Ng'ondo Were nochiel koda magina. Kar chung' od bura ma Ugunja wang'e ni Opiyo Wandayi en jalony mano e piny owacho mano masani. En jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka. Okinyi ma kawuono yiena mar mondo mi arwak Engineer Fred ZB Owino ma bende en jalar kom kar chung' od bura mano ma Ugunja. Engineer, amose ni misawa kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' misawa. Awuok Ugunja, nyano Ugunja nyoro, waikre kendo again armor mabiro e gine ma kawuono. Erokamano ahinya. Ang'e ni engineer kwadhi nyime ibiro bedo kinyisowa ni ikruok mane ma untiere godo e kar chung' od bura mano ma Ugunja. Kopogore gi engineer Nyakwar Mgajwang' bende antiere gi Newton Ogada ma bende en jalar kom kar chung' od bura mano ma Kasipul. Ogada, amosi ni misawa. Oyawore. Ichiemo makare? Achiemo maber. Machiegni twak. Erokamano. Aya, intiere bende ka wantiere ka bende gi Daniel Okindo Majiwa Nyakwar Mgajwang' ma bende laro kom mano mar kar chung' od bura ma Kasipul. Majiwa, in bende akawo thuolo mar rwaki e TV mar Ramogi. Aparo ni mano okang' mari mokwongo, donge? Erokamano, ya. Ne. Machiegni. Adwoko erokamano. To yiena yiena mondo mi adwok erokamano maduong' ahinya kuom miya thuolo mondo abi mondo mi kawuono wa watwag gi jopiny mondo wanyisgi gigo monego bed ni timore e mbele machiegni ka. Kok kamano to erokamano. Erokamano ahinya. Engineer nowacho kanyo ni ni wuotho kiwuok Ugunja odiochieng' manyoro kibiro e kaunti ma Nairobi. Wacho ni untiere koda hikruok ma koni kod kocha mano ne yiero ma adundo. Gin hikruok mage ma untiere godo? Sani wan kod jo party mopogore opogore. Party ma ose attract ji mang'eny en party mar ODM. Kendo ODM nosechiwo ratiro mar members nyaka chiw registration fee by Monday of next week. So it's basically this week and part of the weekend and Monday. So far I think 2 or so members have registered. Expecting probably will be 3 or 4. Wadhi bet ji adek kata ji ang'wen madhi chung' kod party mar ODM. Aneno ka ji ma opogore opogore timo campaign e gweng'. Kendo Ugunja sani osechako muoch, lakini omuoch e yo maber, omuoch e yo mamuolo. Lweny mang'eny onge, ji campaign kendo ji uso sera maggi ne oganda. Kendo wageno ni nominations dhi bet maber, to ang'e ni mano pod wadwa wuoyo maber ka wadhi mbele. Erokamano ahinya nikech ang'e ni chiwo certificates biro bedo kachako kanyo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. No. Iwacho ni utero certificates magu. Gima timre, wa register i party joma dwa chung' i ODM. Wa register by 8th, mano Monday. Kwase register to party ng'iyo joma chungo, bende gin ratiro, bende gin life members, bende gikalo gik moko te, okang' te mek chung'. Ka party oseng'i mano, tarik 15, 17, party tero ne IEBC nyinge jok machung' i party. Then IEBC bet kod gigo for 7 days. 24th, IEBC publish nyinge jok mosekal nochung' i party. Then, tarik 2 dwe manyien, party nyaka bed ni osetieko issues ma gin go e party duto. Koro nyiso ni nomination mar party idhi tim kind tarik 24 kod tarik 2 dwe manyien. Kamano. Erokamano ahinya. Akia ni Ogada hikruok chal nade Kasipul? Kasipul wantie maber kendo mae ni e chenro the first time ma campaign ma Kasipul timore e yo mokwe ma onge ng'ama yanyo wadgi, onge ng'ama dhawo gi wadgi, ji oherore te kata mana kaendi wan go kido ma bende wadhi chung' godo wadhi lero godo. To wan friends. Gima wadwaro en mature democracy, wadwaro transparency, wadwaro ni mondo kidhi tim yiero matin marwa mar ODM To bede the best ahead of all the elections mosebedo godo e party mar ODM. An kaka oganda nase register and asetwe pesana, which means ni antie race, and I'm sure ni wadhi bedo gi fair competition gi everybody mobiro mwa make sure ni wa strengthen our party ka waluwo chike be mag IEBC. So wan sawa, warito mana yiero. To omenda kisechwalo, ng'ato nyalo penjore ni omenda mar chung' or bura en pesa adi muchwalo ne ODM? Party weng'e ni chama kubwa, en ichulo pesa maber, en 250,000, 250,000. Ok en party moko Mano ne matindo jolar tindo. jolar otiko machuo Mago jolar nikech otiko ma mine to machung', opogore. machung'. Wan chama kubwa, en kama ji laro, en kama nitiere riwruok. En plot achiel. Koro en Plot plot achiel achiel e gweng'. michulo, so we are good. Un maber. Ma koro in koro iwacho ni ibro ringo go chama mano mar ODM. An ja ODM piwa. Kendo ase register kaka member, asetero, asetender my application, asechulo pesa midwaro, arito mana nomination date. Erokamano ahinya. To Kindo? Yes. Erokamano, aduoko erokamano maduong' ahinya. An be chenro mara ne sawa. Aseketo chenro kabisa. Isechwalo Although tese, isechwalo omenda. Ne pod apimogi. Apimogi mondo ang'e malong'o ni gin ji adi mana chako go ng'wech. Koro an atero mara Monday. Monday. Ang'e malong'o ni an katieko, to ang'e malong'o adhi e list no, to ang'e malong'o an gi ji adi, takedo kodgi. Koro aseikora ne gen. Ma koro Kasipul pok oyango ni ji adi ma bende biro bedo ka ringo koda otiko mano mar ODM. Iwinjo kanyo ka injinia wacho ni kar chung' od bura ma Ugunja gin ji madirom 4 kama. Wan be ang'e malong'o ni wanyalo bedo 5 kanyo nikech jowa moko nyocha osepusore odhi e party machielo ka gidwa ni mondo gidhi giler. To nikech weche moko nitie mane ruogore e wach party ka, ni nitiere interest mowuok oko mang'eny mang'iyo ni mondo mi gidwa ni mondo gi control nomination madwa ni mondo otimre Kasipul ka. Koro mano emomiyo jok moko nochich ni seche moko inyalo kier gi oko, koro gin giringo chon. To han gi jaduong' Ogada gi jok mathin modong' to pod wantie iye ka. To although ni gima wabiro kwayo maduong' en ni kaluwore gi siasa mosebedo Kasipul, pok obedo maber ahinya. Omiyo nitie ji mang'eny sana manosehinyore nikech wach siasa. Omiyo wakwayo kendo wadhi kwayo motegno kabisa ni jo oko omiwa thuolo mathin mondo jo Kasipul oyier ng'atgi ma gidwaro mondo kwe obedi, nikech sani gima wadwaro kende en truth and reconciliation. Manyiso ni wadwaro mondo ji ong'e adieri ni siasa mosebedo katimore cha ok ber. To siasa mwadwaro mondo wadhigo en ni mondo mi ji okware ng'uono mondo wadhi mbele mondo Kasipul odongre. To Kasipul ok nyal dongore kopo nono ni ng'ate mawuok oko biro siemo ne ji gima onego bed ni gitimo. Omiyo mano to wadhi bedo mager kabisa nikech baba ma wuon party nowacho malong'o ni odwaro ni mondo ji oriwre kanyakla achiel mondo ji okel kwe. Mano eka miyi nying maber. To nying ok bi bedo maber kopo nono ni gima ne timore chon cha ema chak dhi mbele kendo ni ji gore, nikech wan ka gi cases moko mane yudo ka ji oiki ma kata bed gi onge. Jok moko nitie mawuotho ma um gi onge, jok moko be itgi onge. To gigo ok wadwar ni mondo ochak otimre kendo e Kasipul. Mano emomiyo wachung' motegno ni party wa nyaka wager. Mano emomiyo kowach malong'o ni en party maduong'. Omenda miwinjo kidwaro no, En omenda mwayiego nikech party maduong' nyaka obed gi, nyaka obed of high value. Mano wan waseiko ne, wan waseiko bankers check mitero on Monday. Nikech wahero party. 250,000. Maber. Mana kamano, to bende wang'e ni 250,000 en mana iwacho ni jochung' jolar kombe mano machwe machulo. To kata kamano mine iwacho ni yudhe kanyakla kod jogo mantiere kod ang'ol to chulo nus mare. Yes, yes. Gin gichulo mathin mano. To wan jo kaka jomosekoma, jok motegno e party, nyaka wagol agola mano. Erokamano ahinya. Koro wang'e na kalenda ma bende IEBC nochiwo. Akeni injinia kachako kodi, kineno kalenda ma bende koro timelines ma IEBC nochiwo, korka kodi kaka jalar kar chung' od bura mano ma Ugunja, ineno yo machal nade? Timelines an ayiego nikech kaka jo Ugunja osebet more than a year without representation. Mano ok onego bed ni timre any constituency. Nikech mano bet ni wan higa achiel osebet koonge mesa mar pogo mwandu, mesa mar tetea ne jopiny, mesa moro amora waonge. To timeline no bende en a challenge to our parties, ineno. Nikech normally king'iyo nominations mag general election, iyudo ka nitie time, nitie mwanya, nitie pengo moro kanyo ma ng'ato nyalo dhi party moro kata ng'ato nyalo dhi independent. Lakini this time round, because of the timelines, sani kidhi party, tidhi party nikech ichung party. Onge yo mar dhi independent nikech nyaka ibed partyless. 90 days to elections. 90 days ose, one less than 90 days right now. Manyiso ni mani kamna kaka jokasipul wacho ka ni party nyaka bed serious kendo nyaka watim gima is fair to the electorate and fair to the candidates nikech ng'ato keto pesa kendo ng'ato campaign to ng'eny ji ywak ni gipenjo ni ZB to ma koro in popular ni wang'e ni idhi yombo tidhi mayi certificate. Apenjo ni idhi mayi nikech ang'o? Ni dong' imaga ji. No, but aparo ni party ong'e ni the next elections are 2 years around the corner. Watimo by elections gima en like mini, mini elections, then wadhi yiero ma 2027 in 2 years time. Gini dhi bet party nyaka pim ratil kabisa yiero modundo ni nikech gima dhi timre on 27th November kod nomination matimo in 3 weeks time dhi determine kaka party dhi idhi ne in 2027. Koro aparo ni party, an aseloso gi jo party madongo go, party dwaro mondo gitim adiera maka jopiny dwaro. Kendo an gi geno maduong' kabisa ni party dhi timo gima dwarore kendo ng'ama jopiny dwaro ema party dhi mi certificate. Mondo ka party dhi election ma 2027, party obed stronger nikech gidhi ng'iyo ni ai Ugunja kacha ne watimo by election, party notimo gima dwarore kendo ng'ama jopiny dwaro ema noyier. Kendo gidhi ng'iyo ni ai Kasipul kacha ne watimo by election, party notimo gimidwaro kendo jopiny ema ne oyiero ng'ama gidwaro. Kamede matin en sani party nyaka bed very keen kendo jopiny olony opogore gi chon. Jopiny olony kendo jopiny pimo kendo jopiny neno kendo jopiny neno bade moko matemo wuok oko mondo omigi ng'at mok gidwa. Jopiny dwaro ni mondo wegi. Ka in Nyasaye nokonyi bo bi ichopo kamo. Chop kanyo, dhi mbele kuma intie, we jopiny kendo oamua ng'ama gidwaro. Mano e gima jopiny dwaro, mano e gima ywak mawinjo kuonde te mantie go by elections. Nikech Erokamano. ywak mantiere bende mana kaka iwacho en ywak mago mag welo mago mag duond od buche nikech nominations bende waseneno kaka itimo ahinya ahinya mano mar chama mano mar ODM. Nowacho ni chama mar ODM en chama ma bende osedak kuom thuolo malach. Higa naneno ka chama mar ODM nohingo higa iwacho ni higni 20 chakre ne chama ma kamano ne chaki. Kata kamano Newton, akia en geno mari nikech welo ema koro oganda ng'iyo ahinya ahinya welo mano mar ODM e gwenge magwa ma kaluo wang'e ni chama maduong' en ga mano mar ODM. Akia ni welo ma kama korka kori in ineno ni onego bed ni itaye e yo machal nade nikech welo bende rapim ma bende ng'iyo mago mag by elections ma bende koro ing'iyo ne yiero maduong' mar higa mar 2027 kaka ibo time. Sani gima ketho chama marwa mar ODM, chama kubwa, en outsiders. Iyudo ka sani interest mag wabunge moko nitie Kasipul. Ok ahero luongo nying ji to nitie mbunge moro ma Homa Bay County. Ma ng'iyo Kasipul no kendo wacho aneno ko ohero ndiko mang'eny kabisa e Facebook ka. Nowuok odhi chung' kendo odhi make sure oduogo gi report. To pok party omiwa candidate. Jok mochung' Kasipul te oromo bedo mbunge. To mana komigi thuolo mar dhi campaign mondo giyombi wayud ng'at achiel machung' gi chamawa. Koro akono wabunge moko nitie mang'eyo Nairobi ka. Ni chikri gi od buchi. Campaign dalau. Wed biro campaign dalawa. Dalawa nitie gi jomoromo campaign and wadhi manyo kuchwa, wadhi wuoyo gi jowa. Serve interest mar constituency ni. To ka in jatelo mantie chama mar ODM, rit jopiny omiyi candidate kaeto chung' gi candidate ni. We biro gi candidate ni as if imbe to imbe noyiere kaka noyier ng'ama chielo. Marwa ne dhi timore free and fair kaka nene nikech an be aneno ka odhi timore maber. To mak mana ni ok wadhi yie gima dhi kelo chapni matin mbele ka en ni ka ng'ato owuok e dhoodgi oduogo e dhoodwa nobiro konowa ni nitie ng'ate moro mong'eyo in that constituency kapok party omiyowa that person kanyo to kawuondi ni dhi bedo kodwa maber kanyo ok dhi wadwa ni kila ng'ato ochung' e dhoodgi kija Homa Bay bed e constituency ni ma Homa Bay we biro Kasipul kija Kabondo Kasipul bed Kabondo Kasipul ni kija Rangwe bed ang'owa Rangwe nyaka ja party ma en japiny miwa candidate moromo kodgi then now all party members moseyier e od bura kuondegi koro nyalo biro campaign ne candidate gi but sani it is premature mondo a political leader owach ni nachung' gi ng'ato ing'e ni sani ne ji ok dhi dhi e nomination ne nitie gimoro ne rumors ka ni direct ticket, direct ticket, direct ticket, direct ticket, an osemiya, an idhi miya, oh an airito direct ticket otore. Gimomiyo otore, ground is not speaking the same language. Ground wacho ni give us peace, let us elect who we want. Mana wacho gi kisungu kubwa. Koro ground dwaro mana ng'ama gitimo ang'owa, ng'ama gidwaro. The way mana wacho go, Okindo wadhi chungo, wadhi larore kode e party mar ODM. To wan friendly, wadhi larore gi jok mobiro. So wadwaro that friendly match. Mondo wayud candidate. Kokindo oyudo ticket mar ODM through nomination motim free and fair, to Kindo will carry our flag. Abiro support. To Kindo bende koneno ka Newton Ogada oyombo nikech jopiny ogone kura, to Kindo will actually support me. Wadwaro ni all aspirants mantie ODM sani ne wase register ji adek. Okindo ero dhi bedo ng'at mar ang'wen. Apani ok wadhi chopo namba abich kata auchiel. Ji ang'wen kata ji abich gi magi jok mong'wenyore mowacho ni chama kubwa ema wadhi piemgo. To chama kubwa ni kang'iye to election mar by election madhi timore sani ema dhi miyowa thuolo mar yiero mar 2027. Koro jo Kenya te ng'iyo ni jo Kasipul oyier nang'o, jo Ugunja oyier nang'o. To moro mimako bad ng'ato nikech intiere gi power moro e malo kanyo, en to oonge. En we are not going to accept. Wadhi dhi e yiero ma oyanga gi dho joloka to kendo yiero timore maber kabisa. Ma e yiero mang'eny timore maber mogik e history mar Kenya. To kotimore marach to waketho chama kubwa mar ODM. An an jaloch, adhi locho to be inyaloya. So ayie both. To kotimore in a transparent way. Aparo ni mano mentality maber ma bende jolar kombe mopogore opogore onego bed ni dhi godo. Kik idhi mana ni anto koro an madhi loyo nikech akia ni Okindo kapo nono ni wane we kik a preempt ni ng'a dwa ka ng'a dwa ka kik achiw example ni ng'ane kokawe to ng'ano kokawe. Koro nikech welo ni emirito nominations emirito mar ng'iyo ni ng'a dhi fwadho bandera mano mar party. To waseneno kaka grassroots elections osebed ka itimo. ODM ochako timo grassroots elections yiero mag gwenge e dwe mar ang'wen mano mar higani. Kaunti ma Homa Bay bende waseneno ywaruok ma koni kod kocha mago mag grassroots elections kaka notim. In welo ni korka kori kaka jalar kom mano ma Kasipul inene e yo machal nade? Aneno ni odhi bedo maber nikech mana kaka osiepa Newton Ogada osewacho, nitiere weche moko manothung'wa matek manomiyo ji parore ni to kare party ne odhi bedo nang'o. Wach mane sijui nosechiw direct ticket ni un kik uthagru ni direct ticket ng'ato nitiere go. Koro kane waneno kane party no decide ni mondo mi omiwa notice ni momiwa timeline mar mondo mi jok madwaro ni mondo mi ochung' oter application papers mage. To ne wang'eyo malong'o ni kare ng'at mantie gi direct ticket no bedo biro bedo maonge. To nitiere gimoro ma nyaka to wawuoye kae ma seche moko ok ber kiluongo nying to nyaka to koro wawuoye ni jakom kane neno malong'o ni party osebedo maduong' mondo obed gi other leaders manyalo tene mondo mi oger party. Omiyo noketo national chairperson mar the party, oketo deputy party leaders mantiere, to jogi noketo ni mondo obed wang'e mondo ong'e malong'o ni chike mantie mag party nyalo dhi mbele kendo party nyalo tegi. To nitie gimoro matimore miyudo ka sani ok ine ka sani koro wan jochung' ma kaka machalo kaka Kasipul kaka owacho no nyalo bedo in fact mokwongo ne walo ji 10 jok mane dwaro mondo ochung' gi party mar ODM. To nikech seche moko ineno ka party wan gi national chairperson mar the party mabe wuok Homa Bay. To wan nyaka gi other leaders kendo machak wuok Homa Bay mag party. Kar mondo mi jogi okaw thuolo makendgi mondo giriw jok mantie gi interest mar mondo mi oting' bandera mar party piny, oketgi piny mondo onyisgi ni chama mar party ni wadwaro ni mondo otim A, B, C, D. To ok gitimre nikech already gisekawo side ma gin giwuotho gi ng'at achiel ema giwacho. ODM to nyiso malong'o ni they are neutral and in fact they are going to exercise this nomination process in a very democratic and open manner. To gima timore e ground iyudo malong'o ni national chairperson osekawo ng'ate oringo go. Kendo all the party organs mantiere including even the constituency party chairman. Embo wacho malong'o ni koyudo ka any party leader, party official moro amora within the constituency oluongo any aspirant moro ni to mano igoli e party. Magi giwacho kanye? Mano Nikech giwacho pok e awinjo- gweng'. Pok awinjo kata mana weche mago manyien. Weche timore Kasipul madongo dongo. Magi Koro magi ema miyo ji luoro wach party. Ni mano emomiyo ineno kata ka jok moko nitiere kata mose thegore mowuok odhi kata ma e party machielo. To ok wadwar ni mondo mi weche moko mag party mathindo thindo gi omi ogo chuny ji ma ji nyalo ringo e party. Koro wan wadwaro ni mondo mi party obed united kendo party obed intact e yo motegno mondo mi koro ka chieng' moro 2027, 27th November biro for the by election to iyudo ka koro party nitiere gi tekono mar chung' gi other parties mondo mi wawin. Osebedo stronghold kaka machalo kaka Homa Bay osebedo very stronghold mar the party mar ODM. To wadwa ni mondo mi osik kamano. Ok wadwa ni mondo wach moro ong'ikre. Omiyo an gi sani ang'e malong'o kaka nosemiwa thuolo ni mondo mi ji ochung', ang'e malong'o ni kata jogo ringo kamano, to wang'e malong'o ni pod wadhi logi. Jaduong' Ogada adwa nyise malong'o ni wan osiepe kode nikech gima walaro onge, wan walaro alara ni mondo mi sorry, ni mondo mi wawuo gi jopiny, jopiny omiyi mandate mar mondo mi idhi itinegi, itinegi. Ka giwacho malong'o ni mar in korit matin mana kaka 2022 no, 2017 kana chung', in fact nachako chung' 2017, an asebedo e party ka Mane kom Kasipul. Mane kom Kasipul. To kane weche noruogore mane one malong'o ni the late ni mondo mi omi mandate mondo mi odhi oti, nachung' ma miye support. Kendo 2022 kendo kane wachako chung' mane ung'e malong'o ni nadhi yombe. To ne giringo malo ku ma gibiro ma giwacho party modhi omigi direct ticket. Achako adhi ma gene, ma chaka support ma kedo ne, ma in fact kata king'iyo statistics mar gine kaka ne election notimore 2022, iyudo malong'o ni Kasipul as a sub county, as a constituency, one of the 8 constituencies mantie Homa Bay, en ema noyudo ombulu mang'eny moingo all the other constituencies within Homa Bay. To nikech nawuok oko makedo ne, mamiye loch. Koro kado gik sani, to ang'e malong'o ni jaduong' Ogada be pod adhi rita matin mondo an be achak adhi Kisera mar ombulu. En ong'e kaka oseringo kode. En ong'e gima onya timo kode. Onya rita onya rita onya rita Osechulo nyinge mochulo nyaka pesa. Mago to wadhi loso bang'e kucho. Onya dhi mondo mi adhi atine jopiny nikech gima duong' ahinya gima ji nyaka ng'e ni kiwuothe e miere te mantiere e constituency to nyaka iyude mier mantie nyithindo 2 kata nyithindo 3 ma onge kama jonyuolgi nyalo terogie nikech gisetieko skul, gin gi certificate, kama inyalo tergi onge. Mago aseketo program maber kaka inyalo dhi tim. Nikech ang'e ni jochung' mamoko bende mana nitiere. Ang'e ni kisera ma kamano campaign, bende ang'e ni IEBC nosewacho ni chakruok mar campaign en chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 10. Ang'e ni usebedo kutimo kata mana campaign na ataro mar chik. Donge wacho ni campaign bende osechak e gwenge. Mana wuoyo gi ji, mana moso. Nikech IEBC to wacho ni campaign, chakruok mar campaign e gwenge chakore chieng' tarik 8. No gima IEBC temo wacho en gin IEBC ng'e election margi. Yes, yeah. Donge party lando nominations. Koro ma en campaign mar party. IEBC kochopo tarik 8 koro chako mar kom. Mar kom koro mano mar IEBC. Sani itimo mar party. Nikech ok inyal dhi nomination gi campaign. Nyaka ilos gi oganda. Nyaka ilos gi ji. Koro IEBC kose announce wadhi loso mar gene. Idhi los koro margi mar kawo kom. Tinji ni ng'e ni chieng' Jumapil mar juma mokalo jatend piny Kenya ne nitiere e gwenge mago mag Siaya. E kaunti ma Siaya kanyo bende ne gilando ni koro ODM gi UDA koro gisewinjore ni koro UDA koro ok dhi chungo ng'atgi. Koro chal ka gima en ne giloso mar mondo mi koro ODM gi UDA ochung' achung'a ng'at achiel. En paro ma ineno ka ni kare koro nyalo bedo ni duoko kata mana kwan mag parties madhi chung'. Oduoko kwan mar parties madhi chung' piny. To ok ne en UDA kod ODM chung' ng'ato achiel. En UDA ok chung' ng'ato. Ok chung' ng'ato. Nikech giti kod ODM sani, koro ODM madhi chungo ng'ato. But parties moko to pod oyie chungo ng'ato. But en gima ber nikech koro at least party within the interference mar the national government ok dhi neno ahinya. En mar ng'ato kapo ni ulterior motives to pod botimo atima, lakini en koro UDA ok dhi chungo ng'ato Ugunja, but ODM dhi chungo ng'ato, parties moko be chungo ng'ato, jo independents bende dhi biro mopogore opogore nikech weche mopogore opogore momiyo gidwa chung party ma gichungo everything else. Lakini ODM to wadhi timo nominations. Awacho ni ji 4, onyalo kata bet ji 2. Nikech an sure na an kuno to onya bet ji 2 kata ji 3 nikech ing'e nitie jomokano card mar independent. Koro i resign party to pod idwa party, koro ipimo weather kaka chal. Tinge nyalo bedo matek nikech mar mondo mi ng'ato ochung' ki en maonge party. Kaluwore koda kalenda mano mar IEBC ma bende ne gichungo. Giwacho ni jachung' onego bed ni owe bedo jakanyo mano mar duond bura. Wacho ni dweche 3 motelo ni yiero. Mane en tarik 28 last week. To donge a resign to amiyo ja party moro to pandi opando. Then napimo party, then agolo adhi independent agolo en asega resign. Koro ing'e nitie ukora e siasa. Koro ok inyal ng'eyo kata joma chung' ODM go gin card mar independent kata gionge go. Eh. Nikech nanego bed ni ng'ato gwe tawo e party nyaka rom gajwang' nikech koro kapo nono ni nok igwe tawo to time frame nyalo bedo matin nikech koro yiero iwacho ni koro okayo e kind thuolo mar matin ne dweche ariyo kama. Akia ni inene nade ogada? Iwinjo, an aja party, an aja chama. Gima dhi timore kuno adhi romogo. Kidwa bedo jachama tibedo jachama straight forward. Mongirore. Kidwa lead, kidwa lead jou, ti lead by experience. Ok ichak ibed ng'ama oluor ma pod opando ni an koni koni gi kocha gi koni. ODM chalo gi IEBC, en kama ji larore. Kendo en kama ji te dhi kong'e ni kanyo en modhi yudo. Koro omiyo an kaka ogada, an ayie gi chike te mag jo IEBC, an ok adhi cross. Koro aonge problem kata okete mana ni donjo kawuono to ok iwuog kiny, I don't have problem. An ok an Okindo ma pod rito ni ji adi modhi register. An ase register masechulo pesa adhi e campaign. An ma mogik madwa ni mondo awachi en ni gima wadwa ni mondo wager party wa obed osik ka en chama kubwa. Akwayo baba ni mondo jok moketo mabedo jotelo e chama mar ODM onon gi mopiedhgi mochung gi nikech wakia interest gi. An apani interest mar ja politician obed onego bed interest mar jopiny kaka odhi tiyo maber. To interview mitimo en ni jopiny ema dhi to yiero ng'atgi ma gi feel ni nyalo ritogi. Koro an a feel ni waket gik moko obed free and fair, wabed gi transparency to chama kubwa mar ODM dhi bedo kasiko nyaka chieng'. To ka waketo mibadhi ni ng'ato nigi ng'ate moro modhi mako, to aparo ni mano e kama waketho godo chama. Mar ariyo, ng'ama ineno ka pod dwa pondo, dwa cross, mano ng'ama oluoro competition. Kosenyuol dichuo kogada, dhi e competition no. Ka nitie gima rach midhi romogo, rom gi gima rach mondo ing'e ni ka iromo. Ing'e ni Mheshimiwa Okindo mosiepna ni, an ase supporte 3 times. Asegone ombulu didek, agone ombulu e ODM, agone ombulu e Independent, ochako ochung' onyisa ni odhi odhi kudwaro, ochako owene ng'ama chielo. The agreement, mano ne margi. Sani gima wadwaro ni an to kaka achung' ni Mheshimiwa Okindo, an ok adhi wene ng'ato. An adhi ni dhi yiera, kata ok dhi timo ang'owa, kata ok dhi yiera. Mano ema dhi ng'ego ni an gi kura di within our constituency. To ere kaka anyalo manage constituency wa in a better way. Koro chike mag IEBC mar keto ni ng'ato ok cross no, onego girid gi nyaka 2027 mondo kija chama tibed jachama. Kija independent ok otami bedo ja independent. Dhi independent ni kuno. Raila Amolo Odinga nomiyowa direction maber kabisa in 1994. Ka nodiye Ford Kenya to resign as a member of Kibera constituency to duogo gi chama ne I mean Lang'ata constituency to duogo gi chama ne mochungo mochako yo mochako dok e od bura. Chakre chieng'no nyaka kawuono osebedo ka en party leader. Kifeel ni ODM ok berni, we badhri gi independent. Dhi oko kacha register chama ni, dhi chung' gi chama ni kaka ja, ja iluongo ni Ochieng' koso? Ochieng'. Ochieng' be kane odhi e ODM to wuok e ODM to odhi o register chama ne to obedo gi chama ne. Koro tinde onge kuma ochikore modhiye. En en e chama ne. So an a feel ni mondo wabed gi multipartyism mane Jaramogi gini okedo ne gi Raila gini gorengo gini. En ni in gi ratiro mar bedo jachama to bed gi ratiro mar wuok e chama michak chama ni. To wan ema wadhi dong' gi chama mar ODM ni. Nikech an nachake 2006. Kane waa e referendum to an nabedo member mar party. Pok awuok, pok signature na pok obedo anywhere nawuok e chama. So adhi bedo jachama nyaka kendo apani an mbele ka wan ema wadhi bedo leaders mag chama mar ODM. Koro an ok aringi, be ok awuogi, wadhi fight inside. To fight mwadhi by election ni dhi nyisowa ber mar chama mar ODM. Koro joma pod oluor gin gibedo abeda oko kuno. To joma oridore ka wan mong'eyo ni wan to wan wan romo, wan wadhi ei chama kanyo. To mana pod anuoyo ni king'e ni ok ija Kasipul ma awacho ji owinji, Opondo gini owinji, bed kari. To kija Kasipul, wadhi wa fight ei kang'owa, ei Kasipul. Kija Ndhiwa, bed Ndhiwau. Kija kanye, bed ang'owa, karu. We jo Kasipul o fight their war in their constituency. Nyicha waluongo bura Nairobi ka, nolande Ramogi ka. Gi jok mane ochung' madhi manyo kom, en mane giringo giwuok te, achako aduong' e chama ka kenda. Ne wawacho ni gima ok wadhi timo en ni dhawo onge. Onge ng'ama dhi ringo gi rungu, gi beti, gi pala. Beti gi pala gi rungu ok go ombulu. Gima go ombulu en kura ma jachama dhi gonwa. Kata ma jo Kenya, ma jo Kasipul dhi timo ang'owa? Dhi gonwa. Koro pod alando sani ni beti nyicha orumo. Kasipul nyaka nochak campaign wa campaign gi kwe. To kama siro ma jaduong' Okindo wacho ni iyudo ni chairman mar party mar constituency Kidhedhe ma kor gweng' bende ochung' wacho ni wan wan gi jachama, jachama en kia ng'ane. While wan ji mang'eny e chama ka. Iyudo ka nyaka ng'ama oyier e polling station ni en be en chairman mar polling station. Be osebiro ni en be en gi jachama ni in koro ok ijachama. Oganda mane ochako bedo e chama 2006 kapok onyuol chairman moko ma, mag jo ma, mag jo polling station go. Bo opore ni ok ni gin this time engineer keturu ugunjo bed straight ni jochama gin ji temo register under ODM to ng'ama ok jachama either oja UDA or samoro nodong' e PNU or samoro en owach dhoge e party gi to party wa wadwa ni ka in kata mana chairman mar polling station rit nyaka watim welo kae imak bad ng'ato ma jochama otimo ang'owa oyiero to kikelo differences like ne wantiere gi party primaries mane mane iyiero ka ne ineno ka aspirant number one nigi joge moko moyiero aspirant number two boke list Nairobi an owuon natamora ni party adhi manyo kom tindo odhi kucho gidhi gisero ombulu gibi ira wuo kodgi gidhi gimany ombulu ambe gikwaya ombulu ng'ama gidhi giyiero no ema dhi bedo my party leader ema dhi bedo chairman na ema dhi bedo secretary to kabiro gi list na kaka ne list maringo kaka Majiabo biro gi list ne ng'ama chielo be gi list ne kato list gi ng'at achiel ma mare odhi okadho ng'ama mare okadho ni odong' gi minority because majority otimo ang'owa odong' wadwa ni ji pa chama omiwa thuolo mar jok ma larore grassroots kuno endo gidhi gilarre kendgi to ka giseyierore to wakaw ng'at ma giyiero ne ma mondo watim ang'owa watigo same to by election ji te oromo bedo mbunge ji te oromo bedo e chama wawe jopiny omiwa candidate then we support. Erokamano ahinya. Nikech aneno ka sa bende riyore kodwa ka, wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo watiek chenro ma kama. Ang'e ni Okindo, in ma bende nichako wacho kisera magi, iwacho ni dwaro mag, mag chwalo dongruok mopogore opogore ma bende intiere godo. Sani utimo kisera mago mag welo, mago mag nominations. Akia ni en lokruok, dongruok mane ma diher chwalo Kasipul? E dongruok ma dagombi to mano be momiyo asebedo kadwaro ni mondo mi omiya thuolo maber mondo mi atine jo jo Kasipul en ni kaluwore gi weche moko mag nweng'o miyudo ni thoth miere mang'eny onge nweng'o to jogi nitiere gi sida kaluwore gi gima natemo mondo mi awachi ni iyudo ka nyithindo kar mondo mi nyithindo odhi e skul otiek timetable monego bed ni bedo ma classes ga to thuolo no onge nikech pesa onge onge ma kaka jonyuol nyalo chulo school fees. Koro iyudo ka thothgi gibedo ot ma iyudo kata ma in a term mantie gi about 4 months nyathi obedo mana e school only for 1 month nikech ne jonyuol ne onge gine. Koro magi to kiyudo kaka ne government otimo maber ni nokel pesa mondo mi okony gweng' under the CDF tiyudo ni malong'o ni koro jotelo moko mosebet kiyiero en ong'iyo ni osiepege kende monego bed ni miyo bursary no ema mondo mi okonyre. Koro jonyuol mang'eny iyudo ka ginene konyruok bedo mathin kuomgi. Koro kana asetimo asetimo nonro mang'eyo malong'o ni pesa michiwo ng'eny moromo nyithindo thoth nyithindo mondo odhi e skul maonge sida moro amora monego bed bed. Koro mano ema aseketo awacho malong'o ni e kar tiyo gi pesa jopiny ok onego bed ni ng'iyo ni ng'ane nogoni kura kata ng'ane ok ogoni kata ni ng'ane osiepni kata ng'ane osiepni. Onego pesa no onego bed ni dhi konyo jogo mochando monego bed ni bedo e skul. Koro an kaka naseketo aketo malong'o awacho ni onge nyathi especially jodei onge nyathi mabiro bedo e ot ni oonge gi school fees nikech pesa no oromo mondo chulnegi school fees te ma kata jonyuol ok ochulo kata nduru. Mar ariyo iyudo malong'o ni nyithindo kosetieko skul ok ine ka jonyuol timo matek ma ng'iew kata magine lo ni mondo mi opuonjgo nyathi. Nikech owacho malong'o ni we ous lope te mondo opuonjgo nyathi oyud certificate mondo chieng' moro achiel nyathino chak duogo kendo chak ng'iew ne lo. To ma ok nyal yudo nikech nyathi ok omak bade. Koro mano ema wasemanyo yono makare mwadwa ni mondo mi wakonygo nyithindo mondo mi oyud. Koro kang'iyo ka iwacho ni manifesto ni otenore kod weche mag somo. Mag somo. Mag somo ber in fact kendo mano ema gima duong' mokalo. Ni nyithindo nikech nyithindo jonyuol iyudo ka nyathi janyuol kata ma pressure nyalo goyo piny kata nyalo tho nikech kong'iyo ni nyathi en gi ot ong'iyore go ot to nyathi ok odhi skul nikech oonge nyalo gimoro amora monyalo timo onge. Koro mano ema onego bed ni jatelo koseyier to gino mo- okete ok- ok- oketo okang' mamalo mondo nyithindo osom. To gima chak adwa ni mondo a confirm sani mana kaka jaduong' Ogada, Ogada osiepna kabisa. To gima nitiere en ni wan ng'at ma jopiny oyie nomiyo certificate no, no nomiyo ticket ni mondo mi odhi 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 ochung' ne jo-Kasipul. An ayie adhi adhi abiro support e, abiro eh, abiro mi- miye lwedo mondo mi Kasipul obed gi kwe. Ok wadwar ni sani mana kaka iwacho ni gini, gima timore Kasipul sani to ok wadwar. Miyudo nyaka ni MP ma Kitu, Kisumu Town, Kisumu Town West eh? ma, ma who is also a member of the Central Management Committee ma is a decision making organ mar the party ochako biro ochako weche ma, ma Kasipul. Gigo ok wadwar. Wadwar nikech diere mane iiko ji kaonge bedegi idak ne giwuo. E, um ji kane lal Kasipul dak ne giwuo. Ma sani koa gibiro ni mondo giyie. Sani ok wadhi yie mondo mi ng'ato impose dwa ng'ato mondo mi otel ne jo Kasipul. Jo Kasipul nitie gi, gi somo kendo giriek kendo ging'eyo ng'at monego bed ni goyo. Wengegi ok odinore. Jok ma wengegi odinore nitiere wabiro miyo kata magine sign languages moko to ibiro nyisgi kaka onego bed ni gitimo mondo giyier jatelo manyalo tiyo nikech Kasipul sani odok chien nikech telo ma, ma mok ber. Erokamano ahinya. Wadhi kete e okang' maber. Erokamano ahinya. Injinia Kenny gin mise mage ma diher ni ichwal kisebedo mbunge? Aparo ni wadwa chal kod Okindo e wach mar somo. An achopo kuma antie nikech somo. An baba notho ka jahigni ang'wen, mama ne jabedo. Koro ang'e gima somo en, to asomo nikech ne ikonya. Ne an gi sponsor moro mane konya, to jogweng' be ne konya, wede be ne konya. Koro somo emomiyo anya bet ka ni balos kod oganda, oganda YTV kanyisogi dwaro madwaro. To seche moko ka an Ugunja kacha to iromo kod ji town hall kata ji 200, tipenjo ji adi moyudo bursary, tiyudo ka less than 30% mating'o badi. Koro iwuoro to pesa mar bursary ni dhi kanye? Ing'e ni Ugunja, Ugunja en special constituency. Nikech Ugunja wachako bet kaka constituency 2013. Koro nyaka ne wabed constituency wasebet kod mbunge achiel. Masani koro Nyasaye nyocha okonyo jo Ugunja bobet kod waziri. Lakini wawacho ni waziri notiyo, ok atamra. Lakini tich donge ipimo gi tij tij ng'ama chielo. Koro sani kwadhi yiero manyien, team mane otigo cha mondo gibed aside mondo giwe team mabiro mondo wapim ai waziri Wandayi notiyo lakini donge nyaka bed nitie japiny manya tiyo mohinge mondo wami jopiny pogruok mondo mondo gipim ng'ato sembe rombo ipimo gi sembe sembe nyawadgi. Koro jo Ugunja sani wacho ni ah, waziri notiyo wang'e gik mane otimo ng'at machielo bende obi mondo wane gima onyalo timo. Kadonjo wach mar somo no ing'e ni gweng' nyathi kadhi day school nikech sani nyathini nyalo yudo siling marks 200 ewi 500 to ka in gi pesa to pod inyalo yudo ne boarding. Ma sani mineno nyathi ka mondo kinyi ka nyathi dhi school day school mano already osega announce nothagre. Mano wuon wuon nyathi madhi school gi tiende dhi day school en ng'ama thagre ma kata koko apply bursary to nigi nyathi madhi day school en nyathi mathagre. Koro nyaka wagi nyithindo gi te wanya konyo gi nade? Kata kok ichulo full school fees lakini wamiye wamiye gimo ma nya bet equitable. Ma at least nyathi ka nyathi yudo gimoro. Wanego share gi skunde. Wawach ni ka wasechulo mar kama nyithindo nitie kuonde ma onego share gi skunde tiwacho ni koro parent chulo siling 200 per week kata 300 per week mondo obed ma, ma ginyalo timo. To gigi nya timre mana kwa believe kendo watimogi. Koro wach mar skul nachung'ie motegno kabisa to bende ng'enyne king'iyo wach CDF wang'iyo government, wang'iyo NGAF, wang'iyo governor to wang'iyo MP. What about jogwa ma wan go e gweng' ma Nyasaye okonyo, ma skul okonyo, ma gin professionals? An Ugunja gima adwa, adwa loso education fund. Nikech CDF sani kwa neno bende kaka weche ne dhi bunge en gima inyalo gol. Lakini thagruok ma nyithindo lacking of school fees ok dhi rumo. En gima dhi bet kodwa ka nyaka chieng'. Koro jogwa man gi teko mopogore opogore kata matiyo e diaspora oko gi wabed gi ma education fund, obed revolving fund, waket pesa kacha, wakony nyithiwa, to sama itero nyathini kacha, to wabet gi registration ti sign nikech nyathini dhi bet under 18 years of age of, most of the time. Wa sign ni nyathini ka chieng' Nyasaye okonye, to bende odhi duoki gini, to obet revolving fund. En gima kata ka ZB owe bet mbunge, to en gima dhi konyo oganda nyaka chieng'. Kendo en gima constituencies moko nyaka kopo kuomwa kwachake Ugunja. Koro Ugunja bet pioneer to wapuonjo jo wapuonjo colleagues wa ma kuonde mamoko to watime. To Jakasipul Jakasipul modonjo to bende anya share kodu idea ni mondo bende kachake Ugunja to uchake Kasipul to wadhi mana mbele kamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Akeno oganda in mise mage migeno chwalo Kasipul? Ing'e ni jogo an misega ong'ere nasechako chon. Mbaka ma jogi go mag skul gi an nyithindo mane achako puonjo moko sani timo medicine in the US which means ni Skul nachako wacho wach skul chon kapok oyiera bedo mbunge. As we speak, an gi nyithindo abich mane odonjo university kama total orphan manosomo from my orphanage home modhi e skunda ma primary mochako dhi e skunda secondary. So apani somo chakore gi piny michopo e secondary kidhi university. Already sani antie gi nyithindo madhi sit mane miechgi nosepodho mane onge taya maliele in my constituency kama Okindo aye and Okindo can confirm ni that is the truth. So weche mag somo aparo ni an ahead of them. Gipango timo an asetimo and I'm still going to do it because en gi en process masedhiye. Mar ariyo, asebedo kachung' ne health. Being ni health is devolved, to joma dhi gona kura te nyaka bed mangima. So I've been standing in between. Asebedo katimo free medical camp and I'm going to make sure ni wadhi kete mondo obed malo. And ma kela e wacho ni mondo Minister Duale be owinj ni gimotimo cha is not right nikech mano is a ministry ma I'm supporting so much. Iyudo ka sani SHA oma other hospitals because kuo ne nitie osuptende go. But ok apar ka mayo hospital SHA en gima onego timre. Onego mak jakuo to SHA odhi mbele mondo ng'ama nose remit pesa ne mosechulo pesa oyud kama onyalo dhi mitimo ang'owa mithiedhe nikech en osechulo pesa en ok okwalo pesa. So asebedo kachung' e weche mag thieth in entire Homa Bay County, not even only Kasipul constituency. Atimo ga medical camp every 2 months, 3 months, 1 month depending kaka nayudo pesa moro matin. So which means ni weche mag thieth bende dhi chung'e. Nitie kama ji weyo, nyithindo madhi skul gi wuok from home. So iyudo ka nitiere ot mowuoke chwer ma ok onyal somo. Ot mowuoke ne onindo nyaka kech. Sharon, with that, asebedo kachung' gi widows. I think asegero ute molo 6,000 ne mond liete in entire Nyanza. In my constituency ok adwa wacho nikech ging'eny, they can confirm. Mage counties magwa makaluo, E Homa Bay, counties Kisumu. nyaka Siaya, nyaka Busia, nyaka everywhere. I've been working. I've built more than 6,000. Even this week I'm going to build another one. To ng'ato nyalo penjo ni magi nigero kaluwore kod dwaro mar No, chung' koso? no, not political gain. Nikech kagoro kagero ot Siaya, tagero ot Migori, kuno ok adhi chung', an ok adhi chung' president. Which means gik manatimo, natimo based on humanity. Ni ng'ani nigi problem, wanyalo konye based on kaka entiere go. Koro manifesto mara is very clear. Kidhi agriculture, an ema asepogo nyaka dhodume mondo jowa obed gi yuto mopogore gi mar wang'iyo mar sirikal. Koro manifesto mara is very clear ni I'm out to support our people, not only my constituency, but kanyalo yudo thuolo kata mar kelo gik moko. Kidok e somo Sharon, nyocha kancha ship a container with books mondo wa make sure ni skunde wa obedo gi library magolo the US. Nyocha ni eka ncha kelo kod a big container with computers. I feel ni kabedo mjumbe to abiro bedo gi tich mayot e timo clearance e port mondo I make sure ni all our schools obedo gi solar panels mondo wa introduce education mar computers motamore manotamo sirikal timo cha. Anya time through well wishers because ok anego my organization. Makoro un duto te to nawach mana ni somo emomiyo Somo ema adwa ng'iyo, adwa ng'iyo welfare mar a widow in the community, adwa ng'iyo welfare mar ng'ama tuo in the community. Ma I've been doing and even have an hospital within the constituency. Koro I feel ni manifesto mar ng'eny ma ok anyal tieko to mara midhi yiera ne en nadhi chung' ne jo Kasipul as their MP. Weche mag bursary gi CDF gin allocation ma kata ja Ugunja ong'eyo ni ncha gionge MP to pesa go ncha timo ang'owa ncha biro. Tija en oversight ni to be opog gi e yo mowinjore. But an gi additional plan to make sure ni Kasipul obedo great. Erokamano ahinya. Ka ane moko kuom ote matin kasto waloro chenro. Aneno ka dakika odong' 2 mondo orom sa 2 mar okinyi. Ote Nyakorom Gajwang', mana kinyalo mana ketna ote matin. Ote to ng'eny. Aneno ka nutimo campaign makare bende e mbui. Nikech aneno ka joma biro na support ng'ane, support ng'ane bende ng'eny gi manifesto magu. Ote kinyalo ketna achiel kachiel. Ote Nyakorom Gajwang', Rosie. Aneno kanyo Lewis wuoda wasi boda. Iwacho ni ipenjo welo niya, be gin gi yie kod geno gi IEBC masani? Wacho ni ne chenro kintiere Awasi boda. Fredrick Osuru iwacho ni Arusha Sharon amos ni jotelo mantiere e studio to wacho na penj ni jotelo kapo ni gilalo yiero mag nominations e party, bende pod gidhi siro party koso gidhi chung' kar kendgi, to mano donge nyalo ketho ombulu ma party machielo kok mar ODM oyudo loch. Mogik aparo ni nitiere jal mawacho ni penj na jo Kasipul ni to kapo ni ODM ochiwo direct nomination ero okang' ma bende gidhi kawo ka gino obayo gi te. Aparo ni injinia Mwachaki ote madiher mar mondo mi duoki. Ote to ng'eny, mago wa sample asampa. Aparo na waseduoko ka wachako twak en sani ng'ama dhi e piem mar ODM onge chung, onge kinya chung kendi. The law ok allow that. Koro ng'at moro amora madhi ODM nyaka ng'e ni idhi kanyo isa amua ni i believe i ODM, idhi chung' kod ODM, i believe ni ODM dhi timo gima kare, kendo kiyudo tidhi idhi support ng'ama oyudo koyudo e yo makare, kendo idhi chung' kod ODM. Koro onge option mar chung' kod party moro iginene mar Kasipul no ba nyalo mana duoko. Sani party oseyangre, onge direct ticket mar Kasipul, onge direct ticket mar Ugunja. Koro sani joma dhi register for ODM in ODM to stay. Katek to iwe thuondi manya chopo chop. Erokamano ahinya. Erokamano. Kukuchino nowacho ni penj ne Jokasipul. Aparo ni achak kodi, Newton. Wacho ni penj na Jokasipul ni to kapo ni ODM ochiwo direct nomination, ero okang' ma gidhi kawo ka gino obayogi gite? Direct nomination onge. Wadhi e nomination and I respect the party. Party duong' mohinga. Asema gi luth odagi. Eh, asema gi luth ema onge. Party onge. Mogik mabacha nyiso jowa. We giwe luor ni direct. Kobet direct ne an to kech ang'o nya bet direct ne an ambe nya miya direct. Kanyo to koro gidhi wacho ang'o? Wadhi ure yiero, bwana. Erokamano ahinya. Nitiere ote machielo ma bende ibiro bed kiketona, mano mar Ken Odiwuor, ma ote ne okindo majiwa. Wacho kanyo ni morning Sharon, penj na wanyalo nene e yamo kanyo. Morning Sharon, penj na okindo majiwa ni be entiere laro otiko mar ODM adier kose en achiel kuom jogo mosemi otiko gi party mamoko mok ODM. Nyiche onego o unveil party ne last week to ne oduogo iwa ng'ich. Penj nago ni be oikore mar dhi e debe koso ong'uro bul ne jogocho. Aya, okindo in gi right of reply. Mago propaganda adwa nyise ni mago propaganda ma ok dhi tiyo nikech gimomiyo ne pok adhi atwe pesa nikech nomiyowa nyaka tarik 8. Naneno onge tiende mondo mi arikni nayiene. To gima nitiere en ni an aja ODM kendo kinda kaka osebedo gi ODM apani onge ng'a okia. Nikech achiel kuom kata mana jatelo maduong' ma Homa Bay County, Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga, gin e jogo mano oketa piny mowacho malong'o ni no kanosechiw direct ticket ne manosenindo ni mondo mi wa support the party, ma which of course I did, nikech kata gino nonenore chieng' mane ogo kura. Koro wach mar ni sijui ni nonego bed na unveil the party man to party mane? Onyalo nyisowa party mane onego bed na Makoro gin unveil? propaganda. Nikech an mago propaganda. Ma gima nitiere en malong'o ni atwe pesa na on Monday. Kendo in fact mano kaka gidwaro mondo i confirm, abiro luongo jo Ramogi TV mondo one chieng' maketo mondo at least gi confirm. Ah, gibiro Kata neni e debe ka adhi ODM bedo gi osetimo. kata adhi bedo gi road show maduong' Kasipul mondo mi wachaki. To ang'eyo nikech an aseringo, ang'eyo kama nagike to ang'eyo kama chakogo. Erokamano ahinya. Omiyo ang'eyo malong'o ni Nyasaye dhi yie ma Kasipul wadhi bedo gi kwe maber. Adwa ni watiek gi wach mogik nikech bende ang'e ni koro nominations tero osekayo. Yeah. No, ok nominations gi by elections. By elections en chieng' tarik 27 dwe mar 11 mano mar higani matin ne dweche 2. To bende yiero maduong' mano mar higa mar 2027 bende dawinj pachu kotenre kod mano, nikech nyaka sani jakom mar IEBC mano Erastus Ethakon wacho ni chakre chieng' tarik 29 mano mar dwe mar ochiko ma wantiere ni gibiro chako lai mar ndikruok ne jolut ombulu manyien mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Par ni new voter registration nochungi kaluwore kod tho mano mar jakom machon mar IEBC mano Wafula Chebukati. Nyaka sani odhi duogo chakre chieng' tarik 29 gi time frames mwantiere godo, nikech kaluwore gi Ethakon owacho ni nitiere new voters madirom milion 5.7 manego bed ni ndikore motelo ne yiero maduong', manyiso ni listi mana wan gi voters milion 22.1 kimede milion 5.7, chiegni ji milion 27 manego bed ni luto ombulu e higa mar 2027. Aparo ni injinia pachi kotenre gi mano gi time frame modong' ni gi wachni mogik watieko. Aparo na registration mabiro ni will be very interesting. Nikech ang'o? Waseneno ka consciousness mar ginene mar joma tindo osedhi malo e siasa. Kendo middle class bende sani conscious gi odhi malo. Nikech mang'eny nyocha jopiny kia ni ombulu miluto no ema biro determine kaka idak e Kenya ka. Sani kaka ji winjo matek seche moko imiethgi kendo ka nyithindo thagre kendo Gen Zs onge tich, aparo ni ji dhi register mang'eny kendo turnout ma 2027 nyalo betie mamalo mohingo ike mosebet gogo duto. Koro kanyo joma chung' e siasa te, joma ng'iyo yiero ma 2027 nyaka bed very careful gimitimo kod joma dhi register manyien. Wachna mogik aloso kod jo Ugunja. Wabiro iru kwakwa kura kendo an ageno ni udhi chung' koda. Ne wan kod MP mane iluongo ni intellectual, pod anwoya anwoya. Wadwa ni mondo wa replace gi intellectual wadgi. Mogik wuon wuon tawacho ni itend Luo kanene wachako achako chon. Joluo nene emokaw joma jom, jom, jomotegre, jomosomo kendo jomong'e gima timo i, i, i bunge, i bunge ma, ma Nairobi. Lakini nyocha romo kod former MP ma ma Turkana to wacho ni sani kidhi kidhi to- kidhi i bunge mar parliament ma Nairobi tiyudo ka ja Turkana mosomo matin mogik en ja degree Others gin kod masters kod PhDs. To joluo ang'o mane otimou matinde kendo uyiero ayiera akia ni wash wash akia nang'o nang'o no. Koro nyaka jaluo onagi nyaka dog gima nagi nagi en. Nyaka water joma nigi wich maliw ma bende ka go mbaka kod joma chielo tiwacho ni ei jo Ugunja bende okelo rwadhgi. Ok water ng'ama biro bet ka en ochal ng'ama koro kowo ji kowo ji kendo wuotho dhi tok ji ma kuma odhiye kuma owuokie ji kia kuma odhiye ji kia. Erokamano Nyaka ahinya. nyaka wabed nagi ma nagi machon cha ma, ma original. Erokamano. Erokamano ahinya engineer. Kwatieko ogada. An ayie gi gimoro amora mosewach ka mar jo IEBC ka gidhi timo registration mago ok apengi. En gima lamo ne Kenya ni wabed gi free and fair elections. Nikech wasebedo ni waparo ni eh, yiero mosetimore lemo chwer, ji dhi e maandamano nikech ja IEBC maduong' ne pok obedo jaratiro according to joma ne pingo ka an. To according to joma noyudo ka gin to ne feel ni gitimo maber. But yiero manotimore maber mogik ne en yiero mar Kibaki tielo ne mokwongo. Macha was the only election notimore free and fair. Alamo Nyasaye ni 2027 ochale gi yiero mokwongo mane en mar 2002 mane ji otimo yiero kendo nwayiero ng'ato mano oyier gi jopiny. Jo IEBC e wang' jo Kenya gin ma ginyalo kelo lokruok ne piny owacho marwa kaluwore gi yiero jotelo mabecho mokalo e ombulu. Mogik en ni weche mag jaluo mane iyiero kata jatelo mar piny onego bed ng'ama nitiere gi background, ng'ama onon kochakore piny mochopo, ng'ama nigi some integrity ma inyalo wach ni ng'ane to ka wang'iye to onge mibadhi mosemiene e weche mag omenda kata e weche mamoko nikech mano e ng'ama jatelo onego tim ang'owa onego yier to yiero masani anyalo pingo kawacho ni ji mang'eny iyiero nikech pesa ma gibiro godo to jok ma imiyo pesa be ok ong'eyo ni pesa ni oa kanye tibiro miyego nyaka tich adi to wadwaro development wadwaro ni mondo ji understand ni ng'ama iyiero nyalo chung' ne oganda kata en gi pesa kata oonge gi pesa Erokamano ahinya Majiwa. Yeah. An anya wacho malong'o ni e Kasipul, no, not Kasipul but Kenya mangima ng'iyo ng'iyo malong'o kaka jo IEBC dhi conduct the 27th election mar this by election. Kech ma ema ji mang'eny ng'iyo ni kopo no noroche ni nitie kama gi giyiengore to onyalo miyo kata ma 2027 2027 election ok dhi bedo maber. Koro mano koro wawenegi. Wach mar maduogo e Kasipul ni Kasipul osebedo gi tungni kendo Kasipul pok obedo gi kwe. Omiyo awuoyo gi jo Kasipul kanyisogi malong'o ni wang'ni o yiero mar ng'at monego bed ni bedo nigi jatelo nitiere e lwetgi. Gin ema giwuog oko. Kik ng'ato nindi ni ok odhi go kura. Ng'ato wuogi mondo odhi ogo kura, odhi ogo ne ng'a ohero. To kendo wachako wawacho malong'o ni wan kaka jochung' jok ma midhi wal gi wach mar ticket gino gi mosetwe pesa ka ODM. Wadhi bedo piny mwawinjre ni onge ng'at moro amora mabiro wuok oko ni biro interfere with the normal process mar nomination madhi timore Kasipul. To kendo kawacho mogik ma, ma asiro asiro wadwa Newton ni chon kane iyiero ng'ato nyaka obed ng'at moro ma, ma at least ji siemo ni macha ka ng'ane to kendo kido osebedo maber. To ok nya yier ng'at ma seche moko kata ka dala onge go, ot onge go, onge gima onge go. Mago jo gima mano ok wayie. Mago nitiere, mano irocho piny. Mano Daniel Okendo Majonya Korongo Jang, jalar kar chung' od bura ma Kasipul, wantiere kanyo gi Ndia Fred ZB Owino, mano jalar kom od bura mane kar chung' od bura ma Ugunja kanyakla kod Newton Ogada ma bende en jalar kom kar chung' od bura mano ma Kasipul. Nyakorongo Jwang', sa en 9 tok sa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makiluwo e giko mar twak marwa. Par ni kapo nono ni idwa chung' ki in, par ni kombe to thoth. Okinyi ma kawuono nwatwak mana kotenre kod ikruok ne yiero madundo. Nantiere ka gi jolar kombe 2 ma 3 mago ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura ma Ugunja. Par ni yiero madundo ibago chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 11 mano mar higani. IEBC bende oyango ni jogo ma bende dwaro chung' gin independent. Par ni kopogore gi kom mjumbe wantiere gi MCAs gi kom Baringo mano mar Senate. Ichwalo nembo ranyisi mari Chieng' tarik 17 mano mar dwe mabende wantiere ni. Bende IEBC biro chapo nyinge ndalo 14 motelo ne welo mago ne jogo eko mabende chung' gi chama. Chakruok mar campaign kaluwore koda IEBC chieng' tarik 8 dwe mar 10 mano mar higani. Giko campaign en chieng' tarik 24 mano mar dwe mar 11 mar higani. Motelo ne yiero ma bende ibiro bed kitimo chieng' tarik 27 mar dwe mar 11. Hikruok ma koni kod kocha osebedo ka dhi nyime e gwenge mopogore opogore. We amake gi kanyo nyakwar Mgajwang' mabiro bang' ma en chenro mano mar ng'e jothumbewa ma bende itayo kod Solomon Atito. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' jathum ma bende obiro bedo konono kendo ng'e nonde en jathum mong'ere kaka Wanga Jakolando. Orit uru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamoro amora ma intiere Kenya mangima. Ywana tol sani kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato ma kata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Iseyudo nyodo nikelo nyako, nyako chia cholokore, nyajaluong' sandi nang'o, nyako chia nigi here kendo jalusigo kachandi gi mon, nyako chia itemo ka dhano. Bas nyakwar Ramogi, ma en chenro mar ng'e jothumbe kokalo Ramogi TV kama kawuono ni endi wabiro nyaka e kaunti ma Homa Bay e gwenge gi eki mag Magunga, Kolando, kama bende wadwa romo kod achiel kuom jothumbe go eko ma bende sigande lich ahinya komakore koda thumbe go eko mag ohangla. An ing'e ni kang'iyo to ochalo ng'at moro ma bende aparo ni noseto standard mag iluongo ni climax mar thum mar ohangla ni endi. Wantiere nyaka e dalane kaendi nikech gwenge gi eki ing'e ni osegolo jothum mathoth ahinya mag ohangla to kata mana mamoko. Kata kamano, adwa ni mondo mi amiye thuolo ni makende mar mondo mi orwakwa ei dalane ka e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Erokamano ahinya. Erokamano Kafaya. Wanga Jakolando. Baba. Erokamano. Machiegni. Aneno kirwako maber. Machiegni suba. Mae suba. Mae suba original. Kendo ka koro wan kuma iluongo ni Orlando. Yes. Mae kuma onyuole jathum miluongo ni Wanga Jakolando. Wanga Jakolando. Koro machiegni. Ma suba. Machiegni ahinya. Kanwa biro kwapenjo ji dala. Yes. To iwacho ga ni josuba wacho dhoggi. To joka ka ne wuo makodwa gi dholuo. Ing'eyo. Kaluwore gi sani koro kaka mwaka dhi. Yes. Luo luongo ni mwaka. Higni. Koro tieng'wa ne ok nyal ng'eyo dhokna ahinya. Oh. But suba dhum. Koro ng'e nikech nonyuolwa ei Luo, wan ok wan joluo, wan mwa. Koro nikech nonyuolwa ei Luo, jogi chal ka gima odhi omodhowa matin. Yes. Koro dhowa cha jok mane dongo ka emong'eye nyaka sani. Koro wato to obagowa matin. Kamano. Ma in ok inyal wacho dho suba? Obara ndasi. Adier? Obara bara ndasi kabisa. Okay. Yes. Lakini ing'e ni nitie jothumbe moko mawuok Suba kaendi ma bende kuom ranyisi Odosh Jasuba. Iwinjo ka owacho nitie wer moro mowero Nyamuroni to mbele mbele kuchocho owuoyo gi dho Suba matin. Ng'eni Aneno samoro kaka en mana kidienyu ni. samoro onyalo dhi ir jodongo to ndikone. Ah. Kata an anyalo timo mano. Yes, yes. Yes. Kamano. Okay. Itemo wacho ni maendi iluongo ni Olando. Ma ma Olando area ni koro iluongo ni Ugoro. Okay. Koro Olando school emuneno ukalo no. Mano e kuma wasome. Yes. Kamano. Erokamano ahinya. Yes. Thoth jothumbe ma wuok ga koni iwinjo kotiyo gi nyinge to omedo Jasuba. Yes. Tiyo gi nyinge to omedo Jasuba. Iparo ni maendi nyiso ni jothumbe kata jokoni endi ohero mondo mi ji ong'egi kaka josuba koso nitiere gimoro mopondo gitiyo koda nyinge mag dalagi? Ing'eyo Kafaya, gima duong' mikwongo iting'o malo en nying thuru. Koro Suba no is the title. Yeah. Nikech gik mwatiyogo machalo kaka juogi gin juogi moa Suba. Koro kadipo ni mes mok inyal luongo gi nyabagni. Koro Juogi en Suba, mar Suba. juogi en mar Suba. Mano momiyo wan gi Odosh Jasuba. Yes. Wan gi Othicho Jasuba. Othicho Jasuba. Wan gi Eli Jasuba. Elisha Toto Jasuba. Wan ga Jakolano Jasuba. Koro kamano Osogo Jasuba. Osogo Inyalo mana kwano no mana matin moko kuom jothumbe ma magoyo hangla. Yes. Kopogore gi thumbe moko kata mana mago benga be inya nyisowa. Yes. Ma mawuok e gweng'u kae ei Suba ka ming'eyo. Inya mabet uchiegni go. Ng'ama okwongo kelo interest mar thum Suba waka oa loka ka. Niluonge ni Okeyo Bolingo. Wuod gi nyiri Kombe Laro. Kane iwinjo Princess Julie, wuoyi mang'inyo waya matindo no, mano iluongo ni Okeyo Bolingo. E dalane neno mabati marachar mamalo kanyo no. Oh. Mana tiende ka. Loka ga e thur kanyo no. Koro jabenga pod ogo thum nyaka sani. Kae noluwe gi ng'ato ni Ogile. Ogile be jasuba dala gi e ndeke ka. But en waseike notiyoga gi Otieno Small. Tiyogo mang'eny kaeto oyawo bandne. Okay. Koro wadgi be sani odong' kanyo iluongo ni Onyango Jasuba. Onyango Jasuba. Nyakwar Dayo. En ogo rumba. Okay. Didier moko bedo gi John Junior sani en gi bandne Nairobi kono. Okay. Mago jobenga makarwa ka. Achiel a Olando iluongo ni Peti Ongau. En bo Olando tie skul kanyo. Mago jobenga. Gin magi gimiyo wan wabedo gi mor mar thum. Yeah. Kae toke no koro sogo gi ni owuok onyi Papa Jege. Koro tok onyi gini go ema koro atimore nade? Wanga Jakolando gini wuok. Wanga odonjo. Koro ngufu mane wanga odonjo go ma koro okelo nyithiwa gi e thum kabisa gi ngufu ma gin go nyaka sani no. Kamano. Okay. Yes. Mana kwachako mana matin, Yes. inyalo miyowa nonro mari mar nyingi manitiere opande kaachiel koda samoro sombi mana matin to nichako kanye. Yes. Kasto isomo ma ochalo nade. Okay. We mondo a welcome you nyadiriyo ni machiegni. Mae dala Wanga Jakolando. Kuneno pod owendo goyo machiegni sani koka en gi higa gi dweche moko ariyo. Oh, koro ka nigo dala. Koka go dala machiegni. Koro mae dalana. Od madhe ne mano mamalo ma green no. Okay. Baba na ne jamon auchiel. Ah. Koro merwa ne matin e dalana. En ema oluwore gi minwa machielo ma ode kanyo ni waseike. Koro magi brother na. Okay. Yes. Okay. Koro nying owuon giluonga Joseph Ochieng'. Ochieng' no e babana, koro nyinga Joseph Wanga Ochieng'. Okay. Yes. Koro nyuola e par Suba ka. Nyuola 1986. Koro e dalani an e wuoyi mar ariyo kuom yawuoyi matindo. Yes. Koro lainda mar skul, Sikul asomo Lando. O class 8 atimo 206. Mane matimo e class 8. Koro weche mag thum go sama nadhi skul no, na juogi mar thum ne chanda. Nagoga bundegi, bundegi agoyoga mang'eny nyaka e national kabisa mabe an ma e skul an mabe history mapod Pakistan band cha. Higa mineno okele no ema nagoyo bundego. Koro kaka nokele no to adhi ayombo ayomba nyalodia nyaka e national mabedo gi certificate an godo. Okay. Ka nolando ka. Koro 206 katimo class 8 na drop gi kanyo kaluwore gi weche mag school fee ne tek matin. Nikech jaduong' koro nosenindo madhe be ne onge. Koro nadongo e lwet minwa machielo no. Koro school fee ne ok ber ahinya koro ne wadhi a drop gi kanyo. Koro toke no ka gik 210 bunde go ne pod anyalo mana maintain dala ka. Inyalo luonga e weche ka liel otimore ng'ato gwela adhi agoyo samoro miya kata mana siling moro 500 wago mwaru piny. Na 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 Seche bul to kiwer. Awer gi dhoga. Na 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 gi band mane koro awer gi dhoga to joma go ongeng'o goyo, joma go yieke goyo, joma go bul. Bunde na ywayo bunde chiegni 7. Go ga bucha baloso mar ko maromo kama. Koro kane waluongowa to wamanyo tie yien moro. To wakunyo nyabugo moro kanyo tisoyo bucha. Kokudhe omuor miwinje mana gi sindo. Mano base. Mano koro base. Anyalo paro abudo endo ka watiyo godo kane pod an e klas 8. Ka wan e music festival. Okay. Ahero kocha cha. Koro abuno nitie mana ng'ama ne kudhe. Koro nyaka ng'ano be nyaka iketne mana pi kanyo 10 liters nikech duonde. Duonde tuo. Oporo be wan go ka, ja wan go ka, uniform be watwang'o. Wan jothum ma very neat kabisa. Koro nadhi adhiya kamano ka gik 210 wachako thum. Koro adhi mbele gi yor thumba ni ng'ato oluonga ni Jakosoko Nyandiwa mwalo ka. Koro sama noluonga no, obiro oma dala ka nikech ne giwinjo umba. Nawer maler kendo ne an gi wich maler. Nikech ok amadh kong'o, ok amadh njaga, ok amadh gik matindo tindo onge matiyo kata adi. Koro ne gibiro gi oma ka. Koro ka wadhi, ne wan kanyo gi nyakwar Nyoguda wa join go kanyo. Bongesa. Yes. Koro kane wan kanyo gi Bongesa, ne wan kanyo gi ng'ato ni Ogola Rume. Ogola Rume. Wadgi Grace. Mano Grace pod dansa. Iwinja. Koro wan kanyo gi ng'ato notho kanyo ne wan ga Joska Thousand. Joska Thousand. Yes. Koro ne wan kanyo gi Omondi, ng'ato ni Omondi. Omondi tunyo ama kwongo but notho. Koro nwa join bandne kabisa diere go rateng'. Ne ja piano maduong' kabisa. Rangi rateng'. Rangi rateng'. Ka wan go uma wuod Ayieta matiyo gi Alesa sani ni. Seche go ka rangi rateng' puonje piano. No en nikech nogo mana wende lemo. Koro weche mag ohangla notimore nade? Nokia be wuon gi nok dwar. Koro seche go eka rateng' puonje. Koro rateng' ema ne ja piano maduong' kabisa. Chule yome kendo iduoke. Koro ma en chandruok maduong'. Mondo igo step e thum ka ok oyot. Koro in inyalo otieko in koro kuma idhi ninde. Wuon ba ok gomb ng'eyo nikech ne wakwa mana hall kacha mondo watim practice mondo wang'ere. Iwinjo. Samoro ogol kata mana siling matin mogol no. Un ang' imiyo mana kata ka ng'eny siling 50. En midwa chame sapa, en midwa ng'iyo family ming'e ni in gang'o dala. Koro wadhi kamano matin gimoro madhi dwe nikech band ne en mar ng'ato Jakosoko cha. Nyencha odhi ochuo gi pala e weche mag nyiri gi. Motho. Kaka otho ni pap, band ni otimore nade? Oruombore. Koro ka ema wuoke adhi Migori. Adhi kawo ora monyuomo nyamera no koro awacho ni gini otek. Koro ora ni oma mondo odhi opuonja fundi mag ge mar gedo. Ka nyakwar Nyogudo owuok odhi Nairobi. Ajos ka thousand owuok odhi ang'owa Nairobi. Omondi cha owuok odhi Mombasa odhi go kidi. Koro kwambe nyeni kasedhi kawora ka koro lith maware osogo. Koro ayieta cha ne rateng' osepuonja ang'owa ng'e go piano. Koro lith odhi oome. Obiro okwale nyandiwa kaka wuon gi odhi kode ang'owa Migori. Olith diere go nigi band resort. Olith iluongo ni Angudha. Owado osogo winyo. Eh. Koro ka yieta obedo ka to yieta ne gin kanyo gi kijana miluongo ni Atula. Koro Atula ni ne bi to wer to thagogi. Atula mang'eyo. Eh, mowero bar sirikal. Koro ne bet chandogi ka mer. Iwinjo samoro kaka nodhi dala odhi olewo thum ole. Nikech Angudha nok strong e ang'owa e wer. Iwinjo. Nonyalo mana wero wende ariyo to orutu ema nong'e goyo. Wero mana wende osogo ka ema nong'eyo. Koro ajieta ng'ado ne Angudha ne rieko no mer. Dhi luong wanga. Wadhi mondo wadhi wamany wanga mondo gibed kaka Atula. Ka koro bande dhi bedo strong ma kata ka koro wanga onge to Atula nitie to ka Atula onge to wanga ng'o nitie. To gikawo apiko. Gigocho gimanyo namba to gigocho na. To akono gi omera an dhi kama saga. Ne ora nopuonja fundi gedo. Koro ka gibiro to giyuda gidonjo gimoro kar sa apar. Nabolo abola tich mane ipuonja cha ne pangla nikech gicha ne koro ne ichunago. Ni mar atim ang'o. To in gi juok thum. Eh, to an gi juok thum. Koro kaka owuok kodgi ne kata nyamera ne ok nago ni oriti nyaka ora ne. Ne gikia kata kuma nadhiye. Wadhi nyaka Migori. Wadonjo ka. Wabedo wachako thum, wachako thum. Koro otek. En thum moro ma igoyo to kitieko nikech jomoket ka angudha ne ne samoro nyalo bedo kamano nikech nojapuonj. No be ng'eny obiro ga mana Friday kata Saturday. Monday odhi ang'o odhi e skul to ng'eny Monday no wathum nwago kacha pile. Koro joma noketo kama jotelo gi nikech seche ga jopiano nomi duong' ma japiano e wuon band malo kata mana ang'owa malo kata mana wuon band nikech koonge ng'ama ang' nogo ang'owa to diere ka bende sa gi asa jopiano ne tin. Koro japiano manomi mana ne ka sechego ne en rateng' gi kijana moro ni Kajuma kia ni be niwinje notho. Ma thumni korumo imiyi siling 50 70. Ing'eni in e town miyi 50 70 miyi 50 koro wafumlia to wacho mana eh otek. Wafumlia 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 koro wan gatula wadhi waloso paro moro. Wakono omera Atula eh. Kech thumbewa wan koro nok wawer copyright. Koro waloso alosa wendewa. Koro hit song na moro no naloso niluongo na Yvonne Mama. Nober kabisa. Koro auma Atula ni boloso nyathumbe na moko to sendiwa mane miyowa matin ni. Kech koro wakana kana fans wabe koro samoro ng'ato biro soni sendi ofuko. Tikana ka? Ikana kana. Ne wadhi mwakano sendiwa gi wadhi ga recording. Recording moro ne nitie Kisumu nini Migori kanyo. But nok stable. To wadhi wagolo thumbegi. Koro kwadhi wagolo thumbegi, ne en wuon band kia. Koro kwadhi wagolo thumbegi ne ji ohero kabisa. Kaeto thumbegi Yvonne ni odhi owuok awuoka e thumbe ka ni hu mana kawe. To wuon band kabiro winjo ka thumbe ka igoyo rere, nyithindo ogolo thum to kamiyogi thuolo. To kobiro, kobiro Saturday, nodonjo kar sechegi. To luongowa ma e room ne. To koluongowa e room ne, to oloro dhoot. To koseloro dhoot, Obanyi nogolo pala. Ne oluongo joband te. Magi ng'ama nokono ni udhi ugol thum. Ne jatelo ne waparo apara gi pachwa. Thuolo ne nuyudo kanye? Bandri bandu. Eh, bandri bandu. Kawuono anego u. Eh, wasayo lelo. Wasayo lelo kaka noloko ng'eye kaka en pod owuoyo gi japiano ma ito to thuolo ni ne igolo kanyo madhi. To wapusore. Lawo dhoot. Eh, puso. Kamano e kaka ne wake. An kaka ne akeno. Koro band ne nok adhiye. Ma band ne cha odhi otimore nade? Opodho. Ka band ne osepodho, ng'ato odhi okawo club cha. Nikech wuon club cha be koro nodhi opodho ka thum ne o. Koro ng'ama dhi kawo klab ni iluongo ni Yogo. Yogo ni no japuonj moro. Koro Yogo ni kosekawo klab ni oundo team manyien. Koro koseundo team manyien to kawo Ajieta to luonga ka to luongo Umatola. Koro gola rume ni be ni asaidwa kaka dhok en be en e ba moro kanyo. Koro wabedo ka Katula ne ema Tula gole obado sirikal matiyo. Eh. Mano koro ing'e ni mano koro ing'e ni mano koro 20 20 2013. Koro neno kwabedo ka wabedo ka koro waneno ka koro wayware wayware ka wawegi wajower. Koro kwayware ka to ng'ato ne bi kwalwa ka iluongo ni Asami Gogo. Asami Gogo ni ja Tanzania. Nyien kobiro kwalowa ka 2013 ni to dhi kodwa nyaka Tanzania. Koro kwadhi Tanzania wadhi wabedo kuro ma wadhi wagolo ne Lameck Ahiro thum. Adhi awere an owuon. Ma Lameck Ahiro ogolo gari gi tools complete momiya. Ne ni nyien sama ne wadonjo kode Tanzania, nyien odhi okawo ID wa modhi oloko nembni ni dhi makwa gigi okano en owuon. Koro kwadhi wago thum cha, wabiro Kenya ka mwagolo thum e studio cha. Mwadhi thum cha odhi oit kucho. Lameck Ahiro oluonge. Iwinjore. Eh, mara wuona thum maber. Nyien omiwa pick up manyien gi logbook te nyaka nyaka tools complete. Nikech nwawe Koro ukonyo uting'o godo gik Eh, mar band. mar band. Nyien Mano ka higa mane? mano 2013. Okay. Nyien kaneno kamano, nyien de ng'wanre gi gigi nyien de loknwa paro mabolwa kucho mathuwa gi sirikal ma kocha. Ni wadonjo koni to waonge ang'owa, to en ema noterowa. Iwinjo kafaya. Ng'ate ema nokonyowa ni ochele. Koro kaka nwaduogo koni ni pap, wadonjo koni 2014. Kwadonjo koni, wawuok. Koro wadok Nyandiwa. Koro kwadok Nyandiwa, temo wadhi wayude ng'ato ni Sangara Kwach. Koro kwadok ka wadhi wayawo band moro Nepalese. Koro nwaonge gik moko. Ir nyien mane neno chwage palacha, chiege ne podi nitie gowadgi. Koro kwadok to joka okono nomera. Wanga walosuru band wacho timore nade? Wadhi mbele. To kwaloso band ni wariwore. Koro wabedo ka wagoche ba moro Nepalese mar Mbuya Omuto. Koro wagocho kanyo, wagocho kanyo, wagocho kanyo, wagocho kanyo madhi dweche moko ang'wen abich kama. Takwayo osiepe mondo ogona harambee. Mondo an be abede gang'owa gi gigena. Koro Pick up no ni kanyo. nyien cha nodong' go gi giga te Tansa korgi kocha nomawa. No, to ng'eni wer to nokowero kata di an ema nawero thum mane mane oit mar Lameck Ahiro. Nikech nokia wer. Ang' ne dhi luki kanye. Dhi luki kanye kata namba Lameck ne mionge. Dong' nomawa nyaka line nyaka ID odong' go nyien cha odhi opando. Modhi othuwa gi sirikal ma kocha. Koro idwa makwa. Opondo kodwa oduogo. Nowenigi. Koro ka wabiro Nyandiwa ka watimo mano aluongo osiepe. Awuoyo gi Sangara gini, Sangara nogona harambee. Be okwongo otera e studio. Koro adog a renew thumbe ka. Eh, nyaka Yvonne mama gini ka. Koro agogi manyien. Thumbe go dhi hit kendo koka gi hit. Gin ema thumbe mokwongo oketa e line. Koro setera e studio Ramogi ginene Nairobi Limax studio. Mwagolo. Koro kwaduogo odhi ong'iewo na keyboard mar 70,000. Koro achako gi kanyo. Okay. Ma koro ichako koro in gi band. Koro ema koro achako koro an gi band na. Koro wan gi wuod Ayieta ni. Band niluongo nang'o ma mari? Public demand. Oh, band iluongo ni public. Eh, wanga jagolanda en ba en dala maduong'. Koro wadhach kaka fire. Yes. Machako adok Migori, wuon club mane oyawo club cha oduogo oma. Koro adok, koro adok personally kaka wa. Eh. Atula be dhi kucho ko kong'o baro ndasi ma thum koro otamo go. Thum otamo go. To ing'e ni kaka nohero baro cha to noyiecho baro nodhi ong'iewo ne gari gi kila kitu. Eh. Koro aba wuok ka, koro kaka adonjo kan, tabiro kanyo ka gik 2015. Tema koro aite gi Lucy gini. Lucy. Eh, Nyasego Kanyada. Kanye mane dwa kela nikech wer mar Lucy ni endi. Yes. En achiel kuom wende go eko ma ji ong'eyigo kabisa. Oh, yes. Nikech Ochako from climax kaka en ero nyaka otieki. Mane miyo samoro ineno kaka in achiel kuom jogo eko ma seto thum Yes. mar ohangla gi climax mamalo mopogore. Ere kaka niromo gi Ken Fiesta? E sechege kabedo Migori kagi 2015 ta adhi Sindo. Koro kadhi Sindo, Sindo ema koro adhi abede ma thumbe ka obedo strong. Onge ng'ama no promote kata ni nomiya pesa ni wanga dhi gi e studio. Namanya manya pesa na matin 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 takuno. Diere go Ken ne konyowa machana wawach ni ne konyo. Nikech en mana en studio ma strong ka kata jothumbe ma Lady Morengi ne ama kucho biro golo ka. Nokonyo mana gi siling 3000 kende. Koro namanyo siling 12,000 wende 6. Nadhi agolo wende 6. Kumoting'o Lucy, oting'o Alipo Mwalimu, oting'o Chibela, oting'o Wango Kewa Rimba Jadundo Wer Nega, oting'o Kisiara Chief gi Thuol Wang'e Tindo. Koro wawuok gi Wuod Ayieta, oyudo ka Wuod Ayieta be othiro ng'wech onge. Koro Grace, ne en mago ne nyiga, koro Grace okawe. Gin gi rally Tanzania. Koro rawera moro ne an go mane back up e, niluongo ni Ochola Wuod Othoro. Koro Ochola ne ema koro wawuok go, noluor nokia kata gima nodwa dhi go. Koro koro to Jakolando, gi ang' nago yawa. Nikech ayie to we kolosogi to ok ogologi. Koro nikech ne igogi practice wagogi nyaka live, koro nonenogi. Koro en nonyalo, koro noluor, nong'eyo ni gima odhi go gik mari. Takone no, wadhi. In midwa dhi go gik maricho ni, in ema idhi hit e higani. To wawuok kode to wadhi Oyugis. Mana marach rach kamano. To wadwa go thum. Kaka wagolo agola thumbego, Nyasaye be nobedo nyaka koro nyathi kich kore tek. Ruoth otele mbele. Thumbego noyiecho piny. Thumbego noyiecho piny maratari. Okay, sawa sawa. Kamano e kaka naromo gi Ken. Ang'e ni nitiere moko kuom jothumbe ma samoro nyalo wacho nikech asego mbaka gi jothumbe mathoth. Yes. Mag ohangla. To thothgi yudo ka samoro nitie moko mawacho ni an awuok e lwet Wanga Jakolando. Yes. Wanga Jakolando ema ne omiya that training kiang'o gini go eko. Yes. En ang'o mabedo matek mamiyo samoro mondo mi ji ong'e ni pod intiere kendo igo thum? Ok yot mar mondo mi ong'e nikech thoth ji samoro neno ni Wanga Jakolando gi norumo. Yeah. Shida ni kanye? En koso mana samoro promotion ma samoro koyo onego bed noyud. Kafaya jathum ok rum. Onge odiochieng' ma jathum rume. Gima keto jathum, jathum rumo kotho. Gima keto jathum koro nyalo samoro nyalo kaka for example Wanga nogo hit song Achibela Lucy gini. Kae chien kanyo oduogo oling'. Ki an owuon katimo nenda, Kafaya an thum igolo kawuono gi kiny gorucha akiaye. Thum agolo tok higni adi? 4. Taling' aling'a. Tadwa ni kadhi agolo tagolo gimoro ma strong kata kiwinjo sani thumbena manyago sani ok giricho. Kendo gibeyo. Koro an ki an owuon an abudho. Ariyo ne mano, gima nyalo miyo samoro wach ni jathum olal en management one, samoro is very poor. Iwinjo. Ae promotion be samoro onge. Iwinjo. Koro mano nyalo miyo jathum kos kata mana sendi monyalo dhi gang'owa e recording. Samoro en gi thumbene moko mabeyo. To kaka odhi ogolgi samoro nyalo time nade? Nyalo tame. Nikech sani king'iyo thum, one song is 10,000. Kane account ni ok ber ok inyal. Okay. Yes. Sasa wadwa ni wamake mana gi kanyo endo mondo mi kwaduogo to nitiere weche mathoth ahinya ma pod wabro goyo mbaka. Yes. E chenro ni endi mar ng'e jothumbe. Nyakwara Ramogi adwa ni mondo mi waywe mana gi kanyo mana matin tu. Kwaduogo to koka Wanga Jakolando biro nyiso mathoth Komakore koda moko kuom gigo eko ma samoro oseneno e thum ma samoro osemiyo pod en that strong kendo owacho ni jathum ok rum. Nyinga en Solomon Atito Kafaya ma en ng'e jothumbe wakete mana ka. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. I am husband to Elure the caretaker. Nimekuja nataka ule CID ya CEO. Hapa. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Fiesta Production. Safi kabisa. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Wanga Jakolando. Yes. Gin moko kuom jothumbe mage ma in ineno kaka samoro ne obiro iri ma samoro ipuonjo kata mana thum kata isogi e bandni ma giwuok sani endi koro gin dhano kendo ne giwuok maber. Inyalo wacho ni macha tij lweti. Erokamano Kafaya. Oh, ka remember ni chien sani kata mana suba waka kidwaro jathum mosegolo jothumbe mang'eny en Wanga. Jothumbe gi apani nyapimo mana gosito kali. Nikech chuny mane Nyasaye omiya ok en chuny moro man garaka, ok en chuny moro mar ng'ayi. But en chuny moro mar amba paro chien kaka na gi kaka adhi magik kuma antie ni. Koro ka wadwa oringo obiro ira to lit moro nenona. Mondo en be akonye chieng' moro ogike somewhere kojaparo to oparo. Jothumbe asekonyo mang'eny kendo jathum moa e lweta oriere tir ka UDL. Neno UDL? Yes. Jathum moa e lweta ka en oriere tir be ok okosi be ok osu. En kaka owuok no, hit song lilo. Eh. One, achako gi Grace. Nyakindu. Grace Nyakindu okuongo bedo dansa na to akone ni Grace kuma miel biro terie o onge. Kuma miel nyalo terie onge. Mak microphone. Mondo itimri nade? To okona ni eh wuora to koro aluora akone ni gini kwar mana wang'i. Kwar akwara wang'i. Eh nikech onge ng'ama timo gimoro maber ma 100%. Kwar akwara wang'i to chaka chaka marach rach. Koro ango ni ong'e maber to owuok. To owuok gi jabunda moro niluongo ni Othim Othim, jagem kocha. Ka gigik sore, giyawo band kanyo. Mano oyudo ka chien kucha mana an Migori cha, ne an kode. Sechego ne nok en gi del moro maber, dende ne lit. Ma kata sama odhi ogolo thume mar Felix Jarapogi, an owuon ni gi wuod Ajieta wan ema watere nyaka e studio. Grace tuo adieri tuo ne dende lit. Watene atena Nyakindu in wer awera Nyasaye biro pari. Ok nong'e ni nonyalo go hit song. Donge iwinjo kowero ni wanga kata koth gowa kata wamuodo mana teng' wabiro mana muodo ang'owa. Wabedo kode kama otuo ma samoro koomo wer to olwar mana piny. Ochunge achunga. To nokuweyo chang mondi. Ne en gi interest ma samoro noparo ni kuma nogike cha ne Nyasaye nyalo lal kode. Eh, koro nogombo wero apar moro. Mogo hit song. Mano Grace Nyakindu. Oa ira ka. Nikech Grace Nyakindu aneno ka thothne kata mana kla nini wendege beats ge. Maga lilo. Yes. Oa ira ka. Ng'ama oluwo bang' Grace en Odos. Odos Jasuba. Odos Jasuba no. Odos an madhi aomo dalagi. Kowadgi moro emobiro ira maduong'. Ne nyathiwa ni wan ka chako lando wan nyandiwa. Mano 2012. Wan nyandiwa ka. Wanga nyathiwa moro ni ka Odos. Iluongo ni Odos to ogo mana bundegi owero awera wuon wiye rach nyaka e ndara ogo mana to ok ikaw nwago. Ohero thum. Ohero thum. To kono eh to wawuok gi wuod Ayieta ni. Kono ber. Wadhi waome. Gima kiny ng'ato timore nade? Ne wadhi omo Odos though onyalo telo ne anyuol gi higa lakini puonj mar thum to ate. Eh. Mwadhi waome ne en gi bundegi achiel nopore gariyo mange. Nohero ga rwako gute mag ground kaka ineno osiepna norwako. Nwadhi godos. Kwadhi godos ne ndiwa. Kono Odos koro en ema chako wer kendo nower maber. Nower maber. Kendo nower ka nower to wer gi juogi gi ngufu. Yes. Koro era koro kogigo ma miye nyaka ne en e en e stage master kendo en monyalo kwasego kwan to wamiye sende omiyo jowadgi ka. Koro kogik sechegi kosemigi pesa kogik iyudo kodos ne en nokopogre gonanda. Iyudo yudo kochung' achung'a yo kanyo ower to omiel okunjore gi wuonwa mohero kunjore tinde to kaparo okunjore ahinya ka chon. To ower to omiel ng'ato kakalo to nyalo miye 20 moro to koro wakwana au oseketho nyingwa. Tim ni aye. Sani isebedo jathum gigi koro timri nade? To gicha nodhi ong'iyo ang'owa e ngimane. Iwinja giga nodhi ong'iyo e ngima. Koro wabedo kode kanyo mwadhi nyaka kode Remba. Koro kwadhi Remba mwabedo Remba kanyo. Koro Remba ka mwachako waa Remba mwagik ang'owa wabiro Sindo. Koro kwabiro Sindo gima koro omiyo Odos wuok ira en gimoro adi? Achiel. Koro ing'eni Sindo nagochi Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nyaka Sunday. Koro Tuesday ne yuda Sindo. Koro Wednesday gi Thursday nanyalo wenegi. Koro gigoyo nikech an be naparo rieko koda samoro anyalo bedo maonge. Anyalo tuo nikech dhano nyaka timre nade? Eh, to koro kata ka aonge joga ginyalo dhi adhiya mbe. Koro na train gi kabisa. Koro chieng' moro Wednesday moro naonge adhi Mbita. Ariera ariera rierruokna. Koro akono Odos, ayie to un koro ang' gura ga thum maber. Kiny wanere uru kiny, katimore nade? Ang' nunyisa kaka utieko tich gotieno, gi kaka koro pesa ugo onego oyudi. Koro kiny aduogo ang'owa kiny. Ok adhi Mbita. Koro gin gigo thum ka gigo thum ka gigo thum. Koro ka gichwe otieno, kar odhi odhi oneno jaber moro kobiro e miel ka to timore na okikorego. Kar okikore gi chi ng'a? Chi ng'ato. Iwinjo kare ka yuoche ng'eni chie chuore nodhi e nam. Ing'e ang'e jo nam gi. Chuore nodhi e nam. Koro pimo ka chuore osedhi e nam cha to onyumen. Obiro thum. Eh. Koro kobiro thumo, ah nyakonda bo oyude. Eh, e chiegi miwinjo iluongo ni oluwo mon gi nyono ni. Hit song miwinjo goyo no. Ah. Yes. Koro ka jok ose gine kacha to jok odhi oluwe. Kare chi chuore cha bende ok odhi nam, chuore cha kia ne kare nodhi nam, kia ne injin odhi okethore ne giomo giduogo. Koro duogo yudo kaka jaode onge. Koro kobiro thum ka to owinjo fununu ni jathum moro emotimore nade. Omera dongo odhi omne mondo jogi oyworo aywora ka en lweny modhi om polise mobi omako Odos ka gi nyakoni te orwak adiyo sindo. Koro igochona saa auchiel otieno madhi agenda abiriyo kama wanga eh. Koro OCS gochona unajua kijana aitwa Odos ni eh ako ndani. Ako wapi? Ako na ah an Mbita. Ni koro bi wamake ka wayude gi chi ng'ato. Bwana kadhi ayude mana kendo gi chi osiepne iluongo ni Aponda. Kar Aponda be nokawo nyako ni kare pok onyuomo gitimo mana ng'owa osiep mana kaka dang' iyud nyako ka urugo to pok inyuo. Eh, nobedo lweny koro nawuoyo gi jogi ma agolo dos ka. Koro kagolo dos joka joka Kisengere ka gin gi tabia moro ma mar gimoro ni ka gisenywako to gino gidwaro ni gitim ma gihiny. Koro gikone ni wanga wang'eyi isego thum ka higni mang'eny pok ne ichwanyo ng'ato. Koro nyathini kijana ni kago thum kodi ka to wanege. Eh, yawa nikech ang'o? Gol kijana ni odogi mondo idong' gi kwe. Koro amba wacho ni hoye. Koro OCS bokona nikech presa ma gichiwo ne en girup ma ma kama kaka en koko. Koro OCS bokona ni nyathini ing'e kuma dala kata koni ma owadwa. Dala kocha ni kare gole ikowe dala. To ngambe gi seche kaka awuoyo gi jogo mamiyo gimoro matin agolo dos. Takawo ma kod apiko. Omera wadhi dala. Wadhi akowi dala. Koro waringo aringa ndi to kapok wagik Nyabera kuma nuneno udonjo go cha. Joka luwo bang'wa gi apiko. Kendo. E, apiki auchiel moting'o dhano adek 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 adek. Koro ne giwuo ni nyien cha otelo kende mondo gidhi gidine gitime nade? Gigoye. Odos nyalo pimo ni story kaka iwinjo pimo ni gono. Koro ka giikre pap ma giriwe mbele apiko mane waidho to giyudo ka nitie. To kendo omera ang'o to nwasewuone. Wanga dok wayudi. In emomiyo koro wawe kijana ni. Ne wafuel wadok go. Eh, jogi meda garama kendo. Amba amba ka 150 150 150 amiyogi. Kono wanga dok kiny. Nyien dwa nego. Donge ko odos ka nyabera kono odos akete apiko mara dhi dala. Koro kaka nobiro to chako bedo dala kanyo matin to wuok odhi Mbita. Koro kodhi Mbita odhi ojoin kijana moro ni Ayoro. Mano wero nyaimbo, nyaimbo akeni winjo werno matin. Koso nolal mana gi e lum koni. Lakini ng'ato to winjo ni Dave Ayoro. Dave Ayoro. Eh. Dave Ayoro to awinjo. Koro kijana no kano join to kijana be ne kong'o ohero to odos gidhi giyudo kodos obedo ng'ama strong. Koro wuon ba odhi oneno ah nyieni nyalo go thum ma giwalo to opus nyien cha oko to odos odong' gi band nikech gimoro amora ne wuon ne mar wuon band. Odos okayo band gi kanyo. Kaka oyawo band. Eh. Kaka Nyasaye telo ne ji. Ka go kanyo go kanyo go kanyo koro joka bokelo ywaruok. Koro idwa nege Mbita ka. Odos odare ma koro odhi obesi ang'owa. Ema koro odos dhi besi suri to ogolo lowo mon gi nyono. To muoche go piny. Mowuok. Eh. Mano koro odos kamano kaka odos owuok oluwo bang' Grace. Okay. Tok Grace, oh, tagolo Eli. Elisha Toto. Elisha Toto. Elisha Toto be nobiro mana ira mana kawe moro. Nikech noyudo kane gipuonjore gin be mathindo thindo marach rach gi. To ng'ama ne gipuonjore go nikech Elisha Toto dalagi ni Pundo ka. Eh, to ne gi dalagi moro be ni Nyagwetha ka. Nyagwetha en tok gode ni kichomo yo Sindo. Pundo ne but Magunga ka. Eh. Koro kane obiro ira, oh, noyudo kane keyboard na moro ne chendo. Koro nyien mane gin go cha ne nigi keyboard, natiyo gi keyboard adi. Koro wakono omera, Miwa keyboard ni mondo watimre Obiro nade. iri kowuok Mombasa koso Mombasa ni matere akelo ni kanyo. Koro koso wasebedo kode kanyo, koro en mano chako wer, mano neno dosi nosedhi. Koro nothin. Nothin. Thin. Be nothin to ne en gi del, nofundo, tinde to dende chak kia kuma ochame moko tere. Diere ka nonyadundo moro mofundo ma dende ber. But notin. Koro wan kode ka, taluon e nyathini, sirikal nyalo chanda kode. Notin. Koro agone, eh, omera. Sama in kani, igine tipondo. Mano ne higa mane? Mano mano gimoro koro 20 nikech ne gidondore kanyo mano koro gimoro 2015 ka 14 ka. Eh, koro an ang'o an sindo. Iwinjo. Koro wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka. Motegno. Koro onyalo wero, onyalo wero thumbena kama kata onge ma kower to iwono wanga mane ang'o? Mane stage. Koro akono omera, kuma entie ni, go thum, ng'ama biro maki no koro biro obiro romo mbele kuro, go thum. Koro jonyuolne be nok dwa nogo ang'owa, thum notere nyaka e kos moro moringo owe mo chwanye go wadgi maduong' moka giwinjrego, moka giwinjrego ni wach ang'owa. Thum koro kijana mane gibiro go mane go piano cha, oringo gi piano notimore nade? Odhigo koro wadong' ka. Koro sama ower ni, ayieta be neno wer marach kendo koro koro omera, weya weya. Weya weya gima kiny timore nade? Ikia. Samoro en makiny obed wanga makiny. Omera ok wating'ore ka. Aboyo landlord ni wuondowa. Aboyo achiel achiel. Aboyo landlord ni wuondowa ka. Omera chako landore. Ok ni ng'e nobes Nairobi. Koyit cha to nobes Nairobi. Koro ne en ga Tintola. Tintola donge ing'eyo? Eh, Roma. Bas. Koro obiro nobiro e call sindo ka. Koro kobiro e call to koro nochako lande. Nadwaro jathum moro mamakna. Adwa dhi Busia. To ng'acho okawa for 1 month. To wuon bacha wawinjore go ni mondo ayud jathum moro omakna ng'owa kacha. Donge koro inyalo makona kacha nyaka aduogi. Takono oye inyalo chulo maber ni eh, to wawinjore. Kara aboyo ok onyiso kata wuon ba kata kuma aboyo dhiye ma o ema onge. Ok ating'ora ka gi jotugo tadhi Nairobi. Onge ng'ama oora fare akalo akala pesana. Ka fare no waneno makne. Nachandra gi nyithindo gi Nairobi ma koro wanindo mana ewi mesa. Jothumbena ka be koro oriembo jothumbena gi ok dwa neno gi kata mana e room gi momigi ma gininde cha. Thumbe gi nindo mana e mesa. Okinyo Blankarent ema nobiro okwanya tin. Nikech kane wadhi kacha to wadonjo one day wanindo 2 days koro wuon ba openjo to magi jomage. To akoni jatelo aboyi no ema nogolowa wan jothum ma Suba an iluonga ni Wanga Jakolando. Koro thumbena be ne pok owi. Koro waketo nayudo ka thumbe mana golo beyo. To koro, in migo thumbe gi ni inyalo wero gi kama koro to dang' gitama to an magogi. To okawo so one day to omiyowa. Thum mane wago kanyo ma Kasam okone ni golnwa aboyi ka we kijana ni ogo thum ka. Aboyi nolokore le ma koro ok wamodhre ga aboyi. Ma nyaka sani ok uwinjru? Ah, sani en osiepna marach. Ma jok moko mawinjre mana gi ndalo ariyo adek mana gik mane otimo. Koro okinyi ema nobiro gola ka koro sandruok oroma ka. Nairobi ba akia pok nanyono gi tie. Mane first nadonjo na Nairobi. Kopogore gi mana dhi golo recording. Koro okinyi Nyalego ne ema nobiro gola kane owinjo ne wanga ni ka nikech kane gibiro mwalo koni go kol tar wakogi. Oyudo ka Lady Morin be obiro kono yware kono wanga thum igo koni oingo koni. Dhi Nairobi. Koni Nairobi oki lady ji cha jothum chandore Nairobi abro dhi chandore Nairobi weya weya uru kono. Ni bi Nairobi mondo ibi iyud promotion madongo dongo iyud promoter mondo iting'ri malo. Okinyi mano biro kawa kanyo mwadhi wadag okinyi ode. Wadag okinyi ode ka. Noyudo ka jaoda matin ma min kijana moro mano nyadundo ma ineno ka an go be nigi ich rawera ni. Okinyi nochiedho koda mwamanyo tije. Nyaka go mongo gine kucho nyaka kia ang'o moko tinde wiyi owil go. Yo osiepe kuma ne bamo ne nitie osiepe Mathare North gini koni. Modhi adhi ayudo ba moro mar chang'a migoyo thum tiuso mana chang'a ka faya. Katieko thum to miya 150 awacho ni "Ei, yawa tek manade na yawa." Koro Nyasaye ma jakony ji ni wabedo ka madhi Jombi adi ka wan mana yudo okinyi gokinyi otedo na to chiemo achiema. To aonge tich. Tapo ka sime moro donjona ka Mombasa. Wuod gweng'wa moro ne ni Mombasa kono awega ka to ne en gi clubs gi. Koro ogocho dala kono ya Wanga onena uru wanga ne wanga e wanga ncho dhi Nairobi ni Nairobi kono. Ne Nairobi ni e to ere kaka anya yudo namba ne namba ne wanya yudo ni. Timanyo ne namba na tiro to ogocho na to kono wanga an oinde. Eh anyuola nang'o? Ne antie. Okona ni Nairobi ni inyalo biro ibes Mombasa koni an gi beche koni mang'eny kabisa ma jathum goyo thum. To kono wadwa anyalo biro atho Nairobi ka kech nega. Adwa makumi dhi kete. Adwa makuma soyo e wiya. Ne oi. Koro aorni ka in gi ji adi takoni an gi ji auchiel. To nding' nding' mana gi sechego. To kone kare dhi ung'aduru gari kata modhiambo uidhi kiny udonj ga gokinyi. Aneno oro kar seche to maber kodhi e stage wadhi wayudo gari kapok opo. Dong' nwaidho. Ayie to nene aboyo maya sechegi. Odong' go. Adhi Mombasa maonge japia. To noyudo kasechako go piano, nang'e go go piano. Koro awacho ni atimo machielo moro ne to akone Elisa ni Elisa, gimitim ni Mombasa kocha ng'eni ji kiawa ji winjo awinja wanga nikech Ivone ne ji ong' thum mane ji ong'e kabisa. Koro in midhi wach ni in ng'awa, in wanga tago piano. Wati wadhi mbele. Mane nayieta ni aboyo dongo ka. Sechego Elisha to tong'e wero wendeni. Nong'e wero gi from Sindo kama kower tiwuon wanga. Eh. Mago ne nit song lusing ni pok agolo. Okay. Kwa hivyo maendi e kaka ne uyudoru Mombasa. Koro kwadhi mwadonjo Mombasa. Koro kwabedo Mombasa gi Elisa ka en mana wer tago piano, ower tago piano. Koro gima dimi Elisa koro odong' Mombasa. Nyako moro noa from Okunda to biro. Koro biro penje ni, eh, nyisa uru wanga. Ogolo 1000. Ne nyisa uru wanga mondo ogona wenda Ivone. Wambe wakiaye. To wakone ni ah, wanga e. Nikech kata ngawacho ni ni an mago piano customer dhi chi. Eh. Koro wagone wanga e. Oh eh. Wanga gona Ivone mama. To wagone morumo. To chako duogi siling mia adi. Gi kalatas kondike lwet. To gona ni gona Ivone mama to odiye ondiye lwet wanga kacha. Gona Ivone mama. Koro to kudho nyathi cha mondo kiny ogochne oma. Omanye. Ni en e wanga. To Elisa ok de ting' kaw pesa to kete tenge to namba cha to timore nade? Okelo na. Ni jakom eh nyako ne wacho kiny gochne. Kudho ne takona ah, kita kita pesa e ang'owa. Kita kita gige e tengo ka nyaka namba go. Iwinjo. Koro sama wago thumne, watieko ma Elisa kelo tengo chako kwano to okawo ang'o? Elisha okawo namba. To kokawo namba to kiny en ogo mana ang'owa? Ogo mana sime. To kogo sime, chieng'no ne en Monday nok wati. To kaka ogo sime, to kare nyako cha obiro, kaka ne gitude ma nyako cha obiro ome, nikech sor koro nwachako Wednesday. Koro Monday ni, Elisa okwane e simbe ok odonjo. Tuesday, Elisa ni odhi kanye? Ma nyako ni nong'e ni en gi wanga. Nyako nong'e ni en gi wanga. Koro kaka odhi gi Elisa Okunda kucho, to odhi ong'e nikech noseng'e ni Elisa e wanga, wanga jathum. Koro openjo mana wanga to wanga ang'o miremo ni ato ng'iewna mana piano gi drums ati gi kiang'o gi tools. Nyako nodhi ong'iewo ne Elisa gigi te momiyo Elisa gari miriembe go. Itere go e tich, club be oseyudo ni kilebu adi mowilore. En otieko tich ni pap, to donjo e gari itere ang'o? Seche gi en en oyudo joband kanyo. Nyathiwa kaka odhi okotre gi ji en emong'eyo nikech jong'e wasebedo Mombasa kata koro nong'e ji kako simbe ok donj koro kaka oduogo manyore gi jogi moyudo nyathiwa dang'e To in be niwuoyo kode e simu. Kure to namba rawera cha nodhigo. Wuoyo gi ng'ane gi Elisha. E namba Elisa nok donji nyaka a Mombasa kata kuma ne Elisa nitie wakia. Okay, the first time iloso kode tok gima kama timre. Nonyisi ni ang'o manotimore? Toke story no ok waduog wagoyo. Nyaka til kawuono. Adier. Wanyalo biro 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 lima nyaka dala ka. Story pok watuomo kata kata dang' ipenji. Kata kaka notimore mana nodong'. Kata en pok opimo ni bwana gini ma. Apodi adera winjo ma kotimo ga interview kaka ne gino otimore kaka iwinjo alero ni gino. Kwa hivyo chiemo gi nyingi kabisa. Mobedo kuro mobedo mobedo kunia ne wanga ko ta kia kaka ne nyako cha nodhi fwenyo machwanyruok nobedo e kindgi ma gichak giwere. Ma Elisa ochako chako ma nyako cha okawo gigo ma Elisa ochako manyien. Mone nyako cha okawo gigo mo ochako duogo mokoro odok e jua kali koro nindo ma e bwo lowo. Iwinjo ka ngima tek. Moduogo ochako achaka kendo gi etie. Iwinjo. Koro ema kaeto Oduogo okawo ajieta to gidhi koro gin e pap giringo. Yes. Okay. Erokamano ahinya. Ing'e ni nitiere moko kuom gik ma ka ugonwa mbaka kama. Yes. Eka wanyalo ng'eyo gik ma samoro ukale. Ah. In ang'o ma samoro inyalo wacho kaka gimoro malit ahinya ma momakore koda wechego eko mag thum ma samoro ineno ka jothum weteni samoro kale to iwinjo ka lit. Kuom ranyisi samoro iyudo ka kata ka jothum masani iwacho ni un jojuok ma ng'ato luongi aluonga ni jajuok in eminego jothumbe weteni itieko. Ah. O Kafoya ka hit 2016 gi Lucy gini, o weche nowachore. Ma gino pod nie e chunje jothum nyaka til kawuono. Ma kata ka jathum moro dwa pango somo buta machiegni to ok ogo. Ne gikawo ni wanga jajuok wanga iro jothum. Kata wakati moro Ema obiro Sindo oyuda ka gocho Sindo ma polo ogo giga Ema. Ema nodhi ni wange mondo otime nade? Ema Jalam. Ema Jalam. Nogo nyaka generator ma thum nokoywak. Inda kobiro thum otamo goyo modhi. Iwinjo? Yaani jothum kata mana sani gin mano e gima gi develop ir wanga. Ne wanga en ng'ama ra? Jajuok. Ajajuok complete. Iwinja? Mano gima gi develop. Ema nonyisi koso niwinjo ni Ah, no, mano gik mane koro na ji ema kelo report eh, ini ema nobiro Sindo ka ema kia kia ang'o timore ka to bisepenje in. Mm. Dang' ipenj gima samoro miriambo ma ng'ato ok owacho, donge idhi bedo jaricho. Eh, ne en gima iwinjo ka ng'ato owacho gi dhoge, ema inyalo kawe action tiwacho. To ok dang' ituj atuja ni ng'ane ng'ane winjo kiwacho kama inyalo bedo jari. Yes. Koro gino en gima rach kendo ok en gima donjo. Thum opek ndiyo. Eh, ochalo aora. To in be be nitie kamoro ma samoro isedhi ma imanye kata mana teko moro mopogore ma ma mari mar talent mari. Mm. De koro amanye, apande koro an mabor. Eh. Nikech akia, nawinjo ni imanye. De koro amanye, nikech ok amanye. Agoyo agoya gi riekona matin. Anyalo goye chakre Thursday kaka kawuono, nyaka Sunday aduogo dala. Donge ineno ka kata sani kineno ang'ama japur, ne achako ritho nyoro. Apuro puothena ne ka. Ahero pur, ahero weche mag pith gi. Eh, koro matin ma Nyasaye omiya naduogo amedo gachiel mayudo e puodho kani. Ngima na dhi mana mbele. Yes. In gi mon adi? Okay, nene e paw thumwa ka. Samoro bedo ga matek. Sama ichake, inyalo chake ka otek ma samoro joma ne chako go ngima thiro ng'wech. Koro chien kucho joma nachako go live, mondena moko ariyo notimore nade? Nowuok ka koro ngima tek. Samoro ne gineno ka gima ne watimo ne ok nyal nyago olemo. Ok giwuok ni jathum ne wang'e ng'eny. Samoro ngima mana tek, samoro in kaka niwinjo apimo ni chien kucho inyalo miyi 50. Dhako ang' nowir ang'o kafaya. Koro samoro jonyuol ne, jathum ok nyal dak gi mon, jathum thagore la niya, iwinjo gik bila. Koro ne gidhi but nyithindgi an ok an gi nyithindo 7. Koro mae first lady na ma nya Tanzania. Kaka nakawe manyuome, momiyo nyicha kone. Ayude kore. Ma koro en emigolo kode dala. Kore magolo kode dala mineno ma wendo ne. En ema un kode gi nyithindo 7. Mago to koro nyithind manodhiga. But to nyathine thin moro dong' niyudo ka chiedhe liare kama tin. Bas mano e first born. To koro ma kaka koduogo sani? Maka koro koduogo, maka koro thindo. Mae koro mikayi, maka nyiche pok ano, maka ne pok anyuomo nikech kata oweso mane nyuomgi go ne onge. Lakini nyithindo to giweni. Nyithindo ne kata gineno yawuoyi mane ni kaka. Wuoda maduong' mana first born na ja grade 7 sani. Maluwe ja grade 6, nyako ja grade 5 giluwore kamano. Okay. Yes. Koro madam migolo godo dala ni endi iyude thum Tanzania? Ok da ayude thum. Ma koro noserna asera gi nyamera. Yes. Tanzania. Ha? Nyaminu ni Tanzania. Nyaminu notede boda kucho maluwo bang'e. Okay. Erokamano ahinya. Kopogore gi samoro thum, waneno kaka iwacho ni in japur. Yes. Bende nitie gik mamoko ma samoro itimo? Aja biashara, kata kineno kacha, ineno kata kirede moko kacha an ga gi beche. Crates, Yes, an ga gi beche, ayaw ga clubs moko. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Adwa ni samoro itina gi kamera ni. Yes. Mondo igona wachni moro matek ahinya. Momakore koda weche mag thum, ahinya ahinya siri manyalo miyo jathum bedo ng'atno endo ma umbe biro bedo malach kuom kinde ma oriere. Okay. Oh, gima dang' awachi ne jothumbe wetena, siri en mana achiel. Achiel, luoro Jehova Nyasaye. Ariyo ne mano, jathum nyaka ibed gi familia ni. Ma kata kopo ni pastor weyi, rapar ni oduong'. 3, kik iher tich thum kende, nikech thum kiny samoro ogik e kiwango moro mok inyal chung' mimak microphone. Her thum tiyude matin tikele tim go achiel ariyo adek ma kiny nyalo bedo ni rapar. Kata wan mwatime samoro ng'ato nyalo wacho ni wanga ke odok chien kia, but jomong'eya ong'eyo gik matimo nitie. En mano ok dwa lande. Iwinjo. Koro ajapur, aja biasara, aja thum. Koro jathum nyaka imak gik moko ariyo adek motegno ma kiny nyalo weyo ngimani kaber. Asante. Erokamano. Erokamano ahinya Wanga Jakolando kuom rwakowa. Asante. Idalani kaendi kama bende aneno ka in nyaka gi guogi ka moriti malich. Eh, ma iluongo ni Ben Soda. Ben Soda. Women rep koso Ben Soda na magini. Ma county rep. Ma Ben Soda. Okay. Kamano. Asante sana. Nyakwa Ramogi kanyo bende ma kelowa e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'eyo jothumbe kokalo Ramogi TV kama ne wago mbaka kaendi koda Wanga Jakolando Jamagunga. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, lo producer mara Alex Obado kaachiel koda ja yang chenro ni endi kata video editor marwa Dana Olonde, jo kamera kamoting'o Shitera Steve kanyakla koda HB Hebron. Asante sana Oriti Masani. Thank you so much. Asante sana. Erokamano ahinya. Wachiegni Kafaya. Haya. Haya. Yud omwom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Be iikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo? Abiro cha, aneno ang'o, mabiro cha, nyaber to aneno. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi lui. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa ariyo kod saa ang'wen mar otieno. Mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Hey! Ya to wiri ahinya miwe mana ni mabati ma Kisumu ya. Ok ikaw iged go yawa. Hey, chief. Mae nyako chia. I am husband to Elure the caretaker. Onge gima nondiko. Onge, onge. Koro ka onge mama to ok anyal konyi. Choke! Ne ibiro konya pare. Ok ochuno ni nyaka igo koko mang'eny. Kik ichak itim tim kama kamano. Koro mamini ema biro konyi, onge gimoro ni jamwa, okonyo ji te. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en lu nyaka e chunye. Joluo wan wan joka 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwar Jwang' dakika osekadho 32 tok saa 3 mano mar okinyi. Chenro mar mbaka oromo chako sani. Chieng' tich abich wadhi bedo gi rowere gi thor weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono yienwa mar mondo mi walose higa achiel mano mar sirikand Manywanda, mano mar broad base. Gin mise mage ma bende osechwalo Nyakwar Jwang'? Walose ne kotenore kod mise ma gisechwalo dongruoge kanyakla kod rem ma samoro nyalo bedo ni gisebedo ka gichwalo. Okinyi ma kawuono iwacho ni broad base at 1 e wang' rowere. Antiere koda rowere 3 ma bende osechopo. Nande bende nitiere kodgi 4 ma moro mong'ere kaka Mark Okoth Nyangwese ogeno mara ni obiro bedo kodhi nyime. Iwacho ni better late than never. Koko mano okinyi ma kawuono yiena mar mondo mi arwake e ut Luo 2 kanyakla kod nyar Luo 1. Achaka ne kodi Paul Time. Igeni TV en mar onagi. To onagi ong'ewa gi kitwa gi timbewa. Iwacho nyingi inyakanye gi gimitimo machiegni. Erokamano Sharon. Amoso uno kwe. An iluonga ni Rosil Paltin. Asomo school mar Technical University of Kenya. Atimo journalism and mass communication. Aya Kojwach. Anya Kojwach Kawere. Kasipul Kabondo kono. Homa Bay County. Homa Bay County. Machiegni ahinya twak. Bende kopogore gi Paul Nyakorom Gajwang' antiere koda John. John machiegni twak. Erokamano. An iluonga ni John Odhiambo. An wuod Kanywa, kamoro ni Goto Diado Barachuth. An ja Ugenya gi tiende. Yes. Mano kaunti ma Siaya. Mano kaunti ma Siaya. Kamotelnwa ni gavna wakili Agri James Agri Bogorengo. Machiegni ahinya. Nyakorom Gajwang' kopogore gi John bende antiere ka gi Okayo. Okayo machiegni. Erokamano Sharon. Nyinga Joshua Okayo. An awuod Uyoma Katweng'a, kamoro Nokila. To an okil Nairobi ka. Watemo sudo ngima to bende watemo loso ne jo yudhi mar mondo mi wan kaka jo youth bende wabede gi duol e telo ma Kenya ka. Erokamano. Nyaka sani jatend rowere mano mong'ere kaka RGM, Revolutionary Gen Z. The Revolutionary Gen Z Movement, RGM. Riwruogno Sani en watimo, marang'o? sani koro watimo gimiluongo ni movement building. Koro ni nitie momentum mane waseloso higa mokadho to kendo walose higani. Koro watemo mana mar mondo mi kik olal. Koro sani wadhi e piny, wadhi e gwenge, kwayudo ayuda ji mos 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 mos. To karomo sama koro sa ochomo kare, to wakono ji ni mae e direction monego bed ni Kenya luwo. Omiyo RGM nyalo bedo noling sani, lakini walose en e kendi tede. Koro RGM en riwruok mar ojende mar rawere matemo ng'iyo ni to gik matimore e Kenya ka e bende ojende ni gi sauti mar mondo mi gilose e gigo kendo gik moko kik kadhwa alafu bang'e to waywak ni oh nowewa noweu to bende ne ing'eyo kata ni gima kama timore. Koro watemo mar mondo mi warang gik matimore e pinywa to kendo mondo bende wan be wapaza sauti kata waket duondwa mondo winjwa kaka rawere. Erokamano ahinya. Achiel kuom weche mabende samoro nyalo bedo machiegni gi chuny rawere Nyakorom Gajwang' en mar sirikand broad based. Nikech sirikal ni Nyakorom Gajwang' iwacho ni nochake tok ng'anyo ma koni kod kocha ma bende rowere nobedo godo mano higa mar 2024. Nyaka sani higa achiel osekadho. Nwaneno kanyo ka nokelnwa jolony bende sirikand broad based Nyakorom Gajwang'. Dibed ni mise mage ma gisechwalo, mage ma pok gichwalo. Aparo ni Jonah achak kodi higa achiel mar broad based. E wang' rawera kaka Jonah ja Ugenya. Inene yo machal nade? Aparo ni kane wachako ne ok asire. Girwa mane watimo mar Okayo cha ne wantie kendo ne wan e front line. To bang'e gi sani to an e iye kendo asire. Ma Okaya kwayi ng'uono. Anto an e girwa ma broad based ni koru kono to aonge. Koro giruno an akiaye to bende kadwa ng'eye gi sani an e broad based koni. Aparo ni broad based osetelo. To sama wawuoyo to seche moko wawe wuoyo kaka jo Kenya. Onego wawuo kaka onagi. Onego wawuo ka joma wacho dhogi. To wawacho ni gini bende, wabende kaka onagi osekonyowa. To wabende kaka onagi, higa achiel ma ng'ani osemiyo ni wasetimo gimoro. Ma ka bed ni okawo ofwalo gire ni odok go, gi kawuono kofwalo gire ni odok go. To nitie jomoko ma ngimagi ose change, ma gimoro mwanyalo kwano. Taparo gi John gi pacha, nitie moko achiel ariyo adek mwanyalo kwano. Kaka onagi. Koro sani ok awuo kaka ja Kenya. Awuoyo kaka onagi. Kaka onagi mage minyalo kwano? Nitie development moko. Waseneno ka president oseyawo gik mang'eny Homa Bay. To kata Siachwa sani nitie nuclear plant mabiro Siaya. Ma kogere Siaya to dhi loko ngima japiny mane gweng'. Wik mokalo ni CS marwa Wandayi yani gi MP mara Ugenya ka yando kelo rural electrification kuonde adek e Ugenya. Gigi dhi chenjo ngima jopiny. Kapok wago siasa maro ma jogi goyo malo kani mane ochakre chon mane orengo giri ma gichako mar revolutionist and so on. Wapenjre ni to bende gima watimo ni konyo japiny nade e dala e kor gweng'. An jodala Okayo dwaro stima. Jodala ok dwa story moko nakia ang'o ang'o. Gini noseyiere, gini kendo mi mondo mi onowuogi. To bro wuok 2027 August. Mana kwadhi ang'o e yiero. Sani gima wanyalo timo sani en kawo matindo ma gimiyowa gi. Magi ema wanyalo kawo. Kendo wakawo piyo piyo nikech onyalo fwalo gire ni kiny to wadong' nono. Ma koro neno ni wan kaka oganda waseyudo dongruok mathoth kaluwore koda sirikal mano mar broad based. Akia ni Yes. Paulta in inene yo machal nade? Higa achiel mano mar broad based. Higa achiel mar broad base, ato pok abedo gi pok achung' gi broad base ahinya. Anya wacho ni jok manie ng'ama nie ei broad base feel ni en obedo benefited. Koro ng'ama nie ei broad base nya support broad based. To ng'ama ni oko mar broad based ok nyal support broad based. In chung' mari ni kanye? An chung' mara an oko kanyo, ok anyal support broad based. Nang'o? So far kama gisechopo. Nikech gik mang'eny kwang'iyo, kwawacho ni kata kaka wan rowere, nwadwaro ni mondo giwinj duondwa. To so far pok wawinjo ka gima giketowa ei broad based kaka wadwaro. Pod gigolowa oko, pod an aneno ni broad based ni pod ne gikete for their own good. Chalo ni gini ne en mana selfish ambition moro mane giloso. Alafu broad based ni gilose ka gima en strategy margi mar 2027 yiero ma gidhi dhiye. Ok ni gilose ni kata ka ni giwacho ni en mar unity giri, ok apar ka en kamano. Wan kwang'iyo en aena strategy margi. E To Kenya Paulton kae- bende iloso kotenore kod selfish kata mana kapok idhi e wach Kenya. Ing'e ni mar selfish no ang'o makelo wach miwachono? Jogo eko gini en aena margi. Yani ne giloso mondo gi benefit Ing'e ni kiwacho themselves. selfish dholuo koro waloko ni en mar girich kata En gir wuoro gir moro. wuoro kamano. Mano ne giloso, aneno ne giloso mondo gi benefit themselves. Ok ni mondo gi benefit wan kaka rowere giketwa iye kanyo. E Kenya ka wadwaro opposition, a strong opposition manya keto government accountable. But koro nwa expect ga ni Raila mondo obed the opposition manya keto government accountable. To koro wan sani kaka wan ema wadong' kae kaka wang'iyo government gima gitimo marach gi gima ok gitim maber. Gin ka ne gisedonjo kacha ne giweyo ng'iyo about government nikech koro otiyo gi government kamoro achiel. Ma koro iwacho ni broad based omuonyo opposition, Omuonyo kweth makwedo opposition. piny owacho. Omuonyo ahinya, waonge opposition moro ma strong. Erokamano ahinya. Aya, John we koro okayo medo wawinji. In bende nikech ikino wiyi, ibiro bedo kiwacho nikech ang'o. Okayo. Broad based higa achiel ineno. Erokamano Sharon. To kapok awacho mara mar broad based higa achiel, akia ni John wacho ni kuma wantie en ang'o, girwa no akia girwa mowacho. Lakini awinjo kiwacho wach sitima. Jodala dwaro sitima, jodala dwaro pi, jodala dwaro gik moko bilago. Sitima Kenya ka iloso gi KenGen ema generate sitima. To stima no koselose gi KenGen to bedo supplied gi Kenya Power. Manyiewe from KenGen to supply ye. No, not Kenya Power, Kentraco. No. Kentraco. It's Kenya Power. Kenya Power ema uso stima. Yes. Where correct? Linga linga ng'e kumibire. Tero ni Kenya Power. Stima iloso Yes. gi KenGen. Yes. All right? KenGen uso ne ang'ono? Ketraco. No. I've worked with Ketraco. Ok ong'o stima igolo. Dong KenGen ema nyayo stima to gi distribute. KenGen ema nyayo stima. Where do I To explain distribute. it? To gi distribute. Gimi Ketraco ma distribute ma nyiewo from KenGen, then Ketraco build gimiluongo ni substation. From substation, gi lower the megawatts so that Kenya Power nyalo kawe from substation to tell on consumer. Anyway, okay, wadhi mbele. Erokamano. Although mano pod wrong, but okadwa bedo kanyo. Koro mako dhoga ni do we need, bende wadwaro broad based. Wadwa ni kweth mapingo sirikal odonje sirikal mar mondo mi process no timre, mondo mi stima owuog kuma owuoge mochop ne japiny ma kawaida kaka in gi an. You understand? We don't need that. Ok wadwa mano. King'iyo pi, wan dalawa e dapani counties wa ang'wen te mag Kaluo nigi Lake Victoria, Nam Lolwe. Lakini gweng'wa sani dhoute ama mieche manigi pi minyalo ng'iyo ni koro fereji owuok pi nitie ikwano. Nikech ang'o? King'iyo chiemo, wan gi lowo. Joluo nigi lowo. Dalawa Uyoma wan gi lowo ma serious. Lakini lobno sama oduma onge onego bed ni watimo ang'o? Wapidho pamba. Pamba no sani ok inyal pidho apidha nikech onge ang'o? Onge market. Mano e cash crop matiende ni pith miuso ma wan kaka wan wanyalo jivunia ni wan gi gima wanyalo uso. Kaka jomoko nigi ang'o no? Nigi niang' gi gik moko machielo. But mago ok timre. Broad based kane kweth mapingo sirikal odonjo e sirikal gikoni giloso broad based. Ne giloso broad based mar mondo mi wabed gi winjruok. To winjruok ne en ni namba achiel, wa implement NADCO report. Gik mage mane nie NADCO report mane onego bed ni timore. Namba ariyo, Nonego bed ni wang'iyo gik moko kaka public finance article mano gine mar 12 mar katiba. Tich maber mar pesa. Pesa mar jopiny. Sani king'iyo counties kwan 70% emiti I mean kwan 30% ema dhi e dongruok. 70% itiyogo e timo ang'ono? Recurrent expenditure. Mano chulo salary gi chulo gik moko bilago. You understand? Gi bills. Matie ni wan wachulo ushuru mondo ochul jotelo to ok nodhi no odhi nodhi otiyonwa. Koro ko ushuru mwachulo kata mwachulo ok nyal tiyonwa dhi e chulo jomoko. Ere tiende bedo gi jotelo? At the same time pod imedo jotelo. You understand? At the siachwa karibu kwan 12% ema dhi e gine, ema dhi e dongruok. Modongo dhi e mifuke ji. Koro ere gima broad based osekonyowago? Nikech broad based nonego bed ni ensure protecting devolution gi konyo sirikal mar gwenge mondo oenea maber kendo otine jopiny maber. Lakini ka nyaka sani pod counties ok ti gi pesa maber. Counties ok chiw report ne Auditor General. Auditor General ywak ni counties ok ti report. Mano tiyo gi pesa maber. Another thing mane broad based onego bed ni timo en kedo gi kwelo mar pesa ma dho kisungu luongo ni corruption. Corruption sani koko dhi malo kucha. Office mar president nyocha otiyo gi bilion 3.6. Bilion 3.6. Bwana in bilion 3.6 komiyi nya timo nade? You understand? Koro yani gik mane onego bed ni broad based temo mondo losi koro konya. Gik mane broad based temo mondo ni ogine ogol koro konya. Koro bende wadhi mbele adier. You understand? Omiyo an broad based is a no. Broad based was a very wrong move. To kendo aparo ni kanyo to Raila ok no calculate maber. Maonge dongruok moro amora maber. Onge dongruok moro amora. Ang'e ni ng'ato biro ng'isa ni sani one of the things mane broad based dhi kelo ne en compensation for victims. Iwinjo? Ma sani koro itimo ni. Mano is one thing. And honestly, king'iye, an kaka ng'iye, en aena siasa ma kawaida. To dongruok ma samoro Kaluo wacho ni broad based osekelo dongruok gwenge ma Kaluo yore miloso. Erokamano Sharon, in fact iparona. Adwa wuoyo wachno. Wuoyo mana mapiyo piyo kapok jono kawe. Jowa ma joluo, joluo wa. In fact ahero bedo jaluo ok apar ni dadwaro mondo mi onyuola anywhere else. Lakini bende nyaka wang'isre adier. Wan joluo watimore ka gima dongruok en mirima mimiyowa. En ka gima inenonwa oruma mondo mi omiwa dongruok. Dongruok en tij sirikal. To sirikal ka en sirikand Kenya, en sirikand ji te. Obed Okuyu, obed Jaluo, obed Kalenjin, obed ng'awa. Omiyo dongruok onego bed ni dhi everywhere. Lakini koro wan wang'iyo ga dongruok ka gima ng'ato onenowa oruma mondo otim ang'ono? Okelnwa dongruok ka en e president. You understand? Ok onego bed ni wabedo ga kilino. Onego bed ni wa demand. In e sirikal. Nwayieri ok nwayieri, sani koro in e president. Dongruok no wambe wadware mana kaka jomoko ka be timo ang'ono? Bende dware. To mano ema onego bed ni wasebedo go position ma very strong. Raila Amolo Odinga onego endelea gi tijno nikech osetime maber. Ka chieng' moro ji oyiere to wabro mor ni wambe ng'atwa timo ang'ono? Ng'atwa koro president. Lakini ka podi onego bed on this side of the people mondo ng'i sirikal gima onego bed ni sirikal timo nikech Raila osetiyo maber e gine mar pingo sirikal kuma koro dhi e chama kata onge. John. Ng'eno gima ahero go kayo en jaluo mariek. Ting'e nitie story mag joluo mariek. Gite at some point gin revolutionist. So gik mokayo wachogo an akawe ka jaluo mariek ki sample joluo mariek te ne gin kaka okayo. Koro kayo wa expect ni be ibo dhi adhiya kocha at the right time. Abo dhi kanye? Ibo dhi adhiya the other side. Which other side? At the right time. Sani to pod tinwa mana kanyo. Kanyo emibergo. To nitie gimiwacho ma I want to differ with you. Ineno? Sasa ya mowacho gimoro mosetimre marach. Kik waum gik mosetimre maber. To nitie term ma atiyogo Sharon. And it was not deliberate. Seche moko onego wabed piny kaka onagi to wago mbaka kaka joot. Waweyo ma Kenya. Iwinjo? You are allowed mondo idifa koda. Iwinjo? To an awuoyo kaka an. Ineno gik miwachogo te? Ka ok e street, nikech nan e street, asebedo e street no, a demand for gigo. To kaduogo e ot, kaka onagi, To wawacho nitie gimoro ma differ ga dhano pile ma mano to kata ang' timre pod adhi differ kod ute. Ni Raila ne timo maber e opposition, onego bed ni en obedo abeda e opposition, notiyo e opposition kanyo. Raila bende nigi right mare kaka Raila Odinga ma jakom ma join any side modwaro. Sani kichung' ka bidhi join that side, mano right mari kaka okayo. Iwinjo? Kose? Mano koro abro wacho gima kisungu wacho ni selfishness. Nikech Ok ka selfishness. kisebedo ka in jatelo, No. to in ing'iyo mana gima benefiti, to ok ing'i Sharon. jogi, Sharon, then mano Sharon. you are selfish. It's not Aya, John dhi mbele We are Paul here. Tan bidwa loso. Kanodhi side cha, ne ok odhi kende. Nitie joluo moko manodhi godonge. Is upon joma nodhi gogo. Tero Jie- development jomage? kanyo. Donge jolony mano miwa. Nodhi gi joluo mage manodhigo? Wandai nitie. Gi ng'a? Intellectual. Gi ng'a? Wan gi John Mbadi. Koro ji ariyo ema ukwano? E gir gino. Wan gi jomoko mang'eny. Mage? Mang'eny sani. Kwan gi Director ma ng'a? pipeline wan gi Chris Kwan Karan. Rimbe. Ato ne kodhi koda. An en side uni. To pod arango at this distance. Koro ni But- cross nikech Raila nodhi. Adwa wacho ni okayo gima nyaka wayierego ni Kenya ka to ne wayudo ka gik moko ok timre nade ok beyo to gik moko dak change overnight nikech Raila koro join sirikal koro wa demand ni victim moko mane chakre 1964 kapok onyuola obed compensated overnight. Iwinjo report no NADCO report no obiro, right? I agree with you on NADCO report. No onego bed ni bedo implemented. Maber naneno negi delay. Kata mana by election sani, gik IEBC gi. Afeel nitie kamoro mane timore nade? Ne kodhi maber. But at the same time, nyaka wayiere. Nitie gik moko mosedhi maber e gi broad base ka Ang'o? mwaseyudo. Ang'o? Development. Ada wuoyo about development. Nyisa development mane? Dongruok. Dongruok Ada mane? wacho nyaka Aya, Steve kwan ne nikech koro Kwan na adwa gi- Okayo bende nawacho ni ya dongruok ja Kenya moro amora. Yes, dwaro. Nitiere koda Gima ratiro. ratiro. Adwa ng'e dongruok To gima miwachono. nyaka wayiere ni siasa ema determine kama development sama ipogo gikeni mag sirikal, mwandu mag sirikal, to siasa nyaka decide kama gino timre nade, gino dhiye. Nyaka iyie ni last election kata kane pok wadhi e street, onge gima nomiwa kata achiel. Iwacho ni gino constitution ondiko, right? Kane iyiero CSS nomiwa adi? Bwana yiero CSS ok dongruok. Jogo ema determine John kama ng'isa dongruok ni dhiye. dongruok mwaseyudo thurwa kaluo gin mane gi mane gi kwan na we siasa mang'eny makia rhetorics will I mitimo. explain? Don't go round the corners. Sani kata Homa Bay Stadium yand national government ema otimo nu facelift botimo improvement, right? Nitie project rural electrification wandai lando pile to yawo pile e Luoland. Ang'o? Okayo rural Do electrification. you know something we call last mile electrification? Last connectivity, I know very well. Exactly. Mano area It mara. is part of last mile connectivity. Adwa wacho ni gimoro. And last mile is a 2015 project. Adwa wacho ni Ok en gimoro ma gima ochakre sani. nitie gimoro madwa wacho ni ma confidential ma konego awach. Nitie jago moro manonyisa ni ka en odwaro connectivity mondo obed approved, iwinjo. Mane dhi Bomet Sondu, mane dhi yo korwa kocha. Mane miga ka nitie event maduong' Nyanza to stima nyaka bedie blackout. Kane odwaro in the previous regime before this broad based gino ne ok bed ga approved. Ka wadonjo e broad based regime to gino bedo approved within 1 month. Iwinjo. So nitie gik mang'eny madakwa expose matimre e government mabedo approved madakwa Erokamano ahinya. wacho. Weuru Kapok wadhi e bende Paul Tan please, bedo tafadhali adwa penjo gimoro e point no tu. Okay. Koro matieni kiny ka uwuok e broad based to ginya kata ng'ado stima no nikech last mile koro To onge gino nikech osebedo katimre. Oh, kayo Now, wayie. exactly. Let's Now, not behave like we are no, from let heaven. me Ok wae John, polo. John we koro anyisi. Yes. Let us look at the future. Wang'i mbele. Wawe ng'iyo sani. To future ne ma Ang- ling alinga mondo anyisi. Yes. Ni koro wan e sirikal okel stima. Kata en temporary to ni Nyaka wamor wapam. koro wan e Stima obiro, wapamo nyaka kama ni wapam. wan e stima. We mondo anyisi, we mondo anyisi. Nyaka wang'i long term solutions. And long term broad based is not going to be here forever. You understand? Broad based is a 2-year thing. Or Raila nyaka kata wuok after 1 year. I mean after 1.5 years. So what are the Koro kowuok, long-term sani solutions? kowuok, relax, sani kowuok. Okay? Alafu ogol sitima. Ni iwacho nang'o? Stima dak gol kosebiro osebiro. Ginya golo. Bwana waseneno ka transformers igolo. Ya iwacho ang'o ya? Now, long term solution en ma. We have to work on systems. Nyaka wang'e ni waketo misingi makare mar telo mar mondo mi okonywa kata e ngima mabiro. Ok wang'i ang'e gima sani ni koro wan e broad based. To mano e gima Raila osebedo ka gore gi Onge. Raila milawo Aya, ni erokamano Ok ahinya. allow Paul Tan. Raila. We wawinjo anena bende Paul Tan wacho ang'o kuom. Erokamano. Gima John. John wacho ni Matiende ni en ong'iyo mostly about the Luo land side. To gima Very ne na important. ni Joshua wacho ni wadwaro ni Kenya mangima oyud lokruok. Dong. Koro ing'e ni kaka ne Raila ne nie opposition notero the ruling party gi ng'wech mondo gitim gima gidwaro. To en oamua niya ni koro wang' ni wadonje opposition. Matiende ni ool gi bedo opposition koni en tije manotimo chande. Koro ok odwa en koro odwa join the other party. Ineno. To gino to en adier sama niloso stadium ma Homa Bay cha nilose nikech ne wan gi event dak ne gilos gino chon moro obed kanyo ok ni gilose seche ma wan gi event koro eka girok ni giloso Homa Bay girok ni giloso Homa Bay nikech wakelo event moro kanyo gino onego bed abeda chakre chon government ma sani osebedo e power for how long ndalogo te nyaka sani gino los mana nikech Ing'e ni Homa Bay bende osebago rombe mopogore opogore. Akia ni gin rombe mage miwacho nikech kata mana Devolution Mar bende nitiere Madaraka kanyo, Day. Madaraka ne nitiere. Mano mwawuoye emomiyo nolos nini no ema koro girok ni giloso To ng'ato bende yore. nyalo penjo ni Madaraka mondo obi Homa Bay ne en kaluwore koda sirikand broad based Lwasi maber. koso lwasi maber mar siasa. Lwasi maber mar siasa. Dong gine Koro Madaraka Day one day event ema mori kama. Okayo gima nyaka wayiere. Paro moko gin village. Adwa wacho ni, Okayo. We are villagers. John, wewe Sani awach niya sani dongi omor ka Homa Bay Okamor. losore dong Okamor Homa Bay sani in losore. kanye in Nairobi onego bed ni wamor kamoro amora ka losore Hey. mondo kata kidhi kata Nakuru dak Nakuru imor nikech isedak e Imor. kaunti no ineno kwang'iyo so far kata sani an kadwa wuoye SHA SHA ni ji pod ok gin confused about SHA mokelo nieri sani kana ang'iyo kuonde ma paid facilities mag August 2025 iyudo ni nitiere dispensary moro iluongo ni Nyandiwa, Nyandiwa. West Kamaga kacha nolore ga chon lakini sani oketo 19 million kanyo ni obedo paid August to king'iyo gino maber kata pichane idhi yudo kolore kendo kanyo bungu Higni Koro 10 dhieri- mokadho. koro dhieri niya dispensary en government shani pele tero 19 billion ni kanyo kamano kaka iumo wiwa emomiyo opposition ka nitiere kacha to wanya ng'eyo gima government ni, timo oversight gigo wang'iyo te ok ni sani wan ema koro wadong' wang'iyo ting'e ni kwatemo raise voice wa to gi intimidate wa onge gima wanya wacho as the young youths ma giwinji giwuondo wa wuonda nikech kwadhi e street wadhi nikech wadwaro gik unity wadwaro gik moko mondo otim wadwaro jobs to ka gise wuondou dakika achiel gichak giduogo ero noloso broad base mondo gidwar unity nikech wadwaro unity gi dialogue lakini koro gitere ero lakini onge youth moro amora mobedo included e gimoro amora ma gitimono sani kata nyaminwa ne nyoro ne nyisa about shani napenje ni in SHA michuloga nodhi nang'o onyisa ni en kaka nochul nonyisgi ni ichulo 6000 for the whole year dong kasto ichako chulo 500 per month onyisa ni en pesa ni ing'ade ga pile lakini kong'iyo onge kuma nitiere ei SHA neno matiende ni gino en ghosted onge gima timore kae kwadhi education side ginyisowa ni education ne gi raise kendgi nikech en NFM manyien obiro nikech government manyien nonego we aweya machielo cha nwa understand kendo ne en tije yot mokelo sani ni ubedo confused plus onyisou ni gi raise pesa kasto gichak giduog gi reduce matin matin nitiere kuonde mo reduce kaka last time nowuoyo cha nitiere kuonde ma gi reduce kuonde moko gimedo kasto wan gima wadwaro wadwaro adwara the free education mane nitiere chon ok ni gi raise moko kendo gichak giduoko moko mara ni SHA gikelonwa SHA ni kende king'iyo NHIF gi SHA SHA is higher than NHIF matiende ni nonego we aweya Nikech NHIF okumba manyien mar SHA ka nikelo ne en mar tieko mibadhi ma bende nitiere NHIF. John inyalo medo kapok akawo yo matin. Adwa wacho gimoro Nano ka kama- gaji matin kanyo. Adwa wacho gimoro kama Okayo koyiego to an John to- wache points be. Adwa- We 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 okayo kayo. Wache point be. Points ema wacho. In Ineno? sikuna ni gima okayo. Gima jogi nyaka yierego. Kwa wuoyo. Gima jogi nyaka yierego. Kwa wuoyo. Problem mane wan go gi. Gige ne wan go kata before broad based iwinjo. To seche mane wadhi e street, first ne wadhi e street kata ni problems gi. Ne wadhi e street ma problem ma wan go by that time. To dhi e street no ma nyaka ne wayiere waduto noyawo wang'wa ni kara wabende wanyalo unite mondo watim gi gimoro. Wanyalo bedo gi unity as a young people manyalo change the government. I think mano e gima ne gino okelonwa. Gino kane chakre nochakre ka tugo to nobedo gi impact. Mano number one. Number two, nyaka wayiere ni seche mane jogi oromogi ba giwuoyo kaka gimoro. Ing'e nitie penjo ma dhano penjre ga. Ni to ne be nwagolo ng'ani e power, ng'ama ne dokawo, tang' mane dwa timo. Mano abende naduogo ba penjra to kara ang'o mane do timore. Mano e gima nokelo broad base mwawuoye one year ni. Iwinjo. 1 year down the line, nitie gik moko ma at national politics ma pok ochange. Abende kama betie kaka John ang'eyo. Nitie gima iwuoye about SHA. Abende ang'eyo ni SHA no, I was wondering kata ka nobiro kana register. Ni gini to, ang'o momiyo adak gi better system macha, mondo system cho obed better than introducing a new thing. Kendo mano, kilayo wacho about SHA no, en gi corruption ndiyo. Sani wan gi foundation ma waram, iwinjo. Ma sani kata ng'ato ogonwa sim dala ka tuo, to wanyise madwa mention the facility. Iluongo ni Matibabu Hospital. Wanyise ga dhi kanyo, adhi chulo ni SHA 1 year, gidhi activate, to gidhi timo ang'o? Gidhi chiedhi, iwinjo. As much as no en gi negative side of impact. Ma joka okwalo, ling'a ling'a mondi. Mane joka okwalo, bondo wan kocha nitie corruption, wakelo koni koni nitie corruption, to nitie at the end, an anyalo wacho confidently, notiyo. Nikech nitie joga Mana SHA, okumba mar SHA. Yes, nitie joga mosechiedho more than 30. Iwinjo. Makata sani a confirm. As much as ne en corruption, to nitie gimoro matimre nade? Erokamano ahinya. Paulten, inyalo medo pesa ka yweyo. Gimotemo wacho kae matiende ni Matibabu Hospital. Koro wach ni ng'at maonge but Matibabu Hospital. Koro wawuoyo generally jo Kenya te. Ineno koro iwacho jogi. Emomiyo En atemo wacho nyisi wacha niya- ranyisi emomiyo jok ma- atemo ma SHA nyisi- oseko. Ranyisi, there is example machiegni. Ranyisi. Iwinjo. Lakini gini ema gima nanyisi Sharon, ka in e broad based government in e iye to in benefited, iwinjo maber. To ka in jok ma oko mok ni benefited, ineno ka gini ok konyi. Koro ema temo nyisi ni nani nikech en e iye Erokamano kae. ahinya. Ok anyalo medo, adwa ka yweyo. Awinjo gimoro malit na sana ka John wacho ni kata obedo ni nitie mibadhi, lakini gini tiyo. Onge tuo matuoyo malitie moloyo mibadhi. Omiyo kiketo mibadhi bedo ga gima en abaidha, en gima mathin ni kata obedo Okaketo ni gima en gima relax. tin. Awinjo kaka iwach gino litna seriously. Okakete ka Ni gima kata obedo ni nitie mibadhi, SHA tiyo, koro wadhi adhiya kode mbele. Really? Gima Mibadhi, temo wacho- mibadhi e tuo mosekwalo pesa Kenya ka e molo half of the money mosetiyogo in the last 13 years. Koro I mean 12 years. Koro ere kaka iwacho ni kata obedo ni nitie mibadhi? You cannot just say ni kata obedo ni nitie mibadhi. I was not saying Mibadhi is a very I was serious disease in justifying, this country. I was justifying Ok inyal Bukayo justify. ni mibadhi nitie. Iwinjo? I was not disputing. You cannot say mibadhi ni kata onge. obedo. I was justifying. To ka wach mibadhi ber. To bas e okang' mar Mano e ariyo, kaka ikawo. erokamano ahinya. Adwaro mar mondo wakaw yo matin nyakwar Mgajwang'a. Ote neno, ornwa gi lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Ang'e ni okang' mar ariyo bende wach mibadhi ni bende awinjo ka usebedo kulose ahinya. Wabiro bedo kwalose. Dibed ni nitiere mibadhi ma bende ogo tach samoro sirikand broad base. Mano e penjo maduong'. Nyakwar Mgajwang', akaw yo matin. Gima wadhi to tek. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Ang'o mitimo gi enemy ga? An I don't care kata gin enemy magi kata gin friends magi iwinjo. Enure! Enure! Chakre sani in be in enemy ka. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Nyakorongo Jwang' dakika en 5 tok saa 4 mar okinyi. Waduogo e okang' mar 2 gi twak marwa higa achiel mano mar sirikand Manywanda, mano mar broad base. Kapok aduogo e twak, nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom. Ote ng'eny, abiro bedo katemo kar nyalo mara mano mar somo ote ma bende ioro kaka japiny. Engineer Lazaro, iwacho ni broad based government wan kaka counties ma Kaluo nitiere 1 2 3 monyalo kwano. Homa Bay ni kod a full fledged airport. Imedo kanyo ni state lodge, state of the art pier mar meli kod lam everywhere Homa Bay town. Joma ne oyiero governor ma deadbeat, mano wachgi. Odeka iwacho ni waseyudo ber mar broad based. Governors wa gi ka onge broad based to kaka projects moko dine ok otim. Iwacho ni corruption oduok piny kasto wabed kod posterity measures. Nitiere ote kendo machielo kanyo mar mano kanyalo ng'iyo machielo. Alaidi Prince iwacho ni oyawre uru aneno chenro makare kintiere Kendu Bay. Iwacho ni in kaka ja Kenya, broad based government at some point osekelo lokruoge matin, but a bigger percentage, iwacho kanyo ni a bigger percentage osetimre nade. Japiny pod inyore sana, mibadhi osenya sana e Kenya. Iwacho ni sekta mopogore opogore, but in case wayudo any support from the national government, we should appreciate. Aparo ni mogik wacho ni broad based government oseduoko piny monopoly mane community achiel mok adwa luongo nyinge enjoy. As at now, at least ogendni mamoko be nyalo yudo duol e thur ka. Magi moko kuom ote mopogore opogore ma bende ioro nyakwar Mgajwang'. Walosana kotenre kod koro wach mar corruption ni. Nikech wach mibadhi bende wach ma bende osebedo ka iwacho ni is the talk of town. Naneno kanyo SHA nyakwar Mgajwang' osiptende ma Nyawawa ma nyaka sani migawo mochung' ne weche mag thieth osebedo ka luoko sekta mano mar thieth. Mano kaluwore kod jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka mano Adena Duale. Akena chak kodi Paul Time nikech wach mibadhi ne aparo ni in mane ichako kode. Nilose weche mag SHA, weche mag thieth, sekta mar somo e kind mamoko. Koro kana wuoyo wach SHA no. Koro king'iyo percentage ma gichulo facilities e osiptal, SHA mochul Nyandiwa no is higher percentage among the rest. En ema one of the top 5 mobedo momi pesa mang'eny, 19 million. 19 billion ero. Koro ing'e ni an natemo ng'iyo gini, aneno ni ka gisekawo 19 billion gikete e osiptal ma be onge. Kare koro wan osiptende mantiere monego bed ni itere pesa gi, gimiyo ma pesa matin nang'o to moko go gimiyo. Matiende ni mae en corruption machielo ma gichamo godo pesa. Pesa mang'eny ka gisetero kanyo, un ung'e ni umor kuwe ni oter e osiptal moro mantie. But ng'ato kong'iyo gino gi iye, iyudo ni osiptal no be onge. Tiyudo ni osiptal monego bed ni itere pesgi emomi pes matin. Iyudo ni moko omi kata 1 million, omi kata 3 million. But osiptal maonge emomi mang'eny. Alafu kwang'iyo Mano pes koro seyo mar corruption ni obiro ne broad base koso obiro ne piny owacho koso nikech koro sani koro en sirkal mar Manywanda. Koro awach ni en mar broad base no podi nikech gin ema gin e government sani gi kaka opposition be osejoin gi. Nikech debe ni koro en gin oko kila opposition nitiere to ma be nitiere ne wanyalo kawo gi accountable. Lakini kaka wan ema wadong' ni wang'iyo gigi eki onge ng'a account gi kawo gi accountable. Wan ka watemo raise voice about government titimo gi suppress wa. Iwe ni koro ok onego bed ni wuoyo gin ema onego bed ni giwacho to gima giwacho onego bed final mok onego bed ni wang'iyo wachno. Ema koro kanawacho be kendo wach education cha nonego giwe akia gimomiyo ne gigolo agola funding model machon cha kasto giketo manyien. Manyien ni kaka nochako kata sani kaka obedo confusing ka giwacho ni gimedo giduoko fee piny kuonde moko. Kane wang'iyo banding mar ariyo onge gimogol. En o maintain kaka ne nitie. Banding mokwongo ne golo mana gimoro 2000 kende. Banding mar adek be golo mana gimoro 2000. Matiende ni fee ni pod ni malo moloyo kaka ne en chon. Onego bed ni giweyo aweya gino kata education gik ma gidwa medo mang'eny gi miyo nyithindo mang'eny give up e nini gi e dreams gi. Onge gi kineno ni kidhi mbele kucho ing'ang'ane inya kawo first year, inya dhi first year. To koro second year kidonjo nikech kaka imedo dhiye kaka fee medore. Kaka imedo dhiye kaka fee medore, ok ni idhi to fee duogo piny. Koro in kichopo mbele kiparo kendo ni imiyi help mang'eny moloyo kata scholarship. Ichako ineno ni gini abiro chulo nang'o kose kaseyudo tich. By tijno badhi yude nikech ji mang'eny ni oko kae ma onge tich to gin gi certificates, gin gi degrees mang'eny ma giting'o. Onge tich ma ji yudo oko. Opportunities onge miya. Joma dongo gi endelea medore e government, medore e government, lakini young youth ok obedo included. Erokamano ahinya. To bende kwaloso weche mag mibadhi nyakwar Mgajwango, odiochieng' manyoro naneno headline mar The Standard nawacho ni a selfish union. I don't know ka un bende think ni this broad based government was it a selfish union? Nikech wacho ni gisebedo kata mana ka giumo weche mag mibadhi John. Ranyisi mokwongo en mano mar Sakaja. Ing'e ni Sakaja MCAs nadwa thicho oko, nitiere romo mabende notimore gi MCAs, romo mabende iwacho ni mediation notimore e kind ogai mar ODM Raila Odinga kanyakla kod jatend piny William Ruto. Adwa wacho gimoro. Okwong Moni, do you think that it's a selfish union? Yes or no? Aya, dhi adhiya mbele. Koro adwa wacho gimoro mayot kabisa. Seche ma wawuoyo about corruption, ok adwa wuoyo about broad based. Adwa wuoyo kaka ja Kenya. Corruption ma wan go e piny ka en kidonda mohingo kidonda mar kansa. Mano gima waduto te, either in e broad based or ionge broad based, nyaka wawache. Tang' mokelowa ka, kata mana gima ne watimo, mane miyowa okuok, mane kelo broad based no, ang'o mane okelowa kanyo? Kirango gino kabisa, tibiro yudo no corruption ema nokelo gino nochopo kama wachopeni. Wachopo ka nadi? Wachopo ka nikech corruption. Wachopo ka nikech kata mana kane ichopo mondo mi parliament dwa pass the finance bill to en imigi gimoro mondo gi pass gino. Mano corruption. Corruption emomiyo wachopo kama wantie ni. Gi pacha, kwa weyo story mag broad based gang'o gang'o, ni corruption to osehinyowa, to corruption osethirowa. Kaka as a nation, iwinjo. Ma nyaka wadwar yo ma wadeal go gi corruption, iwinjo. To seche moko bende ji nyaka yiere ni samoro to bende jakom njaowa. Ok asiemo wang' jakom, ok aromo siemo wang'e. Seche moko to be onjaowa. Ma kaka manyori wacho na selfish reunion, ok adwa wacho ni moro include nikech jomoko to ne nie broad base to ne kia gima ne timore. Kacha to ne odwa njaowa matin ka Sakaja kacha. Nikech adwa wuoyo ka ja Nairobi modak Nairobi. System ma Nairobi is not working. Wayiere ka ng'ama odak Nairobi. From the drainage and everything is not working. Iwinjo. To seche moko bende, gima ne tama elewa, ni to MCAs gi, they were genuinely gidwa golo Sakaja, kose gibende, nikech Sakaja chamo, to ok omigi, giywak ni gidwa golo nikech ng'acha kichiem kodgi. Ing'eni mano be seche moko timore. Igoli nikech ichamo, to an to gitimre nade? Ok imiwa. Koro ok wagoli nikech ok iti, wagoli nikech ichamo kendi. Okayo kanyo to ang'e ni iranga kanyo to ayiera kod kod japiny ni Nairobi the systems are not working. Amor ni koro imuol. Ya, ok amuol. Ok amuol. Ok amuol. Awacho adiera manitie. Ing'e ni seche ma wadeal gi issues moko to nyaka wadeal gi facts also. Corruption osethirowa. Temo miyo wachopo ka. Nitie jomoko ma kata they don't want to know ka broad based en ang'o. They don't want to know ni broad based. What they want ni ka gidhi e hospital ichiedhogi, giyudo yath, gidhi dala. Napenjo chieng' moro ka. To one an among the top people kane gimoro biro ma gima ne watimo housing. Nane e TV. Asebiro ka mang'eny. Kane wawuoyo ok kata sani 2018 kaka ne ichako. Bane wawuoyo about weche mag housing ni. Iwinjo? Sani dalawa babawa ing'ado to retire in the next 2 years ok odwa ot iwinjo pesa no dhi kanye ibo duokne iwinjo ok nwago sirikal nitie seche moko ma bende wan gi facts moko mwadwaro ni sirikal listen to gi implement to gimosetimre mamiyo ji kaka okayo feel ni Raila cha odhi side cha ok owuo kuomwa Raila waseng'eye ka every now and then owuoyo ga e wechegi iwinjo this time round ok owuoyo e wechegi Manyiso ni broad based omuonyo. omuoyo ok owuoyo chuny okayo kama nitie cha Ochiemo gombo iwinjo gima ng'eny chuny okayo gombo gombo ni Raila be ochung'e owachi ni aa kato udhi marach kato utimre nade kato ok udhi Gina chon maber dong sani nosekwedo nyaka weche matimore e Yes. Weche matimore. Koro mano Ok inyal chiemo tiwuoyo. koro mano e gima- e gima chuny okayo kama intie cha gombo to an kama nitie awacho ni sani iwinjo ube usekawo akawa line no seche moko kata an dalawa kwarwa pod nitie to ja higni 100 gi wiye nitie gik ma kwarwa ne wacho wacho timoga like 5 years 3 years ago sani ka nitie kama yand kochope to bende wacho ni otimo gigi wacho na jaduong' kanyo to injawa kae ma koro wan watimre nade wawuoyo ubende sani kaka usekawe no ma wuoye gino dhiuru adhiya godo to uwuoyo to uluongo press conference Kiwacho ni gisekawe, gisekawe. Mano ang'o gidhi ma gikawo? kode gidhi kode awinjo ka wuoyo Donge ineno ka koro iketo Gikawo wach e role- dho- gikawo role mar opposition gikawo role mar opposition gibende kaka gikawe no Kaka rowere. Eh, abende asire nitie seche ma kaneno okae press conference awacho ni gima owacho ni is genuine the funding model is a genuine concern iwinjo free education is a genuine concern kane nini nika kane ikelo CBC I was here at Royal Media ne wapenjre to nyathi mane gweng' mawuok Barachuth e gweng' Mkayo wacho ni an ja village an asomo e village wuod ma nyathi ma mane Ogeya primary school gigi gidhi golo kanye iwinjo we were concerned and we air our views bo wawacho gima timre nade ne ka gi implement to gino kobiro e broad based gino biro chon jogo ne implement ga chon ok ni gigi pok wabiro ga kwawacho Erokamano ahinya. Kendo Yes. ka ineno ka gima sirikal mar Manywanda mar broad based is it a selfish union korka kore? Yes, a very selfish union. Broad-based government is a selfish union. Why? In fact, Nang'o? naneno gine headline nini mar Standard takawe kaka kete e Twitter. Taneno ka ji ohero nikech ji be kara support ni ma is very selfish. Nang'o? Asekwano gik mang'eny ka Sharon. Ji chandore. And let me pick from kama John oweye. Owacho gik moko ma very important. Koro ahero ni koro conversation ni dhi kuma onego bed ni odhiye. King'iyo kata CBC, wawere kata gi affordability mar nyithindo timo ang'ono afford gik mitiyogo e CBC. Sani nitie jopuonj mipuonjo kata mitiego e mbalariany mitiego CBC onge universities te Kenya ka ma pod tiego jopuonj Gi adopt the gitiego jopuonj gi old model cha. lony machon koro apenji jopuonj gi kowuok oko gidhi puonjo ng'a you understand mano emiyudo ka jopuonj chako bedo forced ni dhi for another ng'ono training. Training. You understand which is costly matiende ichulo pesa to kendo time ni be nokawo magi ahero ni koro walosi gik important issues koro onego bed ni wang'iyo bende ni jopuonj madhi puonjo nyithindwa ero waseloso ko CBC obedo implemented can we also implement the same e universities mondo gi colleges mondo jopuonj matiego bende otiegi kaluwore gi CBC mondo gidogi ka gipuonjo gima ging'eyo ok ni chak iketho ne ojende time ka gisetieko puonjre kendo gidhi e tiegruok machielo mondo mi gitim ang'ono gimed gibed capable of teaching the children koro matiende ni nyithindwa chandore kanyo ok wan gi jopuonj motieg maber to nyithindwa bende ok nyal afford CBC nikech en expensive Gir SHA ni owache lakini bende gimoro pod me, pod litna. Hospital moro iluongo ni Ladnan Hospital. Ung'eye, osewuoye sana. In the month of March, Ladnan noyudo million 55. The highest. Kata KU Teaching, Training and Referral Hospital pok oyudo. Iwacho ni kirwa mar Gima. KU referral gi mar Kenyatta. Gi mar Kenyatta. To those are the two big hospitals in Kenya. To ok noyudo SHA maromo gi ang'ono? Gi Ladnan. Ladnan to ger kamoro bende kata building mok otieki. August, million 66. Pesa ni dhi kanye? To chairman mar SHA is the former ang'ono? Ni koro en former co-founder mar ang'ono? Mar Ladnan. Ok en former. Pod en ena tie mix en ni koro golre nikech nobedo appointed to ang'ono? To public office. Matiende ma ikwelogo. To an very sure ni ok en ok okwale kende. Nitie joma oore. To nokete kanyo very strategically mar mondo mi giyud kaka gisiphon pesa mawuok e sirikal. Koro pesa itiyogo marach. Emomiyo akoni yawa, ka wan gi broad based, broad based is a selfish union. An nok awacho ni Mbele penjo ni nang'o? Nang'o? Koro ema explain ni. Okay. Pesa kwalre 66 million nyalo nyalo apenji bwana, in kata nyaka ichak tiyo awinjo ni 2018 ne nibiro e station ka. Pesa miseyudo oseromo 66 million. Ok ada wuoyo wach. Lakini in short atemo ng'iyo niya, Sharon king'iyo gima ja ng'ato, ng'ato kaka citizen kaka in gi an dwaro. Gimokwongo en chiemo. Nikech nyaka ichiem e kidagi. Gimar ariyo ni to bende in gi ot e wiyi, in gi shelter, nitie kuma idake. Mar adek, in gi chieth, matiende inyalo dhi kituo tinyalo thiedhi. Mar ang'wen, bende inyalo somo. Ki nyathi ma koro dongo, inyalo dhi e skul. Gik moko ang'wen go are very important. Koro onego bed ni wang'iyo kata kwang'iyo dongruok ma broad based mag John Giro giwacho ni osekedho. Bende osekonyowa yudo gik moko ang'wen gi. Eka wadhi e gik moko sijui kia facelift kia ang'o. Mago are luxuries. Mago are luxuries ma kidhi ng'ato mowuok Migowa in Uyoma does not know facelift mar stadium en ang'o. Stadium ma wan go Siaya en achiel. Siaya kiwuok dalawa kidhi Siaya gi pikipiki en siling 600. How many people can find 600 in a day mondo odhi go Siaya neno stadium? It doesn't concern them. Gima concern them gin gik moko adi? Ang'wen. Chiemo. Bende wa empower jowa mar mondo mi gipidh gik ma ginyalo pidho. Oduma, gwen, gidhi gine rech, gik moko bilago, alode. Bende watimo mano? Onge. Sani gweng'wa, fertilizer minene iwacho ni nobedo subsidized ni, wan pok wayude. Bende wapenjre ga ni gigi waneno mana e TV. You understand? Mano chiemo. Ot. Siachwa to ma ok aluoro wacho, Siachwa ema nigi the highest number ma, of ut lum. Ute mag lum pod ni Siachwa. Koro nitie jomoko ma koth goyo nikech ok ginyal gero ot. Chal ka gima ginindo e laro kata ginindo e kul ka dhok. To mago dhano manie Kenya ka. In 2025, we are not in 1960. You understand? What is the role of the government? Ma un dhou kaka jo foundation luongo ga ni duty bearers. What is the role of duty bearers? Ma is the state according to the constitution. Ere gima gitimo mar mondo mi ji oyud ute? Namba adek, thieth. Isewinjo ni pes mar thieth emikwalo ni. Mano dong' ng'ama mayi ngimani. Ng'ama mayi ngimani makwalo pesa monego bed ni thiedhigo, mano ng'ama negi. In short, sirikal gi jok mani kanyo ma gikwalo go pesa ma gitimo go mibadhi nego jo Kenya. Namba ang'wen, somo. Iwinjo ka ja university wacho ka sani. Okay? Ni nitie jok ma cannot afford this new funding model. What was the problem with the old model? There was no problem with the old model. Wan wasomo gi bwana nachulo siling 26,000 in 1 year. 26,000 in 1 year. To accommodation nachulo siling 5,400 in 1 year. Sani ng'ama somo University of Nairobi kama nasome chulo about 40 to 51,000. You understand? To fee ng'ama notimo law manatimo chulo more than 200,000. More than 10 times what I paid in a year. Koro wadhi kanye? Bende wadongre adier? To bende sirikal ose ensure ni wayudo gik moko ang'wen monego bed ni wayudo ma japiny onego bed ni yudo mokwongo. Omiyo nyaka wapenjre penjogo. Broad based has not ensured ni mago timore. Broad based only created positions. Broad based okelo ni koro sani wakoni ni stima nindo gine ka. Stima nindo Ugenya ka. To pesa, mifuko mar pesa nindo Ndhiwa, nindo Kang'ane, korgi Mbadi. That is a sham. Ok wanyal koni mifuko mar pesa nindo Ndhiwa, to Ndhiwa kanyo nitie ng'ama nindo kech. Tema dwa walose kotenore kod jolony nikech niwacho ni gin professionals. Ndhiwa kanyo nitie ng'ama nindo kech, nitie ng'ama koth goyo, nitie ng'at ma ok odhi sikul, to nitie ng'at ma tuo onego. To wakoni ni mifuko mar pesa nindo Ndhiwa. Nitie gima nyaka wayiere ka. To gini en gimoro matin kabisa. Seche mwawuoyo about the basic needs, to wawuoyo about dhier mar oganda gi chandruok mar oganda. Ok kik waket ni waketo ni broad based ni osethirowa for the last 10 years or 20 years. Sani, an mabiro kani, wacho na kamoro. E Ugenya, to ma wacho confidently nikech jo Ugenya neno. Foundation mwaran, an ang'eyo dhier mar oganda labda manyalo bedo maloyi. Nikech foundation mwaran sani, wasegedo ni mond liete. Ma kidhi kata kiwinjo stoche gi tinyalo yudo. En gima isiro gi broad based. Ok en gima isiro gi broad based, ok en ma broad based cha, ma moro, ma Ugenya, marano Ugenya, iwinjo. Mohingo mon liete 300. Awacho ni wachulo ga SHA ne joma tuo. King'eyo gimomiyo wachulo ga SHA no. Wachulo ga SHA no makonyo joma otimre nade? Manyiso ni ayie kama betie ni. Nitie jomodhier ma sirkal osethiro momiyo dak giyud kata mana 103 odak gichul SHA no, iwinjo. Kama betie ni kipenja to SHA no pesa moketno ni malo, adhi nyisi ni yes, en malo, iwinjo. Nikech ka wan mwachule ni jomoko wahinyore, iwinjo. Ang'o osekelowa ka? Is corruption. To gi pacha kama nitie ni, mamano to I beg to differ with you, iwinjo. Broad base osebedo go aniya. Kik wakaw problems mwasebedo go for the last since independence, to wacho ni problem gi broad base onego bed ni sort gi, iwinjo. Kata ng'ama nie broad base kawuono ni, Mago kaka mage, mago kaka mage. Kata corruption wasebedo go, iwinjo. Ng'ama nie broad base kawuono ni, ng'ani nyon ga i opposition, to nyoro wuoyo about gigi. They were not sorted. So we should not expect. To koro it's a lifetime. Weche mag mibadhi koro It's not a lifetime. What I'm saying, and I'm agreeing with Okayo, the direction you guys are taking, plus even me, nikech I was there, iwinjo, it's the right direction. That's why we are having this platform. That's why I'm agreeing with you. There is a problem in SHA. Regardless the SHA working, there's a problem somewhere that we need to discuss and be sorted, right? Iwinjo. Egimomiyo awacho na I don't agree with even the funding model. Not that when I'm there, I'm clapping for everything. Koro nikech Okay, mana broad base obedo formed, Yes. waneno kata mana ka lokruok e tend migepe Ne bende nitie. nobedo. Nyaka sani kaluwore koda jotend migepe manyien ma bende nwaneno ka nokel. Nwaneno Joho, nantiere Oparanya, nantiere Mbadi, Wandai, Askul. Asewacho Where is Oparanya? Wycliffe, Oparanya ni kanye? Oparanya e kind mamoko. Koro mago bende gisekonyo nikech mar mondo mi jatend migawo chuog kacha. Yes. En mar kelo dongruok bende e migawo ma bende nitie. Nikech jatend migawo to koro ok yot, ok to niwach ni en ma koro wuok luo lando ni pesa nindo kaka niwacho ni nindo kacha. Pesa nindo E kind maber. mamoko. Akia ni inene wang' machal nade paw time. Wach corruption no. Wach corruption no to nitie. Ero nosebedo are chon. Tero giwacho ni ne gidwaro mondo giloke. But ka wang'iyo gini pod omedore ameda pile pile. Onge kuma wanya neno ni wach corruption ni oseloki. Nikech gik ma gimedo kelo manyien go, SHA go, kia education new funding go, pod oriwore e corruption. Kwang'iyo SHA no pod oriwore e corruption kanyo to bed omedore. Ok kata ni odok piny. Kodok piny nonego bed ni osekelonwa gik machalo ka nok onego kelnwa new funding model go. Nok onego kel CBC ma nyithindo koro or iketo nyathini kochopo e grade machal kama o change uniform. Changing uniform ndalo machon cha nwang'iyo ni kichako gi uniform achiel ema idhigo mitieki kasto imanyo uniform midonjo godo e high school. Then Sharon, nitie gima adwa wacho. To giwe Paul time. Wawe Paul time. About corruption. Ineno kata wan wabet kani. Gini adwa wacho about corruption. Ok jo broad based. Okayo ma nyaka wayie. Corruption chako e odwa. Chako kuomwa wan wawegi. Kapok wasiemo lwedo oko, iwinjo. Corruption kata mana e dalawa, e odwa, kuonde ma wawuothe, e counties wa. Kapok wasiemo kata mana national government, counties, county na ma Siaya. Siaya rach. Siaya ema koro ikwelo left, right and center. Nyoro ka nyoro mak ng'ato about Siaya, iwinjo. Kapok wasiemo lwedo malo, to magwa mimiwa piny ka be watiyogo maber. Aya, we koro Paul time Inyalo tiek dhi. point ne kapok wi. Koro mano e kaka nawacho. Koro kang'iyo story moro mar agriculture side ni, giwacho ni gikelo fertilizers. But ei kelo fertilizers ni mang'eny wayudo ni gin fake fertilizers mosebedo ka yudore dong. Matiende ni mano pod corruption. Ineno gikelo ni gikelo fertilizers ni gitiyo gi pesa mang'eny. Lakini much of it fake ni nini ok mano onge gima konyowa godo. Ok onego gikel akela gik matiyo manyalo konyo agriculture side. Alafu ero koro wawach ni kopogore gi mogo, mogo ema bet beche pod ber ber. Gik modong' te onge. To dak awinj kata mana kumulo osuru. Koro awach kanyo pod wabiro. Pesa michuli. Pesa no ng'eny ahinya kose ng'ad pesa no pok igoyo monthly budget ni gimoro amora, school fees pok ichulo, pok ing'iyo rent gini, gik mang'eny. Koro matiende ni onge gima wanya yie ni kata despite ni ero ging'iyo ni gitiyo one side, but a bigger percentage onge gima timore, onge gima lokore. Kwang'iyo supporters, jok ma support wach broad base ni, en gimoro atamalo 22. 54 pod ok support the government. Mano higher percentage ma pod wanya yie ni piny ngima mar Kenya pod ok support gini. King'iyo side mar Nyanza, ero Raila odonjo iye kanyo. Ji neno ni mano betrayal manotimonwa. Ji mang'eny atamalo 25 kende ema support nani Raila e wach manodonjene. E kinde ma bende koro wadwa yweyo gi sani nikech dakika osekadho 30 tok saa ang'wen. Kwaduogo okang' mar ariyo nikech awinjo ywak mopogore opogore ma bende koro ni broad base nosemuonyo opposition. Ng'ato nyalo penjo ni Raila ma nyaka bed e opposition ok en mane strong. Waduogo gi mano. Okay, waduogo gi mano. Koro kachopo ka yo matin. Wadhi gi chairman mar opposition. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Werundo wi kaka idwaro no in wuothi. Mayewa Nyasacha, koro an abiro timo ang'o? To abiro wacho ne ng'a wachni? Maiye, to kara nitiende ni kanye? Dawe dawe, gi sani donge gin gisemako Sanju. Sanju ni kanye? Kik idew kata matin. Sanju ni kodwa to sani koro wan wapande maber. Kichopo kuno tibiro romo kode. Ing'e ni nitiere gimoro malong'o ma niti ne temo wachona. Nodwaro ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nyakorongo jongo dogo kang' mar ariyo wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak ma kama. Ka nwadhi e yweyo matin nikech mano wachako nwacho ni broad opposition to dibed ni Raila kodonjo e broad base to koro opposition duonde imuonyo. Mano e gima napenjo ni ochuno achuna nyaka Raila bed e opposition oka jo opposition losi. Apano ni Roselyn manikelo wachno. Ineno wach opposition dong Raila ema ne ong'e kaka the biggest opposition leader ma an kaka an na support ga Raila ahinya. Kata ndalo moro mane onego bed ni mane wang'eyo ni Raila win mane Ruto win ni. Wan wang'eyo ni Raila win machiegno nwaserwako blue ma nwasewuok oko kaka wadhi chikore. So, all of a sudden ni Ruto win ya nade. Gino no yani ng'e gimoro kisekete wuok waseketo gimoro e chunywa to waketo to one side no ma all of a sudden wasebedo ka wan gi side mar Raila ni pile pile kaka the opposition mane mwang'eyo ga ni the biggest opposition moloyo moko go chakore ga kasto rumo mare ni osebedo kacha for long. Alafu wan ga koni sate biro chon ero nani Uhuru nobiro pod ne wan mana gi Raila. Mwai Kibaki cha wan mana gi Raila. Alafu all of a sudden poop en en broad based kendo oriwore Iwacho ni gi pacts ang'wen chakre higa mar 2001 e sirikand Moi wachako nene sirikand An awacho ni Kibaki. koro kadongo achako follow politics ni ka 2013 mano naja class 3 2013 eka nachako ng'iyo gini. Koro ing'e ni achako Ne kayo wuoro ni 2013 in e class 3. achako ng'iyo gini at that level. Alafu all of a sudden nini votes gate masebedo ka an e pacha ma e the first time makoro adhi yiero Idhi koro eka yiero. an e 20 years do. Bende chenro mar kawo jolut ombulu voter registration Gisekawo. chako 20 chako 29th of this month. Man ready adhi kawo kendo an gima ok adwa ni jo nini jodongo madala ka de ber ka wanya kawo cards gigo wapandi mondo kik givote ne jok ma gidwa vote nego. Ata dhi vote ne ng'ama dwaro ng'ama ng'eyo ni samoro odhi Dong odhi samoro kata mana da iwacho ni candidate ni samoro ok bi chung'. Koro Koro- rita nena ka candidate ni pod arito 2027 pod no, bor. nose Raila osegola e kwan koro nikech o support this government be giwacho ni mano en formal kare ok nokete keta informal kare dichiel obed legalized. Dong ng'e ni paw siasa to weche nyalo wachore man Koro- motwo gi manumo biro bedo kwang'e mbele. Koro wakia kaka odhi bedo lakini ato kipacha ang'eyo ga ni Raila e the biggest opposition emomiyo an kanyo nyaka chung'e ma strong onego bed abeda kuma nobete ka noseamua nodwaro the goodness of people onego chung' achung'a gi the people ok ni Akeno koro kayo bende riwore siro kode. paro ma bende Rolton gol. Actually wachno an wach mar opposition ne adwa wuoye kapok wadhi e break. Okay. Lakini nikech iduogo imiye to Dong nachak kodi Nyamin. kani girl child bende uthire ni Girl child wuoyo bende ni nyaka- ito. nyaka wajiw girl child bende ogine Aya, ogine sawa. mbele. Koro adwa nadwokwa chien matin. E kinde mang'eny Sharon wasebedo ka ok wan piny mamor. Especially kochomo kinde yiero. 2007 ema ne lichie sana. Ma ji nogore sana. Actually kata jowa ma joluo nonegi mang'eny. Onegi Nakuru. An nitie nyamin mamawa manodar Nakuru owuok maonge gimoro kata achiel. To ing'e ni wan ng'enywa bende jomoko wan gi ute Nairobi ka to waonge ute dala. Koro nochako from scratch. Matin gini ambo ose affecta. Ok ang'eyo nang'o manotimore. Onge ng'at mwaseneno kata moter e jela kata achiel ni ma achiel kuom joma nogine kata ma achiel kuom joma notong'o jomoko mofungi. Kwabire 2013 bang' yiero ma koro wagine ni jiko ni Willy Mutunga omiyo Uhuru telo osweya in Uhuru gi Ruto ne wagine matin matin lakini ne onge mang'eny. 2017 jomoko ne ywak. An nawinjo marach seriously 2017. Hey, ochako yomb Raila yawa. Especially after the October elections, elections mar ariyo manotimore bang' ka ng'ane ose nullify mokwongo. Ne litna seriously. Nitie jok ma ywak, nitie jok ma gino hinyoga. To nitie jok ma bende gore nikech wachno. 2022 ochako yomb ng'ano? Ochako yomb Raila. Nowacho ni okwalwa donge? Mano ne pod ne litna. To all along nitie jok mosedhi e ng'anyo. After 2023, just a year after 2023, wadhi e sufuria ng'ono? Sufuria movement. Mwadhi e ng'anyo. Ji karibu 78 nonegi. 70 gadi? Mano nonro mana ng'a ogolo. Nikech wan Kenya National Commission on Human Rights. It's either 73 ama No, 73, 78. It's between 73 and 78. More than 70 people were killed in 2023. Bang' mano, ka Raila nosedhi omosore gi Ruto, koro waduogo wa relaxed. Koro gik moko ber. We cannot make these things look like ni ng'at achiel onego bed ni control emotions wa every time. Mano gima nyaka wang'isre adier. Ni oyomb Raila waywak mwagore mwatim ang'o kosedhi omosre gi ni koro wan sawa. And yet families ma jogi onegi onge kata ng'at achiel kata polis achiel manonego ng'ato mwaseneno ni koro ter jela mofungi. Pok waneno. To aput manochamo muma Relax. matimo compensation. Wabiro kanyo. Pok waneno ka families ka bende notimo ang'ono nobedo tawacho ka ma kang'eyo ni nitie aput panel no moketi. Pok waneno. Last year the same. But wawere gima last year Raila nok obedo involved. Moko makwano ka. Ne timore nikech nwang'eyo ni mae ng'ama timo ang'ono mwang'e ni nyalo konyowa kobedo e sirikal, kobedo kaka president. Mae ng'ama wageno kuome, mae ng'ama wahero, onyalo bedo president matimo ang'ono maber. Lakini ok noyudo. Koro nikech ok noyudo sirikal, is it in order? Bende en gima ber mondo odonje sirikal gi chien chien to chak chiemo gi sirikal, koso ochung' gi joge mong'e maber ni ok noyiernegi mondo mi call out sirikal sa asaya ma sirikal timo gima rach. Any reasonable being ong'e ni at that point onego bed ni ochung' gi joge moseyiere, moseywakne, mosesupporte higni gi higni. Penjo ni opposition osebede Mosechung' kode. Ng'ato ok nyal kawe bende en bosoke wang'. Koro sani Raila nigi position mane e sirikal? Joma wacho ni wan e sirikal, Raila nigi En position mane e opposition sirikal? leader, mane penjo. No, relax. Raila nigi position mane e sirikal? Onge position. Raila is just Raila. He doesn't have a position in government. He doesn't. Pimna, ere, onge. Koro onego bed nochung' gi joge, oonge sirikal, onego bed noendelea kwedo. Nikech the same people ema biro koni ng'ani, bwana none Raila de bed noseyier president, dwa waseneno kaka otiyonwa. Wadwa noendelea tiyonwa kamano, kik koro ling' nikech en individually osebedo e sirikal, koro jomodong' wan mwaywak mwaonge chiemo, waonge education gi waywaga ywaga, lakini ok owuoyo Tiparo ni weche. kweth mapigo piny owacho bende sani temo matek kar nyalo mare. Aneno ka sani koro Riggy G bende temo, mano Gachagua, jatend Wiper, Kalonzo Musyoka gi mamoko. Onge. Koro nitie gima ayie go, go, go kayo matin kamoro mowacho molero ni Raila ahere kabisa to nitie seche ma okaya gima Okaya temo wacho ni wan kaka jo wafuasi mage wasechung' kode all along mokayo gi pache oparo ni Raila onego bed ni chung' kodwa kose onego bed ni ochung' kodwa up to this to kendo kayo gima nitie gima owacho mobuogago ni Raila nigi position mane e sirkal to kayo no the same same ema wacho ni Raila nodonjo e broad based owacho ni ng'acha onge e position to kendo owacho ni ng'acha nodonjo ang'o e sirkal ye broad based koro ok awinje Kata malong'o. in in e broad koro inyalo mana based. penjo. Ah, ngoja kata in dong in e broad based in gi position mane? Koro nitie gima adwa wacho ka maler. No gima okayo ok ong'eyo ni seche moko inyalo bedo jatelo ma in jatelo maonge Isumo rieko kuomi. e, maonge ionge e kom ok ochuno ni nyaka ibed kom mondo ibed jatelo. Gima ayiego ni jogwa ka kane an mane litna weri gi mokalo ni mokalo ni nek litna ma handshake cha ema ne litna kabisa. Nitie gimomiyo nolitna ma handshake cha handshake cha nikech ne wadhi nyaka JKIA bogowa botimnwa gik moko mtokwa nokethi mapod nie garage nyaka up to now kidhi Wilson Airport Kabeni idhi yudo mtokwa mane wago JKIA mane okethi iwinjo gini wasebetie to wasewinjo litne but nitie seche moko ma nyaka wayiere ni Raila bende en nitie seche ma en wuon Owini iwinjo to nitie seche ma en jatendwa nitie seche ma en chuor Ida seche moko ko make decision mage to make kaka wuon Owini ok kaka jatendo ing'e ni wan wasekawo Raila ni bwaketo ni chal achala ni gimra gima onego bed ni en emotimre nadi en ema owuoyono e gimomiyo kata okayo ohero kata kohero amor kode nikech sani ochung' to owacho gik ma Raila en onego bed ni timre nadi onego bed ni bi wacho corruption mi wacho ka e gik ma yande jakom wacho ga chien ka mi bende ka nitie jomoko mosiri gi mobilization motume grassroots cha biyudo numbers tibe inyalo chung' achung'a tiwacho iwinjo kata mana Rigiji an support e kabisa kendo adwa ni ogro ok support en adhi gone kura kura to dak agone kore no to aonge but ochung' obed serious obed ma strong monyalo keep government accountable baba bende kata wahero kata ok wahero be sani hike osedhi sani en, en elder daka wakete en jaduong' kendo moro mabiro ni chung' kendo moro mabiro cha bedi opposition iwinjo seche moko nitie ma kochopo tineno ah jaduong' to kwarange maber wahere kabisa kendo osechung' kodwa sani to koro dhi odhi odhi ma, odhi matin odhi odhi ahinya iwinjo koro bende otimre nadi taneno ji kaka Babu Owino gibiro Sifuna giri bende gibiro we are supporting them ok ni wapingogi gibende gibiro bedo strong opposition leaders ma gibiro mabiro biro support government okayo To kayo nawacho ni nawacho ni Kalonzo dong Kalonzo bende nitiere kweth mapingo piny owacho to wacho ni mago onge. Onge nade to kata mana Juma ni bende noloso ko bende owacho ni ayie nitiere kode. scandals mathoth mantiere piny. oteku ma Raila ne nigo cha Kalonzo ongogo nitie oteku ma ng'ato nigo Nikech Okayo ne manowacho ni maga onge. Eh. Okayo samoro Okayo ni kare oteku ka joka pod Weri kata onge. goteku. Yeah. Iwacho teku. Magi josiasa ma oseketo ni gin higa ka higa giduogo e siasa ka giwero ni gin gang'ono gin gi kwethgi mag tribe gi chien gi onge gima onge gima gi offer except tribe king'iyo ng'ato kaka Kalonzo en obiro ga ni en gang'ono Wakamba Wakamba. milion ariyo you understand king'iyo ng'ato kaka Martha Martha kia ni biro ga gi Wakikuyu adi but mago zero. bende- mano bende owachoga king'iyo Eugene Wamalwa the same sani koro Gachagua koni en ma en gang'ono en gi Joma. mlima en gi Mount Kenya there is no idea magi present ni wan wadwa timo ne Kenya ma gikomna ni ang'ono one term to gikona ang'o ni an an gi Wakikuyu an an gi Wakamba an an gi kama kama apani wasekadho kama onego bed ni walose siasa bilgo to king'iyo jogi Sharon king'iyo Kalonzo Kalonzo yier mogik 2007 moyiere MP mobede vice president mar ng'ano vice president mar, Kibaki. Mar Kibaki mane moyiere mogik after otieko atika gine mar 2007 otieko 2013 Kalonzo koro ne niya ka eh, en en ga en orengre arenga ka the same to Martha Martha oyier gi Shugu constituency MP mogik 2002 no 2007 manochung' bath Kibaki ka gikwalo ne Raila kura kowe kanyo en ga ena ka eh, koro Martha en gina gina ni gin gin opposition the same to Eugene Wamalwa Eugene Wamalwa koro bende no yani jogi gin agina jok mano nowe telo chon sani koro gigina gina gitiyo gi nying ma gisebedo go mar mondo mi gitim ang'ono gihadaji Emomiyo akoni mago onge nikech gin bende ma giluongre ni United Opposition time gi orumo bwana. Yes, time gi orumo. Gachagua nyocha obedo impeached. A deputy president kosegolie telo in iduogo nadi koro? Kwani in ipani in ema ka osegoli to Senate ose determine ni you are against the constitutional provisions. In corrupt, in gi mibadhi. Koro iduogo timo ang'o kendo? Omiyo Gachagua, in fact ng'ama wero Gachagua mabiro yiero Gachagua mano ng'ama bende chal ka gima wiye ok ti. Nikech ka bedo deputy president nosetame mosegole. Koro ang'o ma miyo en obiro bedo president maber? Emomiyo akoni gi jok maluongre ni United Opposition mago onge. The only solution ma wan go e Kenya sani, alright? And the progressive forces. The progressive forces matieni jok mosechung' gi jopiny to track record ginyiso ni gisebedo on the side of jopiny obed ang'o. You understand? To wang'egi. To moko bende pod biro. Nitie ma pok o-declare. Omiyo that progressive forces biro biro together to gikoni wan koro mae candidate wa. To mano e candidate ma bende jo Gen Z biro support. Ang'isi adier kawuono. Erokamano ahinya. We akaw ote kasto wabi round mogik gi wach mogik ahinya ahinya kaluwore gi broad based at one. Nyakorom Gajwang' ote ero oketna yamo kanyo. Ochieng' Sylvester iwacho ni MOU mar broad based onge gima osetime mak mana opulence ema osedok piny. Thank you Ochieng' Sylvester. Ote machielo kanyo. Nitiere Odeka. Odeka wacho ni Sharon Ong'awo broad based osedhi kodwa maber. Corruption oduok piny. Giduoko piny. Corruption ema giduok piny. Corruption na giduok piny. Aya. Iwacho ni waseyudo ber. Mbita Ring Road, ndara ma osebedo kiwuoye since 1963 igero kata pok orumo kamano. To mano Homa Bay. In bende Siaya bende ibiro bedo kinyiso ayu. Ber dhi ng'eny Siaya mabiro. Ineno maler kintiere Uriri e kaunti ma Migori. Jana marwa machielo aparo ni magi gin ote mago mag lai mago mag ote machuok. We shall always count as a community how we have benefited in any government arrangement. Iwacho ni the broad-based government is a great opportunity for us to explore and benefit from the available resources. Immediately, the benefits of the broad-based government are being felt in the whole country. Kizungu kubwa. Wiki, iwacho ni anto broad-based okane ka konyowa nikech kata Gen Z manokelo broad-based onge moseyudo tich. Ok wamor. Wiki ero. Aparo ni wakaw round mogik. Achak kodi Paul Time gi wachni mogik watieko chenro. Gigi ma diher ni broad based team nikech koro dong sani koro wantiere higa mar 2025. Kapo nono ni broad based government odhi nyime nyaka 2027 pod higni ariyo gi wiye ma pod biro. Ero waseyie ni ne giseloso broad based no, ne giselose ma gisepango kendgi ma gilos, ok wanyal dagi. Koro nikech ne giseloso gini, wadwa ni koro gitinwa. Gitim atima gima ne gikelo nikech ne giloso broad base mondo gibed gi unity mondo gikel lokruok e Kenya. Dong. Koro wan wadwaro economic empowerment. Ging'i entrepreneurship gi. Gikel tich, giyaw ne jok matindo tich. Ji mang'eny ni oko kama onge tich. Gi to wadwaro kamoro ni government mechanism ma youth nya question government policies without the intimidation. Wadwaro ni gikelnwa mano. Gitim gimoro ma waneno. Ok ni ka gichako kata yo ma ng'ano wacho ni osechak los mor gini. Wanyisi ni yono ok bi rumo. Yono eribo chaki mondo mor ni gini loso, lakini at the end of it iweye ni fwa odong' kanyo kuhang' ok otiek lose. Nitiere yo moro kae bath KU ka koro kidwa donjo godo nitiere KU market. King'iye map itang'o ni olose, lakini yono nochak losi to owegi nus kanyo kaka iae e lam kam to kidonjo ni en buru ma kidonje ineno dust miwacho ni dust. Erokamano ahinya. John gi wachni mogik. Mokwongo adwa wacho gimoro ni vijande idhi kaw kura, wakaw kura. Ineno. Kopo ni telo masani ok omori, BM1 telo ni ok oberni, ok kawuoyo e telo kata ma national government, from MCA level to MP level to senator to governor, kik wabed ni wabro go koko kendo kochopo 2028. Wabed ni 2027 kochopo to wan gi kura wate, to wanyalo travel, ikaw kura kama inyalo goye kura no. Mano e kaka wabro nini our voice. Ndikruok chako 29th, iwacho ni tarik 29. Chiko, yes. Tikadiria ni nitiere 5.7 million voters mapok oregister. Mapok oregister. Okayo jogi te koregister, in osiepna. Jogi te kumobilize, gima paro monego bed ni uketie maino gi sani, en ni ojende mapok okawo kura, mondo odhi okaw kura. Jogi te kokawo kura, bubed e mesa, bu decide gimudwaro 2027, to direction biro bedo e sa e side no. Kik wawuo, wago koko, waywagi, to kochopo kacha, to kadhi e polling station maga, Tayudo ka jodongo gi minewa mantie pod gibiro make decide decisions nikech wan ok wabidhi. Kochopo to wacho ni an anadhi saa 4, an anadhi saa 5, bichwe ma kigo kura. Gima wanyalo loko go sirikal en kwakawo kura bwadhi bwago kura no. Iwinjo. To gi sani an gima akwayo ma to kadwa wuoyo about national government. Akwayo wan joluo onagi. Seche moko ma dheramosa. Dheramosa inyiedho kirango rakach. Ka nitie opportunity moko manyalo konyo jowa, to waket okony jowa gi sani. Wahero ok wahero, gini kwaweyo to jomodong' ka bro kawe to bro tiyo kode. Erokamano ahinya. Okayi in bende ka thuolo pok olal. Erokamano Sharon, nitie osiepna moora na akow mos aki ka wiya owil tibiro nega. Vincent Obondo dwa bedo MCA nothuyo mawuon. MCA na. Erokamano. Koro ne ojande wetena. Sa oromo. Nyaka koro winj duondwa. Wakaw kura, wakaw ID mondo wagol sirikal mosenego ji mang'eny ni oko. Ne joluowa wayaw wang'wa malach kendo wapar matut to wang'e ni sa oromo mar mondo wan bende wabede gi tend gwenge mabeyo. Waket maino e tend gwenge to wayier joma onego bed ni tiyonwa, ok joma oting' bedegi mabiro nyisowa ni an adhi konyo baba lweny malo, ni an adhi konyo baba go lweny Nairobi. Wawere gi mentality no kabisa. Wayier jok mwang'eyo manyalo tiyonwa, jok manyalo losonwa, jok manyalo representwa mar mondo mi wan bende wabede gi telo. Telo osekele gwenge. Wati gi tend gwenge maber mondo mi wayud dongruok. Otherwise wabro ywak milele nikech to wan gi tend gwenge. Erokamano ahinya. Semo ng'adowa koso nitiere ote mani idwa moso? Idhi ng'adwa ka? Anta adwa moso aunties ga ka gin dala. Wan gi chenro moro dala kanyo to ang'eyo ni ginena. Koro amoso gi, amoso mamwa ka ni Rongo kocha cha. Tamoso cousins ga go wetena te ka gin Nairobi. Tadwa tieko kawacho niya, broad-based government without broad-based voices of young people is incomplete. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak okinyi ma kawuono gi paro mopogore opogore. Wacho ni ji gwenyore paro to piny en marwa wan duto, donge? Erokamano ahinya. To iwacho ni mbaka bende migero godo piny. Omiyo chenro mar mbaka oromo nyaka oromo gajwang' orumo gi sani dakika 5 kapok oromo kanyo saa 5 mano mar onyango. Watieke gi kanyo, ibed kod odira makare nyaka oromo gajwang'. Ote magi bende thoth, nok anyal somogi kaluwore koda thuolo matin ma bende nwantiere godo. Chenro nachako saa 12 mar okinyi. Sani kwatieke gi kidieny mar mbaka oromo, akwayo ni mar mondo mi ibed kod odira makare. Waraduru chieng' wuok tich mar juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. No queues, no heavy bags.